Kiseyudo nyodo nikelo nyako, nyako chia. Cholokore, nyajaluo ng'ani sandi nang'o, nyako chia. Nigi here kendo jaluo siko ka chandi gi mon, nyako chia. Utemo kadho nowach. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, ma nigi suya mamit, kata ma nigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Moge Jwang' oyawre kendo machiegni. Okinyi ma kawuono chenro en mar piny kamoro amora ma intiere. Okinyi ma kawuono amosu e oganda duto mantiere e counties mopogore opogore. Amoso jogo man e county ma Migori, jogo mantiere alwora ma Sori. Okinyi ma kawuono amoso jogo man Karungu. Nyakwara Moge Jwang' kanyo aromo gi ji mopogore opogore. Joma wacho luwo chenro ma kawuono ka. Wacho ni MC Ozum Makapita kaachiel koda ka jogo duto mantie alwora ma Sori, Nyatike, jogo mantiere yo wath ong'er to ahinya amose jogo mantiere junction mano ma Kowigo Lang'. Oganda mathoth ahinya mantiere kar kanyo mana yudo thuolo mar rado go e yo weekend mokalo ni. Obedo maber ahinya kamoro amora ma intiere. In kama intiere ichiewo e yo machal nade? Ka okinyi ma kawuono ka iwacho ni oganda thoth ahinya ka wakwayo ng'uono ma Nyasaye mondo mi obed kodi okinyi ni gimoro amora mitimo kama itime obed kodu e yo makare. Iwacho ni jogo man diru bende wagonu erokamano ahinya kuom rito japuonj e yo makare kinde duto mosebedo kodu e alworano mano mar sikulno mano man diru e kinde duto mobedo kodu mano iseme jorata bende amoso okinyi ma kawuono kuneno Ochieng' Emmanuel Konuro pod amanye kama entie achiel kachiel watemo range ni to en kure mathoth nitie nyakwar Mojong maiko ni kawuono jo Kisumu ka nyakwar duto amosou okinyi ma kawuono kamuluwe chenro mano East Africa mangima duok machiegni e chenro mar piny kod mbaka oromo ni chenro maya lach moting'o weche manyien gazet kaachiel koda ka twak e weche mag tuke madhi bedo ka warango ka saa achiel nyaka orom kacha saa ariyo kato bang'e chenro mara kaka wanene saa ariyo nyaka saa ang'wen twak mar mbaka oromo kawuono saa ang'wen nyaka saa abich wadhi bedo kae ka watwak e weche mag sekta mar somo en ang'o makelo tek e sekta ni mano mar somo ahinya e wechego mag siro free primary kod mano mar free secondary okinyi ma kawuono mane twak madhi bedo ka kod jalony koro kik idhi mabor ikete kar ka lu chenro achiel kachiel Ramogi TV Facebook kochiel koda ka YouTube yude gi nying mara Cleophas Oluoch bende aroki machiegni e chenro ni mokwongo wachako weche manyien magi thund weche. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Niko na uchungu ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu huyo ni mtoto wangu ambaye amekuliwa na fisi. En okinyi ma kawuono, nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyakwar Mukio Nyakach Sangwa chao kani jatend piny William Ruto okoni ohinga mar piny en mise mano mar somo mongirore kendo sirkal biro siro somo mano mar primary kod mar sekondar maonge ng'ikni. Ruto loso Nairobi ka osingo ni somo maonge chudo ok bi podho. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' weche pepo it oganda kendo lodo i jonyuol ni nengo somo ne rowere primar kod sekondar dhi bedo matek kaluwore kod nok mar pesa. Jatend piny William Ruto owuok oko mar chiwo geno ne oganda mane chunygi ochako ng'wel e kuom sirikal mane iseyo ni ok nyal siro somb rowere. Ruto okoni mise mar piny en somo e kendo sirikande dhi timo mano maonge kiawa. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. Ruto koni somo en ratiro mar oganda e kendo owinjore obed ma nengone yot ahinya to mayudore mayot ne ji duto. Jatend piny onyonore ni mae gima sirikand Kenya Kwanza timo ne oganda kuom higni 2 mosekalo. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality and must be relevant. Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. So I just want to give assurance that education cannot be compromised. Jatend piny okoni kaka yor bero kuonde mag somo kochiwo ranyisi ni jo od bura mawuok e kaunti ma Nairobi osechwalnegi maromo bilion 1 mar konyo e weche mag gedo, to jopuonj maromo 24,000 bende dhi ndiki tich kapok ochopo rumb higani. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. By January, we will hire another 24,000 teachers. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Ewi ywaruok sirikal kod riwruoge mag jopuonj monywando Kuppet kod KNUT, Ruto lero ni nitiere winjruok mar sirikal mochwe kogno kodgi e kendo onge ng'anyo kaluwore ni kata mana osara osemedgi kowuok e 6% nyaka 29. Vile vile tumekubaliana na viongozi wa waalimu wale wa Kuppet na wale wa KNUT ili tusiwe na mambo ya strike na tusiwe na mambo ya msukosuko kwa mambo ya elimu. We have agreed with them. We have signed a CBA up to 2029. Jatend piny olosi kinda lam mane obag e kanisa mar ACK St Martin's Church bade ma Kariobangi, Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamachielo en ni jokanyo mag sekta mar somo koro dwaro mondo mi omi od bura. Mondo mi od bura okaw okang' mano mar reso sekta no. Kotenore kod jagoro maduong' mar riwruog KNUT Collins Oyuu kaachiel kod mane en jakom mar riwruog jopuonj maduong' mano jopuonj madongo pacho kae Kai Indimuli gikoni od bura osebedo ka oling' yare higa mar 2019 mane ochwalie kwayo mokwongo ewi omenda mano mar somo. Judith Omondi ni kod mathoth. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Pok juma orumo nyaka ne jatend migawo mar omenda John Mbadi keto e lela ni nyaka sani bajet ok osebedo ka romo mar chwalo somo maonge chudo ne jopuonjre mag primar kod sekondar. Mathoth osewachi kama ogik sani, to koro jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo mi od bura okaw ting' mar wuoyo ma ogik kendo golo yo ma owinjo luw kotenore kod omenda mag somo ne jopuonjre ma pacho ka. Ka otelnegi kod jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar KNUT Collins Oyuu, geno koro ni od bura mondo mi okel kwe. This must go in the floor of parliament. This country, parents are there who cannot even accommodate, cannot even afford to teach their children. So free and compulsory education in this country is a big debate. As a union, we cannot afford to watch, regardless of the economic status. This country must prepare for the future. Kwamba masomo ni bure. Masomo iendelee kuwa bure. Oyune loso e kaunti ma Narok e romo ma jotelo mag siasa ma opogore opogore oiwore kama oriwo jaod bura mar kaunti no Rebecca Tonkei ma en jakanyo mar komiti mar somo e od bura. Tonkei ogolo paro mondo mi ochwal ng'uri e od bura. It's not the Kenya Kwanza government that is going to kill free education. Kwa sababu hata the Constitution of Kenya Article 53 iko very clear kwamba education, basic education is free. That is from ECD all the way to secondary schools. If that money is not enough, then they should come back to parliament watuulize sisi kama wabunge that we bridge the gap ili twende the 22,244. Kwa sababu hatuwezi rudishia wazazi kazi ya kuelimisha watoto ili hali maisha imekuwa ngumu. Ng'ur ma mane en jakom mar riwruog jopuonj madongo Indi Mulikai koni ne gichwalo e higa mar 2019 kinde ma piny owacho ne nikod gope mag skunde maromo bilion 68, kata kamano od bura ne ok olosie. Just before I exited service, Mr. Mutui and I and the other chairpersons sat down and wrote a petition to Parliament. During the advent of COVID-19, schools started receiving less and less capitation. And at the time we were doing the petition, schools were owed 68 billion. We presented that to Parliament. I wish the parliamentarians who were here to tell us what happened to the petition. Magi biro e kinde mamoko kuom jopuonje madongo ma oseloso kod jofwambo to ywak ni gichich ni jopuonjre mathoth dhi weyo skul po ni ok ores sekta mar somo. We were expecting this capitation to be announced, but instead there is a pronouncement of decreasing capitation. We are foreseeing a situation where very soon we are going to have a big number dropping out of school and also many students not joining grade 10. Higani kende piny owacho ni kod gope mag skunde maromo bilion 18.6. Judith Omondi, Ramogi TV. Seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga osiemo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kuom kiro weche ma obalo gi winjruok e kind duond burano gi mar UDA mano ma oloso sirkal ma otisi ni broad based. Oburu wacho ni Sifuna wacho weche ge owuon ma ok ochung' ma ok nyis chung' mano mar ODM kendo nenore ka gima odhi ataro mar lek mar duond burano. E twak mare e ik moro e gweng' mano ma Baratheng' mayudore ei Ugunja kanyo gintie kanyakla kod Raila Odinga. Oburu ne onyiso Sifuna ni osom rieko kuom Ababu Namwamba ma kinde mokalo ne olaw lep lep e lemono mano mar jagoro maduong' mar ODM kane ogalo ni en kod huma. My brother Raila talked in Kakamega. He said Sifuna also has his right to speak his views. I also have my right to speak my views. And my views are that the arrangement we have with the Kenya Kwanza government is an arrangement which was made by the party ODM. And if you are a spokesman of ODM and you want us to come out of it, can you please officially put it to the party there so that you tell us, and we shall move out if our party leader tells us. Kamachielo en ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua omedo tiyo gi limbe mare e piny Amerka mar keto liet ne sirkal mano mar Mwanywanda. Gachagua ma oloso gi oganda jo Kenya e boma ma Baltimore e piny Amerka onyiso Raila Odinga ni duond buch ODM kidek duono ka ok orango matut kendo wuok e winjruok mare gi duond bura mar UDA. To tell you, Raila Odinga, William Ruto told me that NADCO report will go nowhere. He's just conning you. And he has told Ichung'wah and company in parliament to delay it until the next election. So you are there waiting for Ruto to implement the NADCO report. There is nothing. He will not do it. Wewe, Ruto atamaliza chama yako ya ODM. NADCO will never see the right of the day. Amefanya Gen Z wakuchukie. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kamachielo, jotelo masiro mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro ne oromo gi ma ok olwer e lwet obila mano obayo gi iro malungo wang' e kar chung' od bura mano ma Kigumo e kaunti ma Murang'a. Jotelogo kama oting'o seneta ma Murang'a Joe Nyutu kaachiel kod nyawadgi ma Nyandarua John Methu ne ochopo e kanisa mano mar AIPCA Christ the King mayudore e alwora ma Kahuro kama ne otamgi e timo romgi mar siasa. Obila ne obedo gi dwokruok mano mager gi jotelogo kane pok girakore kodgi. Gechegi ne ogo kata kod kite e kinde mane muoch mag bunde bende ne owinji ka ywak. Juma mokalo bende jotelo masiro Gachagua ne olaw lep lep gi obila e apaya maduong' ma Nakuru kadhi Nyahururu. What have we done? Shida ni gani? Tumefanya nini? Kwa nini tusiende hivi? Kwa nini tusiende hivi? Kwa nini tusiende hivi? Wewe ndugu yetu. What is the problem? Instructions by a politician. So what is the problem? Politicians are instructing you. No. Who has instructed you and what have we done? So, Our brother, what have we done? What have we done? Polisi, polisi ndio wanafanya hivi. Funga barabara. Fanya hivi. Akora mogi jwang' mana kidori kama chal kamano kiwuok mana imi ng'ato koni kanyo ni data mipimo. Weche thoth ahinya mantiere kar kae ka wadhi nyime ni jotelo mag Kenya Kwanza oseyo jokwed sirkal kuom chwalo siasa mago mag akwede mag dhoudi. Ne giloso nyasi mar solro e gweng' mano ma Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Giwacho ni sani tim chwalo akwede mag dhoudi ochwal nyaka ne jo-Kenya modak e pinje maoko. Tuliamini kwamba yeye ni kiongozi, naibu wa rais, ni mtabeli mkabila. Mumeona ameenda hata US kusanya jamii fulani. Sisi tunawaambia siku zote tukiwa nyumbani, let us preach peace, let us live in harmony. Jakinera tich oganda Mwabili Mogondi ma osebedo kanyo ka wachore ne ondhi gi piny Tanzania ne oyudi okinyi manyoro mano ka ngima kendo ne ojwang'e e kaunti ma Kwale. Magi timore e kinde ma joked ratich oganda to golo seyo ne sirkal ma Kenya kuom riwore gi mano ma Tanzania e ndhiyo kendo sando jokedo mago jokedogo ma kodhi kanyo e pinyno mano ma Tanzania. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler. Mwabili Mwagodi ne oyangi ni olal tich adek juma mokalo e boma ma Dar es Salaam piny Tanzania kanyuola mare to ne oyango ni ne ondhiye kod apisas mawuok e pinyno. Ma ne biro mana jumbe machuok kende tok ndhicho mag jokedo ne ratich oganda Boniface Mwangi kaachiel kod nyawadgi mano ma Uganda Agatha Tuhairwe e piny Tanzania kono. Ndalo adek bang'e, saa 9 kogwen ma kawuono, Mwabili Mwagodi ne oyudi ka ojwang' e bunge moko e gweng' ma Kinondo, Yodiani e kaunti ma Kwale. Kaluwore gi Francis Ouma ma en achiel kuom jokedo ne ratich oganda, Mwabili ne ondhi gi apisas ma Tanzania e boma ma Dar es Salaam mane odadhogi kapok gichwale ne okwach kich ma Kenya. Owacho ni apisas go ma Kenya ne otere e tesend obila ma Diani ne osande kinde mane gida dhoge ewi donjruok mare e ng'anyo mane obagi pacho ka e kinde mokalo eka bang'e ne gijwang'e e bungego ma Kinondo. Mwabili bende ne oma mwandu kama oting'o simu mar ong'we yamo, laptop kaachiel kod omenda. Wale wa Tanzania waliomabdat walimleta Kenya waka hand over kwa Wakenya. Kwa hivyo huyu defender ambaye ni Mwambili amepata shida sana kwa mikono ya Kenyan government, akaibiwa simu yake, akaibiwa laptop yake, akaibiwa na pesa na mshipi wake, lakini walimchukua wakampeleka Kinondoni, sehemu za msitu vile anatuelezea, wakamuoji sana, lakini hakuongea. Interest yao wale watu wa kumuoji ilikuwa ni kuhusiana nani anaku finance, mbona unafanya protest hapa Kenya wewe, nani yuko nyuma yako, mko na nani, vitu kama hizo. Francis owacho ni dwaro margi mar tero Mwabili e kar thieth ma Aga Khan ne ogore lwanda ni mar kar thiethno ne odagi kawe, gino manochuno gitere kar thieth ma Pandia kama odhi e nyime gi yudo thieth. Tulienda Aga Khan kwanza. Aga Khan kufika wakawa hataki kumadmit. Aga Khan ni kama walipata instruction ama information kutoka kwa serikali ama agent yoyote kuwa huyu mtu anakuja huko msimadmit. Tukitoka Diani tulisema tunakuja Aga Khan. Basi wakakataa kumadmit, tukaja naye Pandia. Pandia hapa pia tunaona wanazidi kufatwa. Anyuola mar Mwabili to ogolo kwayo ne apisas go mag obila mondo miye thuolo mar yweyo ni mar chal mar ngimane ok ni kare. Gikwayo mondo oduok ne Mwabili mwandune mawachore ni ne okaw e kinde mane ondhiye. Akili yake kidogo ndo kwa sasa hayuko sawa vile tunavyomjua, ndio maana anatulia hapa, anapata matibabu hospitali. Walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu. Hana chochote hivi alivyo, yuko hivi hivi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Erokamano Osutwa. Wadhi nyime ni e tielo mokwongo nyaka ne make Kennedy Kalombo Tole ma en achich ma itudo kod nek mano mar jotuo ariyo e osiptal mar Kenyatta oloso kod jofwambo kata obedo ni oseyange ni en kod wilruok mano mar paro. Okil mar Kalombo Tole Philip Mayo to kata kamano ywak ni kar thieth ma Kenyatta odagi miye oboke mago mag thieth mag Kalombo Tole kaka noyudo kanyo ka okwach kich bende koro wacho ni odagi miye neno mago magino ewi nek mar jotuo ariyo kaka chik oyango. Ka jafwambo marwa Seth Onyango lero kar thieth ma Mbagathi to omako chung' ni odiochieng' ma kawuono gidhi e doho mano mar chiwo kwayo makende mondo oter Kalombo Tole e kar thieth machielo. E tielo mokwongo nyaka ne make tarik 18 dwe mar 7 higani. E otanda mare kar thieth ma Mbagathi, achich Kennedy Kalombo Tole ma en achich maduong' e nek mar Gilbert Kinyua manotimore tarik 6 dwe mar 2 higani kod Edward Maingi Ndegwa manonegi tarik 17 dweni oyawo chunye kendo goyo mbaka kod jofwambo e kinde mane walime. Ma ne en limbe bang' weche wuok ni kar thieth ma Mbagathi odagi rwake kar thiedhno kendo tipo mare kere ka olwar piny ka otetni kendo riere lowo odhiambo manyoro. Jata tije mar osiptal ma Mbagathi Alex Irungu e kinde twak ma achiel kachiel owacho ni gie sani Kalombo Tole orwake ward mar jotuo mohingore kendo dhi maber, ka kata kamano dwaro margi en ni ter Kalombo Tole kar thieth ma Mathare ni mar ward maggi opong' kendo lipot mar laktar makanyo bende lero ni Kalombo Tole en jatuo madwaro thieth moyiedhi mar obwongo. Bende olero ni en gima kare mondo ter achijno e osiptal ma Mathare kaluwore ni mano e kar thieth mani kod nyalo kod rang'iny mar konyo jatuo machal kod Kalombo Tole. Meru medical wards are full, actually beyond capacity. We are preferring to have this patient taken to Mathare Referral Hospital. It's because by the nature of this patient is a guard, police guard, and Mathare Referral Hospital has a designated unit for such cases. Omedo ni odiochieng' makiny, osiptal ma Mbagathi kokalo kuom okil mar kaunti ma Nairobi dhi dhi e doho mar chopo kwayo makende ne doho mondo yienegi gidar Kalombo Tole kar thiedhno nyaka e osiptal ma Mathare kata osiptal manikod lony mar tuoche obwongo kaluwore kod lipot makende ma laktar ma Mbagathi nigo manyiso ni achijno dwaro thieth moyiedhi. We are in touch with the office of the county attorney and come tomorrow we are expecting the county attorney's office to move to court and bring to the attention of the Honorable Court the facts that I've just highlighted to you. Magi timore e kinde ma okil mar achich Kennedy Kalombo Tole Philip Maiyo to onyiso to e nying achijno ma owacho ni ok en adier ni en mana nying manomiye kod jomoko maler margi pok oyangi. The only information I've received from him is that Kennedy is not his name. Kalombo Tole is not his name. These are names that were given to him by other entities under unclear circumstances. Maiyo bende onyiso osiptal ma Kenyatta mondo obed jo adieri ewi nonro mar Kalombo Tole kendo biwo seyo ne kar thiethno ma owacho ni odagi miyogi oboke manyiso thieth mar Kalombo Tole kar thiethno chakre higa mar 2022 nyaka chop meko mare. Owacho ni kata mana okwach kich bende osiko mana karunde e kinde ma odwaro neno ma ogen pedhe doho e kinde winjo burano ka nyaka sani. Kata lipot mar bero mar ringre Edwin Maingi pok omiye, gima owacho ni en ratiro mare mar bet go kaka okil ma ochung' ne achich. We want Kenyatta National Hospital to come clean. We're not seeing a lot of good faith from the hospital. Denying us access to documents is not acting in good faith. We're not seeing a lot of good faith from the investigating agencies. They have refused to cooperate with us in any way whatsoever. They will only talk to the DCI. They wouldn't even give us a copy of the postmortem report. They said that we should get it from the DCI. The DCI in turn refused to give it to us. They said it's not yet time. E kinde ma Kennedy Kalombo Tole dhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Mbagathi kendo ngima mare neno makare, wenge duto koro chimo doho ma igeno mondo chiw chik ni en kanye ma onego bed ni tere mondo oyud thieth makare ma jolony wacho ni ema onego oyudi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e osiptal ma Mbagathi. Erokamano Cynthia Onyango. Kamachielo kuyo omako jodak e gweng' mogo ma Sinendet e alwora ma Njoro e kaunti ma Nakuru bang' ondiek nego rawera moro ma jahigni 14 mane oduogo oyud ringre bang' lal odhiambo ma chieng' tich ang'wen. Jodak makono wacho ni giol gi monj ma itimo gi ondiegi masiko timore kinde ka kinde ka koro gidwaro mondo mi migawo marango weche mag lee mag bunge KWS okaw okang' mar neno ni arita makende ochiw ne lee mag bunge kaka yor neno ni oganda obedo kod arita makare. Apisas mag KWS osechako timo apedha ne ondiegigo kendo arita onego duok kare. Sijui niseme nini, waye mnisaidie tu, nawaomba mnisaidie. Mnisaidie tu, hata nipate tu mkono niwekele kwa kaburi nisemage huyu ni mtoto wangu aliyekufa tu, please, nawaomba tu. Na mtumalizie tu hizi hawa wanyama wa porini, ni kwa sababu watatumalizia watoto kweli. Serikali imetuacha kiasi hicho. Mpaka hapa hakuna mtoto, hakuna hata sisi watu wazima. Mpaka tufike mapema kwa sababu ya mafisi. Fisi ikifika saa 5 inaanza kuguruma huko. Na ni kutoka kwa game sasa inaelekea Gashuhi. Alikuwa akija nyumbani, manake zile fisi huwa zikija huku kunasikia sikilia mwendo wa saa kuanzia saa 2 kwenda mpaka mwendo wa saa 9, saa 11 zinanyamaza. Kwa hiyo nadhani la kuwa mtoto alikutana na hawa fisi akuwa njiani kuja kwa mama yake. Moko lit nyakora Ramogi Jwang' ne makelo e giko weche manyien okinyi ma kawuono to kodwa weche mag gazet. Nonro mag gazet ma kawuono nyika Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar Mokeo Nyakach Sango rit masani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech eh, en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 860 star 286 hash. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakoromo gi joma machiegni okinyi ma kawuono nonro mar gazet chako sani ayanga kantiere ka kod Eric Okiyo Kizito warang Daily Nation kod mano mar The Standard ni to gichal nade odiochieng'ni ma kawuono irange yo machal nade nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango Kizito yawre Oyawre nya Cleophas. Inade? An makare. Piny oru. Oru makare koni bende mana mari. Aboruna makare. Wadwoko mana Nyasaye erokamano kuom timnwa maber. Iwacho ni kichiew idok ikethni, donge idwokone erokamano. Ipake nikech en Nyasaye mohero pak. Kiduogo iwacho kanyo mana ni kuom ng'uono mare omiyo pod wangima. Iwacho ng'uono mare ema umowa kendo tayowa kinde duto nyaka romo ga. Jwang' in borwakni machiegni bedo kodwa kae ka wachako sani kod gazet ma Daily Nation kama weche mantiere ka gin weche mag siasa, weche mag kedo ne wacho ni ngima mag oganda mopogore opogore kae kama warangane kata ka ni ngima to chal nade. Mano gazet ite mokwongo mar Daily Nation mano kama warange iwacho ni ero exposed. Mano ite mokwongo ka wacho ni police killings cover up. Gin gima mosebedo kaka timore obila kaneko kata ka ji tho e lwet obila to weche mawachore bang'e gin mage. Nitie fungruok ne jok mane tiyo gi okumba mago jotich manondiki e okumba mano machon mano mar NHIF sani koro weche gi mag chudo osewach ni osara margi bodong' mana kaka ne gintiere kata ka dipo ni gidhi e public service machielo. Nitie chenro ma jatend piny William Ruto nitiere godo mano mar kawo Mount Kenya kendo owacho ni ero allies mage kata jogo machiegni kode chano ang'o kotenore kod duogo kata kawo Mount Kenya mondo mi oduoki e lwet jatend piny William Ruto mano jogo manogone ombulu bende e kinde mokalo. Nitie kama chielo bende kama obila ne orakore mager ahinya kod jogo maketo sirkal tesre kata jogo matiyo machiegni kod Gachagua. Iwacho ni jotend Gachagua ne olawo juma mokalo, juma ni chako olawgi weche thoth ahinya mantiere kar kae. Adwa wadonjo e ite maiye kae kama wadani wachak kod sigana ma bende omi pek malo. Ang'e ni ite mamalo kanyo neno kama nondik kanyo ni missing activists. was tortured by his captors. Wacho jok manomake ka jogi manomake mano Mwabili Mwagondi noyude kacha e tong' mar piny Tanzania kod piny Kenya kendo wacho ni ok en e kar wach ni obwongo makare mano mar mondo mi oduok penjo mathoth kata kamano nomiye thuolo mar mondo mi onene adier oyueyo. Ang'e ni kae ema wadachaka ne gi sigana momi pek e ite mar ariyo e gazet mak ma mar Daily Nation Kizito. Cleophas, mana kaka isewache no, jaked ne ratiro mar oganda Mwagodi mane olandi ni nolal e piny mar Tanzania koro nyoyudi e gwenge mag Mombasa kucho, mano dho wath nam chumbi kucho. Familia mare kod joked ne ratiro mar oganda nodhi okawe kendo notere e osiptal kama koro oyude thieth. Noyude Diani kucho Cleophas, kama koro owacho kanyo ni ne osande kendo nokete ot moro mamudho kama koro familia mare wacho ni jogo michichi ni nomake manolal kodego ne gin jo arita kwe. Jo arita kwe ma iwacho ni mokwongo ne gin mago ma e piny mar Tanzania, nikech owacho ni jogi nomaki to nomiye penjo mathoth. Openje ni to in ng'a, tiji en ng'a, tudruok mari gi siasa ni kanye. Koro wach ni magi duto ne openje kanyo e. Koro ne ogole kuma notiye magawa moro piny mar Tanzania kucho, moduoge tong' mar piny Kenya kod Tanzania. Iwacho ni kama bor mare en kilomita 419. Koro gi lakseche gi wacho ni kata kama entiere od thieth kanyo, iwacho ni obila mago kwach kich nodhi odhi kadayo dhoge kama ne familia mare ne kwayo obila mar mondo mi owene thuolo mar mondo mi oyud chang mokwongo eka obi oda dhoge mar mondo mi oler mathoth kanyo e Cleophas. Koro giwacho ni obila gi nitiere kaka miye luoro kaluwore kod penj magipenje kanyo e Cleophas. Koro iwacho ni ithiedhe kanyo kendo koro ibo chwale kata ibro kele ir familia mare mantie buore Nairobi kae Cleophas. Ma wach ma bende koro medo mana yango kaka iwacho ni idhi oganda kendo ilal godo kanyo, iwacho ni obila tiyo kod teko modhuro, kendo iwacho ni jogo mantie kod duol kata mapingo kata maketo piny owacho tesre sani koro ni kama tek. Ni kigolo pachi ma ipingo godo piny owacho to nitiere kaka idhi ilal kodi kanyo. Ma Cleophas yudo ka sigana no bende koro chore piny kanyo kawacho nang'o? Okinde mantie riwruok kata pinjego mane otelnegi kod jo wagunda mane otelnegi kod Ingeresa kanyo e koro oriwre ka kwedo kaka sani koro pinje mantiere ugwe mar Afrika sani koro kaka sando joge jogo miwacho ni pingo piny owacho. Koro iwacho ni ma wach matimre piny mar Kenya, otimre piny mar Uganda kaachiel kod piny mar Tanzania. Miyudo ka iwacho ni kata jasiasa mawuok e piny mar Uganda iwacho ni nodhi mano Besigye nodhi e piny mar Kenya ka to duok piny mar Uganda kama bende koro entie kod buche mathoth momakne kucho kanyo Cleophas. Ma bende iyudo ka jaked ratiro mar oganda mar piny mar Kenya Boniface Mwangi kaachiel kod jafwambo mowuok e piny mar Uganda bende nodhi e piny mar Tanzania Cleophas manosandi ma bang'e noduogo oduokgi e pinjegi ka noketgi e tong' mar piny mar Kenya kod Uganda kod piny mar Tanzania kod Kenya ka ma Uganda cha be noter e pinygi kucho Cleophas. Mago weche moket kanyo. Ma bende iwacho kanyo ni Cleophas dwe mar 10 kanyo higa mar 2007 ni nitiere jo Turkey 4 manomak dho wath nam chumbi kucho ma bende noduok e pinygi kanyo. Ma piny mar Kenya nowacho ni mano ne gitimo kaluwore kod chik kanyo e. Cleophas iyudo ka koro kae ywak nitiere ahinya ni ndicho mag oganda milal godo indhiyogi tikanogi manyiso ni sechego mag ratiro margi nitiere ka ma koro idwaro mar mondo mi otime lokruok. Koro riwruok mag okinde mawuok e pinjego mane itayo kod jowagunda koro kwayo mondo mi jopinjegi koro were kod weche ma kamagi Cleophas. Aya, nyakoro mojo mano mantie ite mar ariyo kanyo wacho ni nochuoye kod kwiri moro ma ji kia ni en ang'o ma pod nyaka sani po ni chande e chenro mopogore opogore mano moteno korka chiwo report makare ka gik moko ne otimore. Wakwane chang mapiyo kinde ma bende pod entiere kod midekre ma bende okadhe. Nyakoro mojo mathoth ma pod nitiere kar ka wadhi ane ite mar 3 kanyo iwacho ni jogo mane tiyo ka NHIF okumba mar NHIF kane pok odare mochopo e SHA koro sani ginyalo buonjo okonegi ni chudo maru pod ntiere kendo wadhi yudo thuolo mar winjo ane adieri ni ang'o gini mantiere ka achiel kachiel kane ji dar kawuok NHIF kadonjo SHA oganda nobedo kata ka penjore ni ero wadhi bedo ka watiyo koso wadhi bedo ka warango e yo machal nade doho koro osechiwo ng'eto margi mano kama gintiere kar ka kadipo ni idong' e public service ni pod oteri e bad migawo machielo osara mari pod bodong' Mano koro winjruok mane otim kanyo, iwacho ni winjruok mane otim kane itayo kod doho mar jotich mane tiyo okumba machon mar NHIF cha mane nikod midhiero ni to koro idhi tergi ka SHA koso omenda margi dhi bedo nade. Koro winjruok nobedo Cleophas mowach kanyo ni omenda osara mane gichulo gi cha en mana mano. Mago koro jotich mane owuok e NHIF koter ka SHA omenda en mana macha cha. Kendo iwacho nang'o? Jotich mane tiyo e NHIF, Cleophas, mane otere e, e bede migepe mag piny owacho kata kuonde moko mag piny owacho mar mondo mi gitiye, iwacho ni misachgi dong' mana mane giyudo kane gintiere e NHIF cha. Mano koro osarano dong' kamano ma idwaro ni koro ok mule. E winjruok ma kamano Cleophas bende ne en ang'o? Bura mane omakne jatend SHA mano Mercy Mwangangi kaachiel kod nyawadgi ma Public Service Commission Paul Pamba kuom chayo doho mane owacho kanyo nang'o ni mar mondo mi gichung' ndiko ji e SHA cha koro iwacho nang'o winjruok boket kanyo ma bura mane omakne kanyo koro bende ogol oko e winjruok ma kamano. Koro en nang'o omenda odong' mana macha cha nikech iyudo ka Cleophas jogo mane tiyo e SHA mane tiyo e NHIF mane oter e SHA gin 815 mano kuom jotich duto mane NHIF nitie godo bang' 1737 manyiso nang'o 622 manodong' noter kuonde moko machielo mag piny owacho mar mondo giti kanyo gin bende owach ni omenda gi en mana mach cha mane giyudo cha koro weche olos kanyo winjruok koro yudre tich en mano misara en mana macha cha. Aya, koro jogi wacho ni mago kuom iwacho ni 800 kuom ji 1734 37 jotich maromo 815 kende ema nodonjo e SHA kendo iwacho ni kadipo ni nokidonjo osara ni iboyudo mana kaka niyude nyaka chieng' moro iwach ni i resign mani iwe tich kata kamachielo ichopo e retirement mano jogo mane tiyo e NHIF nyaka oromo jwang' ma en winjruok manobiro kaachiel koda ka jogo mane nitiere kanyo ma oting'o magi oting'o joma nitiere SHA kaachiel koda ka Public Service Commission kaachiel koda ka jogo mane omako bura ne migawo ni mano mar thieth. Kamachielo nyaka oromo gi jwang' ka wantiere kar ka ite ni mar adek nitiere lweny kae mag okinde. Okinde manyo title cha wacho ni senior counsel. Kendo senior counsel ne wacho ne en ga title moro mabiro kod nyadhi moro e iye. Nyaka sani odonj ne jakom mano mar duolni ma mong'ere kaka Senior Counsel Bar in Kenya ma Dr. Fred Ojiambo ka bende jogo modonjo ne kar kanyo donjo ne ka wacho ni orem mano mar luongo bura. En bura mane? Bura mar mondo mi owal ji adek monego bed ni donjo e komiti machalo kama kata mano komiti monego bed ni puodho okinde ma pacho kae mosechopo e ngasno ma koro inyalo med kata senior counsel. Ang'e ni e gwengewa gi thoth James Orengo. James Orengo nitiere kanyo irang kacho Tiende Amolo. Amolo. Yes, irange iwacho ni gipogore. Nitiere machielo bende man machiegni kod ofiswa ka iwacho ni kama gintie achiel kachiel Ahmed Nasir e kind jotelo mamoko iwacho ni kama gintiere kanyo sani en rem mar kom mar senior counsel bar in Kenya mano mar chwalo jok machalo kamago kata yudo ji adek manyalo bedo e aput kata komiti no. Cleophas wacho ni duol no oting'o ji 10 ji 10 go ema koro nono kendo puodho ni okil ni oromo kod nying mar Senior Counsel. Koro wacho ni gilek sechegi e duol no ok entie yo makare nikech Senior Counsel kacha cha bende onego bed ni walo jogi adek madhi bedo e duol no. Tiwacho ni jogi giwalo mana ka gibedo e romo. To romo no emiwacho ni pok oluong kanyo Cleophas. Koro iwacho ni chike mag doho wacho nang'o? Senior Council duono oting'o ng'at achiel mawuok e doho mamalo mano Supreme Court miyiero kod Chief Justice. Wan kod bende ng'at achiel mawuok e doho mar appeal kanyo miyiero kod joyal bura mawuok e doho mar appeal. Wantiere kod bende ng'at achiel mawuok e doho mamalo kachacha miyiero kod magistrate kanyo Cleophas. Wan kod Attorney General ma bende nitie kanyo kaachiel kod jakom mar riwruok mar okinde mano Law Society of Kenya bende bedo kanyo. Koro gi joyal bura joyal bura okinde mosechopo higni 10 bende iwacho ni yiero kanyo ji 3 Cleophas mabedo e duol mar ji 10 ma koro miyo jogo mantie kod lony nying mar Senior Council. Koro wacho gi lakseche ok nyalre, giwacho ni ok nyal nikech ok ochung' makare. Kaluwore kod ni Senior Council pok oyiero ji 3 mar mondo mi obed e duolno. Monego bed ni giyiero e romo to romo ne ma pok obedo kanyo Cleophas. Koro gi lakseche giwacho ni nyaka ne tim kata nyaka ne chiw nying makama notimre mogik higa mar 2022. Koro nyaka sani pok otime kendo Cleophas. Aya, nyakoro Mojwang' mano mantiere kar kanyo wabo winjo mathoth ka gimedo sudo okinyi ma kawuono. Wacho ni sama twagni dhi nyime ka wakili Peter Wasaga, Simba Wasaga wacho luwo chenro ebe chieng' moro geno nitiere ni chieng' moro nobed kata senior counsel. Aya, mago mantie kar kanyo. Adwa wadhi e ite mar 4 kod ite mar 3. Obila pando ga gimoro. Nitie gimoro kae mayangore kae niluongo ni en blue code of silence. Tiende ni jogo ma odonjnegi ka gintiere tich ka, gin gi ting' mano mar umo jowetegi kendo giling' thi. Gigi mantiere kacha ka ikonogi. Ahinya wadwa warang machiegni kae mantiere ite mar 5. Nitie table moro kanyo ma oketi. Table ni ikoni ka jogi ma osetho ka nitiere e rit mar obila kata jogo ma kata jogo mantie ng'anyo gin jogo monego bed ni irito kod obila. Omiwa listi kanyo Nyakoro Ramogi Jowang', kinyalo mana some kata ka in machiegni kode kanyo inya range achiel kachiel. Nitie ma otimore machiegni higani mar 2025 tarik 13 dwe mar 6 mar Albert Ojwang'. Gima nokelo tho mare ondik kar kae, iwacho ni en goch manokelo tho. Bende ng'anyo ogoyi nyamin anega, ma koro ok nyamin anega, ma ogoyi monegi. Mano e stesen obila ma Central Police Station e kaunti ma Nairobi. Gima chal ka gima ni umo. Wachore kacha ni Obi ne onjaw. CCTV ne ok ti. Mano gik mobila wacho. Weche mane wach mokwongo ni nogo wiye koro. Nogo wiye koro ot bende. Moya mokelo tho mare. Wach ma kamano do pod dhi nyime kacha. Nitie obila 3 mosemaki, nitie jopiny bende 3 mosemaki, bura ma kama dhi nyime. Mar Rex Masai higa mar 2024 higa mokalo. Ochwade kod magina ma otho e kinde ng'anyo mano mar anti-finance bill 2024. Mano wacho ni reject finance bill. Mano ka entiere Moi Avenue Nairobi. Gima ne obila wacho ka gima daumo go wach mantiere. Obila wacho ni ero. Arms movement register allegedly tampered with. Mano tiende register ma wacho list bunde mano wuok mano tigodo e ng'anyo no. Ging'awo no omiyi ni dhi tiyo kod bunde no. Kamano, kod lisasi mano tigodo. Gite gisewacho ni ooyo, onge kata lisasi mano ogo chieng' no. Jong'anyo ne ok ochiel gi lisasi moro amora. Giwacho ni bugno kata register ma kamano bende chal ka gima nitie lokruok moro ma bende otim kar kacha. E kinde mamoko Kizito bende mapod nitiere kar ka madhi nyaka higa mar 2012. Cleophas kidhi mar 2012 kanyo iyudo ka nitiere jago moro be mane omonje Ukunda kucho dhowath nam chumbi kucho. Mane Alexander John Ronan Monson. Iwacho ni nomake Cleophas kar saa 11. To ka nomake kanyo e dakika mathin kuom saa 1 manotere ga station obila nodhi ma owito ngimane. Koro kane itimo nonro to mano dhi ondike obi wach kanyo ni jago ni nomake ka nomadho yath mar marijuana. Koro wacho ni nodhi otho kaluwore kod yath manomadho. To kane odhi otim bero to oyud kata ka yadhno bende ne onge dende. Manyiso nang'o? Notho e lwet obila, mano wach mane nitie kanyo. Koro wach ni wechegi duto ne um kanyo Cleophas. Cleophas, weche mantie kanyo kendo bende iyudo ka wach moro nitie manotimre Kakamega. Mano timre Kakamega Cleophas, jago moro ne odhi omaki, sama nodhi omake jopiny nogo koko odiochieng'no mane ok omake. Kane ok omake, kane ochopo kinyne, obila nodhi omake. Ka obila nodhi omake, koro iyudo ka ne gidhi gisande kiwacho ni in nyoro sandwa ahinya. Koro wach ne gisande kanyo ma nodhi ma owito ngimane. Koro kama nodhi owito ngimane Cleophas, iwacho ni odiochieng' ma kawuono e doho ma Eldoret koro idhi ng'ad bura ne obila nikech noyudgi kod ketho. Miwacho ni wach ma gitiyogo mar blue code of silence ni, ma bende iluongo ni blue wall of silence kata blue shield ni, wacho ni en wach ma bende ok en uyanga to obila tiyo kode mar nang'o ok iul nyawadu, iumo nyawadu kata kitimo ketho kata ineno tiume kanyo e. Koro mano e wach mantiere kanyo. Ma koro doho wacho nang'o? Wachni kata nitie kanyo to koro obila gi oseyud kod ketho kendo koro idhi ng'adnigi bura odiochieng' ma kawuono. Ma Cleophas bende iyudo kanyo ni nitiere jomoko wang'wen kanyo Cleophas mano ng'adnegi bura, mano Naftali Chege higni 15, Charles Munyiri higni 12 kod John Pamba higni 12 kod Ismail Baraka Bulima higni 9. Magi e bura mokwongo mane iwacho nang'o IPOA noyalo ma ochopo kare higa mar 2012 nikech jogi gin noyudgi kod ketho bende Cleophas mar nego jago ma jahigni 18 kanyo Cleophas. Koro wach mantiere kae miwacho nang'o? Wach mar blue code of silence ni, ma kata blue wall of silence kata blue shield ni Cleophas, en gino mobila tiyogo ma kanyo nok iul nyawadu, iumo dhogi, kendo ni kata ketho bed mapek marom nade to ok iul. Ni magi bende mitiyogo e bura mar Ojwang' kacha miyudo ka kaka nondiki, kaka nowachi, medo mana lokre kaka nonro bedo dhi nyime kanyo e. Kineno mar Lex Masai bende, kaka noket e obi, kaka bura dhi, weche medo mana lokre, obila bende dhi mana nyime ka medo loko weche gi kaka bedo. Ma bende wach mantie kanyo Cleophas, iyudo ka nyadendi kod nyare ma jigni 35 mano wito ngimane ka nyamburko margi nodhi molwar e ferry Likoni kucho. Bende koro obila miwacho ni ne rito kar CCTV bende koro idwaro mar mondo mi dhi ochiw nendo kanyo Cleophas, nikech iwacho nang'o CCTV no ne dhi yango kaka notimore seche moko makosa nobedo ma joka ferry mondo mi otud kod makosa ma kama ti koro iwacho ni CCTV footage no koro onge. Koro magi wacho nang'o ni timre kamano nikech koro jogi umore. Koro ma wach mantie kanyo iwacho ni wach mantiere chik ma ok ondiki, chik ma onge andika ma gitiyo godo e umo gigo ma gitimo, giumo godo richo ma jowetegi otimo. Koro mano ema timre ma koro mono kata oganda yudo ratiro margi nikech obila to nosingre nang'o um ma kata ino nyawadu kotimo to kiul. Aya, nyakoro Moge Jwang' nitiere ite mar 6, ite mar 7 ka sigana machielo mwadwa warang kar kama nang' yude ite mar 4, nyakoro Moge Jwang' kod mon mar 5. Ka sani jatend piny Kenya wacho ni onge achiedh nade e weche mag somo. Jobed abeda mos, mano kama gintiere. Owacho ni sirkal nigi ting' mar neno ni adieri gichwalo somo e nengo moro mayot kendo nengo maber ne jopiny. Owacho ni somo e sekondar, somo e primar odhi mbele mana nyime. Iwacho ni ero jopiny noywak mano kaluwore kod paro. Depo ni noti kod John Mbadi e dhi temo tut mar pi. So tiendi piny kacha itema ne rango ni pigni tut marom nade. Omulo weche mag free primary gi free secondary education to jopiny ong'ur. Jopiny oywak. Jatend piny owacho ni aya koro un ling'uru aling'a weche gi onge gima dhi kethre. Ka ng'ama nigi pesa, ng'ama rango migawo mochung' ne weche mag omenda, wacho ni jowete wan kama rach. Jatend piny to biro wacho kanyo ni ero. Cleophas koso ni temo tut mar pi. Nikech inya paro weche mag Adani bende notem tut mar pi. Ka nitiyo kod Opiyo Wandayi. Notem to bang'e oduogo wach nang'o? Donge orak nodhi. Ma Adani nok oyude. Koro kae bende Cleophas jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o? Wach mar somo en mise mar piny, mise mar dongruok mok nyal tug godo. Ma en wach ma bende gidhi neno nang'o ni somo en mano moyudore, somo man kod ndhadhu kendo oyudre e yo mayot. Ma koro nowacho ni piny owacho mare pod dhi dhi nyime kod siro somo kae Cleophas. Wechegi nobiro ka koro nwaneno kacha jatend migawo mar omenda John Mbadi kaachiel kod nyawadgi ma wuok e migawo mar somo nowacho nang'o piny owacho mar Kenya onge kod nyalo mar siro somo manono te. Nikech Cleophas kachacha iwacho nang'o piny owacho ne chwalo omenda ne nyathi masomo e skund primar 1400 higa ka higa. Mano masomo e skund sekondar madundo mar JSS nichulo ne 15,000, kamano mar sekondar nichulo ne 22,400 kanyo Cleophas. To koro ma nokochopo. Wach mantie kanyo koro Mbadi nowacho nang'o? Pesa manoket e budget ma en bilion 54 kipogo Cleophas to mag sekondar ka yudo mana 16,000 kanyo e. Manyiso nang'o rem nitiere kanyo machiegni romo 5,000 e wi japuonjre ka japuonjre masomo e sekondar. Ma koro ma midhiero manobedo kanyo ma jopiny jopiny jonyuol kaachiel kod skunde nobedo kod dang'ni maluwore kod gope bende manitiere ma skunde nitiere go jogo manochwalo negi tich ma pok gichulo kanyo e koro gope nitie kanyo Cleophas. Ma bende jokanyo mag somo king'iyo Omboko Mulemba gire nowacho kanyo ni king'iyo kinde masani koro rach ahinya ma ka gi pimo kochakre higa mar 2022 giwacho ni term mar ariyo skund sekondar japuonjre ka japuonjre nomi 4,500 higa mar 2023 nomi japuonjre 4,300 kobiro higa 2024 nomi japuonjre 4,100 to kibiro e higa masani Cleophas term mar ariyo ni japuonjre ka japuonjre noyudo 3,700 magi wacho ni ma koro rach ahinya kipimo kuom higni go mosebiro term mar ariyo nikech nitiere kaka ipoge wacho ni term mar achiel en atamalo 50 term mar ariyo atamalo 30 ka term mar adek biro atamalo 20 kanyo Cleophas. Koro jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni aa somo nyaka keta keta yo makare ni odhi timo duto to Cleophas wan bende wawacho ni somo en widhi en e mise mar piny ni kimiyo jopiny somo to gibedo kod lony kod riekni mathoth ma ginya timogo gigo magero piny. Koro weche mag somo ket makare kech mana bende kaka owacho ni somo nyalo miyi dhum kod jasungu. Somo nyalo miyi dhoudi madongo yawre to ka somo onge Cleophas dhoudi nyalo bedo kodinore kech kinde kacha bende niwinjo ka koro nikawo nurses nitere pinje maoko mar mondo mi otim tije kucho moko nok oyudo thuolo ma kamano kaluwore ni nok ginyal winjre dhok kod joka kata somo be nokochopo e rang'iny makacha. Omiyo weche mag somo gi Cleophas onego oket aketa mijing'o makare mar mondo mi jopiny oyud somo. Ng'ama riek kata ka puro to puro kotiyo kod rieko. Ng'ama riek kata ka kwayo to kwayo dhiang' kod rieko ma dhiang' wuok machwe maber. Erokamano Kizito, e dhok machwe gintiere kanyo sama iwacho ni ji temo chapni ka gi ka iwacho ni oganda mondo mi orang adier gino ochopo e yo machal nade. Ite mar abiriyo kisomo nyakora Ramogi Jwang' ang' yudo thuolo mar rango kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto temo rango ni adier oyudo Mount Kenya kendo dok e lwete e yo makare. Nitie weche moko mantiere kae mar neno ni adier gin ang'o matimore kotenore kod weche mag roads levy jomage monego bed ni rango kaka itiyo kod omenda machalo kama. Iwacho ni governors MPs in legal battle over billions from roads levy. Kae nosewach ni jood bura othegre kod wachni. Ka imiye governors onego miye governors. Bathe kanyo nitie weche machielo ma koro iwacho ni oranga ne hostel fee mano mabiro e mbalariany mopogore opogore. Waranga ni ite mar aboro nyakora Ramogi Jwang' mano kama intiere kaachiel kachiel Kizito weche mopeka. Cleophas weche mag omenda ma koro idwaro mar mondo mi governors oyudi wechego mag kongo apaya kanyo mano miluongo ni road levy kanyo Cleophas koro chopo e doho mar appeal kanyo kata doho mar ywaruok ka doho mamalo noseng'ado nang'o gin bende koro omigi omenda no maromo bilion 10.5 kanyo Cleophas. Ma koro biro Cleophas kanyiche koro ikruok ne nitiere ni idhi migi kanyo bilion 6.3 mokwongo mar mondo mi koro ne gichak godo ma bende yango nukta aboro bilion 6.8 kanyo to Cleophas yango kanyo ni iko omenda mar 2024 25 Cleophas report wacho kanyo nose migi bilion 3.6 kanyo Cleophas. Wach ma koro doho mar ywagruok nochungo mondo mi ochungi kik migi komondi nyaka bi yal bura ni matieki. Tiwacho nang'o ichunge kuom higa achiel. Mano koro ywaruok mantie kanyo ka koro od bura mamalo kod duolno mar road levy kanyo kata duol mar kura nodhi e doho mar mondo mi oping ng'eto mar doho mamalo kanyo Cleophas. Kiduogo e wechego bende go mag kar jot mag jopuonjre mago mag hostel kanyo be kondo koro od bura mar Senate dwaro mar mondo mi oduoke piny kaluwore kod ngima ma sani ni malo monuro jopiny ka koro giwacho nang'o ni kirango lak sechegi nitiere hostels ma sani ijuogo nyaka 40,000 kuom semester ma koro ni malo ahinya kaluwore kod ngima ma bende oidho. Ka koro gidwa ni wechegi mar mondo mi gidhi gitwage mar mondo mi oduoke piny ngima obed makare ngima oidho mapek ne jopuonjre Cleophas. Koro ageno ni gibiro dhi loso wach ma kamano. Kamano nyakora Mojwang', kaparo kindego ka sani hostel jambedo nochopo siling 40,000. Aywago jopuonjre madonjo e form, ok form 1, first year. Skunde mopogore opogore. An kama nasome nachulo accommodation mar siling 1,500. Semester achiel. Semesters ariyo nachulo siling 3,000. Ok obor ahinya kora Mojwang', asomo mana nyocha nyocha ka. Nyoro kae. Nyoro ka ne en 3,000. Bang'e gino duogo idho. Hostel achiel, sani koro awinjo ni term achiel, semester achiel, ichulo kata siling 10,000. Mano kama nawe kwa chulo siling 2,750. Mano mbalariany moro nitiere yo KSS. Nyasaye mondo mi orese, kaachiel koda ka mbalariany mamoko. Makale chiedh nade, mopogore opogore. Otek. Joma donjo first year, odonje e yo makare, kendo rangane kanyo ni ubo sudo kodgi e yo machal nade. E ite mar 11 nyakora Mojang nitiere machinglo madane mondo mi warang kar ka, kaeto bang'e mane madhi kelo e giko, welo osedonjo kar ka, penjo mwapenjo kawuono duong' kabisa. Ma bende ok wayudo thuolo mar range ka, ang' wanene. Wech tuke mag chan ni ka, penjo ma kawuono wadani wa igo simu, timiyo answer achiel kende to wasudo, king'eyo to wasudo, wakalakala kodi nyakora Mojang. Kanya kama warange ka e gazet. Iwacho ni ero, education, oketo mana lwete malo nyakora Mojang, odingli ema lwar e lwedo. Affordable housing omako pesa moko kanyo ma dit, lwedo pong'. To nitie moro ka ma sani osieko. Mano otero wath Ong'er Migori weekend ni. Ne nitiere Moroni chieng' tich abich. Mokalo cha be ne nitiere counties mamoko. Giluorore, iluonge ni empowerment program. Nodhi nyaka Kasudi. Kamano. Pikni nochiw. Kacha mwachako winje motegno ahinya. Kacha noka lwedo pong', kendo ka dhi mana karidre, iwacho gini wuok e lwedo. Koro gima ineno kae Kizito nikech somo ang' awacho wachno ka kisemiya pachi koro. Cleophas Jagoro oneno weche matimre pacho ka sani. Ywak mantiere en kar somo ma koro iwacho ni omenda tin ni Kenya onge kod nyalo mar siro somo. Mano kaka nyicho nyiswa. Ma koro kar somo kanyo othin en mano dingli ema idiro kanyo e. To king'iyo weche mag affordable housing kanyo kata ute ma nengo gi ni piny ne jopiny biwacho ni omenda koro ilwaro negi kanyo to boko ng'eny ahinya. To kibire ma sani koro osieko ni jiwo dongruok e kor gwenge Cleophas en sani owuok modira kodira kanyo wacho ni inene kotere kama kama, otere masawa mar Kenya kacha, otere Moron, nochakre Kasudi kacha cha, nwaneno apikni tengi mag pi, gig loso chips kanyo kanoter kanyo. Ma bende Cleophas nyich nyiso jod bura duol manyiche Mbadi giro dhi e nyime. Mbadi koro ne nyiso gi nang'o? Omenda ma sani itiyo godo ni jiwo godo dongruok koro diragi dak tergi e somo kacha cha. Nikech Cleophas sama itero gi kacha cha, ji mathin ema yudogi, ji te ok yudgi. To somo ni koter kacha to ji te nyalo yudogi. Omenda gi duto ka oter e somo, nyathi ka nyathi oyudo somo manono, somo ma ndhadhune ni malo, somo maber, somo ber, gino yawo dhoudi madongo. Nyakora Ramogi Jwang', e piny ma somo ok mi teko kata ok mi chir mar madhi nyime, e piny ma jotelo moko neno ka gima somo ok en gino ma ochuno ahinya, neno ka gima gedo mar kanisa ema onego mi pek e kindegi duto. Mbele ka wadhi bedo gi joyalo mok nyal somo, to gidhi somo muma e yo machal nade? Ogere nyithindo sikul, nyithindo somo e yo makare. Nwaneno skul moro mantie Tharaka, dhiane mbui marwa mar Facebook Ramogi TV. Irang ane kama jalup jatend piny Kenya wuoke, sikunde mantiere. Tipim ane kod kanisa migero e gwengegi. Nitiere gimoro ma ok ni kare. Somo, weche mag thieth, oganda tugo godo kendo loko mana mbaka migoyo pile ka pile, to onge tim ma ikete. Wadhi bedo gi joyalo mok nyal kata wacho ni my name is Cleophas Oluoch Otieno ja Kisumo Kanyakwar Mokeo nyaka Sango. Mane makela e giko mar gazet. Wabed kod weche makare, som gazet momori, iket moko e chunyi. Ikan ka in gi jatelo moro machiegni kone ni somo ber. To wach moro ni awilo rieko. Penj jok mane oteme nyakwar Ramogi Ajwang' orito masani. Aduogo kako nonro mag gazet orumo, nonro mag weche mag tuke biro sani. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. To gimidwaro timo mama o. Mae Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wa ni gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo twak mar rameny piny. Chik bai. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakora mag jwang' machiegni okinyi ma kawuono chenro chakore sani, chenro mag nonro mag weche mag tuke dakika osekalo 13 mano tok Saa achiel mar okinyi ma kawuono wantie kodi ka mondo mi warangni chal mar wachni to en mane. Jogo maneno ka nitiere gwenge mopogore opogore, amos jogo mantiere Kisumo, Kanyakwar, mano man Kisumo, Manyata, Nyalenda, mochomo nyaka Maloriat, jogo mantiere Kanyawegi, ka jo Kanyamedha, amose jo Asembo, amose jogo ma ntiere Oyude Market, amose ne jo Seme Magawa e Nyatike, jogo mantiere Wathong'er, jogo mantiere Sori, jogo mantiere Ndhiwa, Homa Bay Town, Rodi, kiridori nyaka gwenge ma Imbo, Irangwe, Oyugis, amose jogo mantiere yo Riang'. Okinyi ma kawuono Chabera Josondu, Katito Ahero, jogo mantiere Olo. Olo nitiere moro mantiere wi kichomo Nyabondo ka nitiere olo moro bende kichomo yo Seme. Amosou duto nyaka jo Kombewa Rata. Okinyi ma kawuono machiegni, okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Wadhi bedo kaka waneno weche mag tuke. Wapenji penjo, igo simu, idwokogi achiel kachiel, to yudo thuolo mar sudo. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Chisango, an gi welo ka ariyo ma ang' ami thuolo mar mondo mi omoso kochako twak ayanga kawuono ka warango nyakwar Ramogi Jwang' tuke mag CHAN chakore ayanga juma ma koro wachomoni tarik 2 wadhi bedo ka ka waneno tarik 3 piny Kenya dhi bedo kae kod tugo magalamoro mabende dhi bedo ka ibago alap ma Kasarani tim mokwongo donjo pacho kae kotenore kod tuke ma kamagi en timno ma Morocco mano donjo odhiambo manyoro mathoth nitiere kar ka tang'e ni mae kama wadachake nyakwar Ramogi Jwang' mokwongo weche mag tickets nitiere kar ka owach ni onge ticket miuso e gate jo Sangwenya ema koro litna akia ni gidhi pondo kanye tickets iuso e mbui te weche mag arita kwe to chal nade ka tuke mag CHAN gi bende koro ikruok nitiere kar kae TM Willis Odembe oyawre kendo machiegni tuke mag CHAN okayo. Erokamano Nyakleo, wagone Nyasachwa erokamano kuom wachako waromo kendo. Awinjo kimulo Kisumo Kanyawegi, mano e kama mama nawuoke, chuth ber kanyo, but Mugru. To kawacho matin Cleo, ne wan gi ago mos ne jo ombulu Masanga e piny Asembo kacha, nitie minwa moro manyo Nyasaye ka iluongo ni Pelesia Oloo, ma jaod Oloo Yoto. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Mar ariyo Cleo asebedo ka aneno finals to kod ma semis nikech nyaneno ka Nigeria nyowuok chien kuom joma nyiri kendo ne giloyo Ghana 3-2, no, ne giloyo Morocco 3-2 e final. Ma mano ne ndalo gi giloye mar 10 koro gibedo champions. Te ka naneno statistic iwachore ni gisemana wito games 7 kende kuom kikombe ma gisebedo ka gikawono, ma mano en gino maber kabisa. Mar ariyo nyaneno England bende mar joma nyiri mar Europe kanyo gigoyo Spain e penalty kenyo wuok 1-1 e time ma kawaida modhi nyaka extra time nyo giloyo penalty. Mano ne wach maber. Kendo ka nyaneno friendly, nyaneno ka Manchester nyolo Western United 2-1, then Arsenal bende nyogoyo Newcastle 3-2, manyiso ni waneno ka nitiere iro marachar madhi wuok ne Arsenal kaluwore kaka gichako. Koro kwadhi e weche mag CHAN, CHAN aneno ka ok orach nikech kata Saturday nyocha wantiere ka ne wan gi NEC member Nyanza 001 Kale Collins, kwawuok kode ka to wadhi kode nyaka e closed door friendly Police Sacco ne gigocho gi Harambee Stars, ne go friendly gi Police Sacco, Police, Police FC. FC. Naneno gima ne pod aneno gima nomora, aneno ka jo Gor Mahia ma machielo mane chalo gima first team nochako ji 4 nikech no Omija ne ni kanyo, nochako gi Sylvester, then mbele kanyo ne wan gi Brian Musa ma bende ja Gor Mahia to sani koro gocho ne Kenya Police, to ne wan gi Alpha mbele ne to ne gi wan gi Austin. Aneno ka ne nober, squad ne ok rach ahinya, even though nitiere pod some nikech nawinjo ka coach Benny McCarthy nonyiso Austin ni obed ka odhi mbele kik orang chien, but ka nasamo game pod aneno ka pod ok Austin pok odonje e box gineno maber. Aparo onego ng'e maber ni kama otugo cha en maka coach dwaro ni mondo odhi mbele nikech sama opush mbele eka bro miyo strikers bende nafas. But naneno ka Ogambe, aneno ka fitness mare chako biro, to gima nomora naneno ka oluong nyathi manobedo ignored e under 20 iluongo ni Odongo magocho ne Sabana, to aneno ka McCarthy noluonge ma sani Nyo miye game e friendly ma nyano go naneno ko nini maber manyo loyo. Ma mano mano en gima ber kabisa. Mano e gima asebedo kawacho ka ni nyithiwa mag under 20 gi onego wabe wamanyie moko bende waket koni mondo mi at least waikre ne AFCON. Transition moro bende Transition obedi. ochak obedi. Ka jok moko wuok, Yes. joma nyien donjo ma pod nigi teko mar loyo. Exactly, nikech odongo en under 20. Ka under 20 inyalo luonge e call up bilano. Naneno ka oluong nyaka nani this guy Felix. Ineno ka en tiere gimoro ma okelonwa e nini e national team. Kamano. Yes. Erokamano ahinya. Kennedy Ocholo oyawore kendo machiegni bende ka wantiere kodi kaka tuke mag chan gi chopo mapiyo ahinya. Iwacho ni kata kaka oganda osebedo ka go koko kotenore kod tuke ma kamagi. Ochan gi e yo machal nade? Iwacho ni wang'ni bende osego koko ya kutosa. Koso koko ni ok rom. Erokamano Cleo, kuongo adwoko arwako joka nyanam te winjo weche ma kawuono. Mar ariyo mor sana nikech nyocha wan gi league. Nyocha watieko tarik 20 kaka marwa mar regional East branch and nyocha watieko namba 7 in style. Aparo ni odwoko ne Nyasaye erokamano kuom ritowa mwatieko 22 games maonge gimotimore, duoko ne nyithiwago erokamano. Mar ariyo Cleo en ni nitie gima pod ok otimore nikech awacho ga pile pile ni opira en pure business. To ka koro jo fourth estate pok ochako lando gini, pod hype cha pod aneno ka ni piny sana. Then kata irad nitie kata mana coaches moko, team managers moko piny kucho maketa ni chan biro ka. Ok ang'eyo ni sida ni kanye, to ok ang'eyo nang'o miyo wakia gini nikech gini en gima ne biro to ne kelo ohala. To ohala ni kanochako to nochako gi media alliance miyudo ka billboards sani ni waonge gi siasa ma billboards te te mag Jogoo Road mag Mbagathi Road mag kia gin na nono. Ang'o mondo jogi kawo opportunity mondo mi ng'ato oti tije mondo land no opira wang'e ni ah nikech information ka ji oselake to wan Kenyans wang'iyo ga nwadhi e gate kacha cha. Owinjo bed ni sani waseng'eyo ni billboards nitie adi manyiso ni chan chakore tarik adi to ka gi tickets ni kanye to ji donjo gi gate mane to gate mane ma ambulance donjo go gate mane polise donjo go gate nang mago owinjo bed ni timore lakini now nyaka sani iyudo ka gigo pok otimore. Ochola, in stakeholder kwa loso weche mag adhula pacho ka. In jakanyo ma iye. In TM mar Gor Mahia Youth. Ok en club matin pacho ka. Season orumo utieko kanyo namba 7. Gor Mahia Youth en feeder, onego obed feeder mar Gor Mahia Senior kama entiere kar ka. In stakeholder, ang'o timore? Ang'o miyo ok uusi? Koso apenj gi ang'o miyo ok ubiro usi Ramogi? Weche mag adhula gi. Ang'o miyo ok onegi kata media wa? Koso ilande mana Gima ng'eyo e wang' jowi mar sirkal? Gima ng'eyo Cleo is one ni tijwa kaka sirkal maduong' en ni wa create policy and avenues mondo ji ogo ohala. To ohala kiseng'eyo maber ni jo fourth estate ma jo Ramogi kata jokanyo oseng'eyo ni Gor Mahia ni kucho. It is their marketing officers to approach us mondo kendo bwana wanyalo kelo gima kama ka utimo kama in exchange. Koro ok achak abi neno achak abi rol mineno ni pod amanyo ohala. Gin mowinjo gibi nikech wan ema wan gi avenue wan ema wang'eyo ni seche milando duka mar Citizen cha to kopo ni duka ni biro approach go youth mikele maketo nigi e law kucho inyalo lande. Koro mano nitie between you and me nitie ng'ama samoro select the job but kaka stakeholder mano mineno ka koni nang'eyo being a stakeholder miyo koni ang'eyo gima owinjo bed ni timo e hyping mar the tournament owinjo bed ni kanye is the starting point, kanye is the fulcrum, kanye is the most important thing nikech ing'e ni nyotie pesa nyo wase affiliate go ne CAF mondo mwa host to pesa ni dong ng'e taxpayers money ere kaka wadaduoke. This is now the time miyudo kidhi kata mana e saccos mag geche gi timiyo gigolo 1,100 ne sacco ni to stickers nitie gigi te ma ji ng'e ni opira ni nitie. Koro miyo nyo wayiero ofis manyien tapano ofis gi ni department ng'ato ka ndege ma CEO CEO as a CEO mar federation, what is the take, what is the ang'o momiyo gini ok wanyal winjo, ok wanyal feel ni chan ni ka, ang'o momiyo ok wanyal feel gini, ang'o momiyo gini waparo apara ni jok mong'eye matis ema nitie. Koro miyo nitie gima pok otim nyo ang'e ni contract mar the person ma in charge of that the department nyo obedo late but it is nyaka nyo donji, it is now one week nyaka sani pok aneno kotimo gik mowinjo tim. Cleo mane mineno ka gigi ndalo moko nikele ga ichako imawago nikech ang'o nitie jok ma mong'e ga gigi mong'e tiyo gi this opportunity sani owinjo bed ni nitie nyithindo manosemi matimo advertisement nitie gik mano tich nosepogi ng'ato ose waseng'e nyaka sani kata steward nyocha wadhi ni mondo odhi wabed trained kaka steward ochako bedo call off kia ni contractor manyo mi tijno pok nyocha ochule last assignment, this assignment koro ok onyal dhi. Then ang'o matimore matin nitie ng'at moro manyo wuondwa ni dwa tiyo to to pok otiyo. To wakonogi ni term limits are there and we should honor them. But as things goes, biro chuno mondo wawuog to the wa rush to the occasion mondo wakon ng'ato ni gini owinjo nikech ok ni kama wabede ni wakia gima owinjo tim. We know. But wang'eyo ni kilewe man kacha pod wamiyo mandate mondo itim gigi. But it's good. Ka koro adhi e playing unit mar Harambee Stars, nyane game. And I'm very happy ni jagol manyo wadwa kawo kaka jogol ma fraternity to nyo weche owuok e kia nang'o ang'o nyo omeko makoro kacha cha nyuon gi dhano abich nyo chako e Freddy mar Harambee Stars and I'm very happy nyo mako opira moro maneno ka ji opamo. My friend, I'm telling people ni samoro amora miyudo opportunity to be there somewhere, don't serve yourself, serve the interest of that particular institution. Then the product ma is that institution omiyi kaw mondo iserve go interest going backward or going forward. Duoka duoka gini dholuo matin. Ing'eni koro iselalo dani seme makawa. Ing'eni gima timore Ka ni koro joyude osewito. Gima timore kileo madwa let ji ng'eyo ni opira en gima ni ringe remba and I know it to the last koro but samoro nikech gima nobiro nowuok German kucho nochak German kucho biro gi lugha mang'eny to kuonde ma mwadhiye wakono ji pile pile wachak ipuonjo gini gi dholuo kama mwadhiye ipuonjo mana gi dhok to pole sana but ok nwakia gima wacho kileo ni pod wan chien and McCarthy nya neno the build up the system manyo kelo nya en build up but gima dakono McCarthy is only one thing ni mpira, this is a tournament, this is not a league mangi dhi gocho gi Morocco dalane to Morocco biro ka. This is a tournament. What are the risk mage kata paro mage mane behind the tournament? One, tournament nyaka ing'e ni an an home to ka an home gima dwaro en bao. It is either obed two touches lakini the third touch obed ni bao. To kaka nyaneno kelo build up, nyaneno the system mar build up. Ang'e ni nyotemo formation moro but obed more attack on the bao moloyo passes nikech nyaka wa make sure ni wan e group of death. Timbe ma Morocco gin timbe ma mosego opira sana. Gima nyalo nego gi ginang'o en nyaka make sure ni the first game nyaka walo tarik 3 nyaka whichever means opira nigi yore 3 ma McCarthy nyaka ng'i. Yore 3 gi nyaka wegi tiyo kodgi mwayud the win, the first to win. Then mar 3 nyaka wadhi for the draw. Cleo aparo ni wanyalo bedo nikech ok wadwa bedo participants. Wadwa ni wabed jok ma being ni jok ma nyomiwa gini gi be ong'e ni gini nyo makosa ni kama gimiwa host gi nyaka wakete fans nyaka certain level ma ji bedi mang'e ni a ne wan gi thuolo kendo wan gi riyo mar chopo kama jomoko osechopo. Aparo ni match the time nikech igoye gi nyithindo pod tindo. Combination ng'ato ang'ata momi thuolo the players mane oluongo e Harambee Stars, my friend, it is en ena jotugo mokwongo among jotugo maromre. Ok ni gin ma gibeyo e Kenya ka, but ok unyal luongo ji te, ok wanyal luongo ji te. Koro sama irwako badge ni, represent the badge. Kawe badge ni mondo ing'e ni ma Kenya. Seche ma kiny wachake nyaka wabed ga national anthem. To e national anthem ni en ni nyaka wang'e ni badge ni nyaka waketieke to the level moro. Kik wadhi adhiya kacha cha ni nikech jo Kenya ng'eyo. Kopo ni wawuok e group stage ng'abo neno opira onge. To kok wanyalo neno opira to mana CECAFA moro manokel mane jomoko osweya ni ok gichak gikel nikech fans nok dhi e pap. Koro nyaka wang'e ni fans nyaka bi e pap, to fans nyaka bi e pap ka gichulo to ka giluwo team ma margi ma en Kenya. Erokamano ahinya. Fans nyaka chudi nyaka romo gi jwang'. Kendo fans machudo ticket onge midhi usni e gate. Ticket onge midhi usi e gate. Anuoyo kendo nyaka romo gi jwang'. Mar mondo mi ine ane kanyo kaka inyalo chudo achiel kachiel. Wanyalo neno picha no kanyo koro mojang sani mar mondo mi wakoni kanyo kowuok step mokwongo nyaka step mogik. Mano ka gidhi bedo ka gibiro kacha achiel kachiel nimar iwacho ni ticket ni ka ionge smartphone mari kik ibaji goyi. Ka inyalo yude achiel kachiel, picha ne marito kanyo keta keta kanyo midhi nene ni to ayudo thuolo mano mar loso e wiye. En picha kanyo kotone weche mag ticket. Mae kama entiere. Idhi kata chan dot inene kanyo achiel kachiel donge? Mano kama kidhi e mbui no iyude kanyo to piny ne kanyo idhi yudo achiel kachiel tugo mantiere kanyo mondikni kanyo nyaka tarik mano tarik 3 mano tugo e kind Kenya kod mano mar DRC mano mook.com chan.mook.com mano kama intie kachiel kachiel. Kaeto bang'e mar 2 kanyo kidhi e step mar 2 nitiere tickets kacha Willis Odembe. Ineno kacha nitiere mar ordinary nitie silver. Ordinary kae moting'o mano mar regular. Kanyo kama udhi yudo kacha siling 200. Kaeto kida beto kama chielo mopogore iyude kanyo kod siling 500. Mano kida idho ngas matin. Ok apar ka en VVIP. Kata kamano kida bet gi ji kaka Ochola kod Odembe boyudo ka gibedo e kombe moko mayom. Malo kanyo ka gisechulo siling 500 margi. Mane kama iyiero category mari madier mar bede achiel kachiel. Kaeto bang'e Ichopo e stage mar adek, iketo kanyo kaka onego bed ni ichudo kata bayo magi ma oting'o kod details mago mag chudo. Mano kama idhi bedo kata kichudo kokalo kad mari manya bedo kotudo bank mari kaachiel koda kamachielo kata mar Mpesa manya bedo kanyo nikete achiel kachiel. Tugo no dhi chako saa 9, gates iyawo saa 3 okinyi. Mano ka intiere kanyo achiel kachiel. Kato bang'e kiketo email address mari, idhi yudo thuolo mar yudo ticket koorni e email mari. Kondik kanyo ni Kenya versus DR Congo, Moi, Moi International Sports Center, mano e kama idhi goye Kasarani. Ticket type okoni kacha ni silver, ticket number omiyi kacha, tarik omiyi nyaka sama iyawo gate. Nyingi bende ondik kacha. Kuom ranyisi ma ondi oti kanyo gi nying mar Curtis Karidhi. Gate 2 ema idhi tiyogo. Mano okoni kanyo gate 2 wach mane Ochola wacho kar ka. Section mane ema idhi tiyo godo. 15 middle. Osekoni kacha ni 15 middle kitiyo gi gate 2 idhi bedo kanyo. Row midhi bete en row 1. Mano bedi ikoni kacha achiel kachiel. Nyakwar Ramogi gini inyalo temo sama chenro dhi nyime kama ikonwa ka dipo ni iyudo ticket mari koso ikete kama chal nade. Tugo machakore tarik 3. Mae kama wantiere. Gino dhi mana e mbui tir. Ng'ama onge kode wacho ni kionge smartphone, kwa odembe mare. Ndik godo tichudi tior, lakini pesa kik iti mar odembe, ti gi pesani. Iket aketa e simb odembe kanyo kata kosechulo timiye cash. Mano kama nitie achiel Sani kachiel. iketo email mari. Kamano e kaka igeno ni gini dhi bedo. Kata ng'ama onge email sama odhi ka itiyo kode, dhi e cyber kacha, indikri achiel kachiel mano mondo mi owach ni jaza study. Chop kacha kirwako lawi mar Harambee Stars, ang'e ni sani githoth. Wachop kacha colours ka te. Wacho ni stadium nyaka pong'. Odembe. Erokamano ahinya Cleo. An tayari an gi ticket ma nyasani niga. No chal nade yot mar kawe? Yot mar atari. Yot mar atari. Akia ni nikech oluwore lakini oyot. Nye click to to keloni, ok click to to keloni. Mokelni nyaka seat number. But gima odhi ni ni koro at least kaka jo johera mag Gor Mahia, FC Leopards kod nini kod Savannah ok binene matek ahinya nikech gin gisebedo ka gitiyo gi gini. Even though osebedo gi okelo confusion, koro ok ang'eyo gima jo CAF otimo nikech an kaka nyocha timega ni nyocha timega ka wadhi e games wa, nyocha chuna nagolo nyaka print out. To nitiere machine midhi mirange godo. Koro kata sani aparo ni mondo mi obed tich mayot, wadhi kidhi a nini mari e email mari, gol print out mondo mi kik chan nikech jomoko nyocha chandre ma pod inyisi ni ka kando nikech pod idwa nyiso message. Then message ni nitiere joma koseyude to ore. Koro iyudo kobedo matek miyudo ni seche moko message ni cha ng'ato osetiyo kode. Ma koro kodhi gato masin ok nyal kwanye. Koro gima anyalo kwayo jowa ni kiseng'ado mi iseng'ado ticket, kik inine gi ng'ato, kik ishare gi ng'ato, nikech kishare gi ng'ato ma masin osedhi o detect mokwongo cha serial no kosebedo detected, in ka wang'i biro to koro ok inyal donjo. Koro ok wadwar weche moko mani o ni ichako koko e gate nikech chan ok en mar koko. Chan ni omiwa godo mar mondo temowa ni bende wan ready mar host AFCON. Uneno gima jo Morocco timo jowadwa. Morocco nyo host under 20, uneno ko host gine ma joma nyiri chopo nyaka final AFCON. WAFCON. Ineno style ma gin godo kaka opangore. Koro aparo ni it's high time wanyis jowa ni kik wabed gi ginene hooliganism mentality. Yani gine mar koko. Paro moro mar koko. Ni kawuono to jogo dhi ng'ewa. Hapana. Ma is a national team, ma is a national team. Moriwo jo Kenya te, to rimo piny mangima. Koro kidhi kacha, dhi tayari isetimo gigi. En gima open ma kata kidwaro no mabiro ni timiyo mana namba ni ka, to waoro ni kapo ni nyalo to click. Kise click to gino dhi biro duto tete. To gima bende mar ariyo ma pok inyisogi, ni giwacho, jo CAF owacho ni jobul, jo vuvuzela, jo firimbi ok dware, ok dwar ni donjgo. Idwa ni donjo ma in idonjo kacha, kata ka in pi idhi yudo kucha. Ok dwar ni donj kata gi chupa, onge gimoro amora idwa ni donjgo. In idonjo kaka in no gi jezi ni no, tibedo kacha to gikomi cha. Onge wach moro ni awinjo ka jogor wacho ga ni bwana wan jo gate 13. Koro sani wach mag gate 13 cha jowa ma jogor oonge, ma kata an aja gate 13. An adhi kama nyo oseng'adna cha kacha madhi choma kata otera kama odhi otera no. Kata oketa mana adhi abed buta Baba Raila Amolo Odinga. Kanye madhi ga bete. Kik awach ni bwana ni 13 nikech ing'e ni ineno fans wa, fans mar ma Kenya ka. Nitiere kaka ji nigi grube. Mano ochak kaka Kasarani kaka nogere ga. Nitiere ga nini namba ka namba, nitie ga gi grube miyudo mag jogi, mag jo Githurai, magi jo Dandora, magi jo Dagoretti, kamano kamano. To magi be iyudo ka moko magi jo Gor, magi jo FC, magi jo nini. Koro aparo ni sani kalure, kidwa time kamano, to uru umakru ji 10 kata ji 50, to ung'ad ticket achiel ma number one, number, seat number 21, 22, 23, kamano kamano kamano, to chuno dhi bedo kamoro achiel. Lakini ka ng'ato ka ng'ato ong'ade, to dhi nyiso ni ng'ato ka ng'ato dhi bedo mabor gi wadgi. Koro kisebedo kanyo, in beda abeda kisetieko, turo moko ka game oserumo mondo kik wame, nikech gini koro wadil gi jomopogore, ok wadil gi gochogini kende. Wadil nyaka gi wasunge mang'weyo gik maricho. Koro kidhi kacha ting'e ni msungu ok en ok obi gore kodi kaka nyo ji gore kodi e gine kani. En odi mos, to owuoyo kodi mos, to odhi okani kamoro. Ka wang' game orumo, koro kiwuok. Kamano, nyakoro Mojwang', gini tiyogo yot kabisa. Iwacho ni kinde mantiere kar kacha, nikech an to aseyudo kara, an gi seat namba 16. Adhi bedo kacha, iwacho ni en section miwacho ni en 20 lower. Kaeto bang'e en row 19. Gate madhi tiyo godo en gate 1. Mano kama dhi bede kar kacha. Mano kika ordinary. Ing'e ni nyaka sama walos ni ordinary odong' adi? Ochola, ordinary odong' ordinary odong' 30. Silver odong' 149. Silver en ma chulo 500 cha. Ordinary odong' 30 kacha ji chulo mia adi? 200. Oganda mondo mi ochop kacha. Ochop e pap achiel kachiel. Iwacho ni kinde mokalo tuke osebedo kacha kichulo siling 300, oganda moko ok wuogi, kata moko chopo to wacho ni tugo ni marwa. En ang'o mikono ne ok onya donjo, ji turo gate donjo, ma wang' no redi. Ibiro mana kacha gi code mari, ticket mari ni e mbui kacha, kise download to mane. Apani erokamano, aparo ni Cleo kuom kele, at least ikele maber, but aparo ni by now de bed ni owinjo bed ni kata ka CAF kata ka Federation nosegik ne Royal Media mano mi gini coverage ma samoro wayudo gini after some minutes mondo nyaka chop kama igoye. But ayudo kikawo thuolo mwabedo itemo kono jokenya nam kaka itime, which is very good, but nitie gima owinjo tim zaidi ma owinjo nyalo timo ka information ni gik moko ji osehinyore nikech lack of information. Koro watemu ane ng'ato ang'ata mantie mondo wachop ni weche gimoro ma owinjo chop ne wach owinjo chop ne ji e wang' sa. Sani winjo koro koka ng'eyo kata an ni regular odong' 30. Owinjo bed ni mano gima bed ni kaka gichacha medore godiechieng' kodiechieng' tilande ni kama kama odong' kama namba ma kama kama odong' kama. Sani ok wadhi tiyo gi waseuse te. Status quo ok dhi tiyo kata sani. Sani wadhi tiyo ni ichulo adi to jok ema pangi, onge pango ng'ata, to ipang wingwi cha onge. Sani pangi ni dhi bedo row ma kama, seat ma kama. Koro omiyo gigi wachak wacho gigi chon mondo mi nikech jo Kenya ohero pira. E national anthem wa Kenya ohero pira kendo gibiro ga. Naneno kata last game kaka Kasarani gidhi biro, but owinjo wachak keto negi information chon mondo gichul gini chon mondo gichak bedo ng'ato ng'ato ng'eyo ang'eya ni seat ne en kama kama. Koro wakwa akwaya ji ni gima osekethore onge nyaka sani, but pod wan e online. But nitie jok ma ok maonge online Cleo. Waket wach wach ni mondo oket negi billboard gisom gigo kuchocho mondo ging'e, waket leaflets wanyalo mana keto to wawito mondo ji osom mondo ji ochop gabari chon mondo ng'ato ong'e ni ma to AFCON opogore gi game ma local ma karwa mwabede ga cha, not unless kaka Willis Odembo wacho, not unless wadhi wachulo seat go kaka giluwore no. To kopo wadhi wachulo individually to kamupangi ni midhi bede onge room ni ng'ato aneno ka pile pile ng'ato ong'ado regular to owuok odok kocha cha. Koro wang' sani onge jodala, wanyisuru lony ne pinje ma ne wendwa. Lony wadwa nyiso nang'o matin ni ng'eyo ni wadhi kacha cha humbly kineno kionge go to rite kech ke apa nitie channels madhi nyise to kise amua ni dhi e pap wadwa ni ting' jogeni tichul negi ticket tidhi kacha itere nyithindi out. This is now the time for out. Apa ni yudo ka be giloro school leagues be oserumo. Koro ikawo jogi titing' titere pap mondo modho ane opichwa mokwongo. Opichwa mokwongo ne very important ne Kenya. Kendo wadwa ni wadhi kacha to go kaka adek clean sheet. Adek kuom nono then wachako rit mar ariyo. Aparo ni kwatimo gigi te Cleo kiwuok tawuok ma nyithindo koneno ka wan kacha ma gineno ka pap opong' to chuno gi nyaka gideliver nikech fan base no nitie tije kaka otimo, playing unit no be nitie tije. Then mpangilio te ema akwayo mana jogo ni jok mochung' ne steward teru ji e workshop chon, volunteers ketu ji e workshop chon mondo at least ji obed gi orientation, ng'ato ong'e ni to dhi bedo kanye to dhi timo tich nang'o. As much as wang'eyo, but wang'eyo level mar Premier League, ma wang'eyo mar league ma Kenya ka. Lakini standard mar CAF, standard mar CHAN, nyaka kendo chak tero workshop mondo onyiswa ni to wadhi timo nang'o, to wadhi bedo kanye, to wadhi timo nang'o. Kik ang'e steward tijwa maduong', Wan Kenya ka wabai wati wa bypass the law, iyudo ka waneno mpira, but tij steward ok owinjo bed ni waneno mpira. Wan wang'iyo ni wang'iyo fans kucho ma ng'ama dwa biro e pap to wayudo kaka wadilo. Stewards, stewards gi jorit arita kwe ung'anyo koso uromo ne ubuono chope. Ang'o motimore kar ka? Nikech sani waloso weche mag chan, nitie jok ma bobedo ka guide ji kaka sani kawuok ni adhi e gate 1, adhi e seat 16. Onego bed ni arange e yo machal nade mondo mi achop kacha? Ng'a onego bed ni konya kar ka? Ka gin stewards, ka gin security, arita ni iride e yo machal nade mondo ne adieri Willis Odembe dhi neno opira kawuono kod joge, gibet ginyiewo kombe gi kama gintie gite, gidhi gibet ka dipo ni giyudo seats gi te kama oluwore. Ma ng'ato owacho ni owach ni en family friendly. Inyalo ting'o wuodi idhigo kacha, inyalo ting'o nyari idhigo, inyalo dhi gi mamani, idhi ne ball kama intiere. Ka sani ung'anyo, ukete kama chal nade? En kama tek as much as en kama tek leo nikech ing'e ni steward tije pile pile en ga i pap. Nikech ka kiwuok kama igoye mpira playing surface to wan gi ball boys. Koro tok ball boys kanyo steward ni kanyo. Steward ni kanyo tije gibedo kendo owinjo bed wabedo piny to wang'iyo kocha. Oko kucho kaka team nigi bedo gi team guide. Nyaka gibed gi ja Kenya, jo Morocco ma guide gi kama tero gi nikech sana ji gikia. Then fans nyaka nitie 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 mpangilio moket from end kiwuok main kiwuok the Thika Road nini Thika Road kucho to kibiro kama tiyudo ka gigo oket maber manyiso ni ki gate 1 you turn left mago to koka gi kucho cho to nitie jok makawi kacha cha manyiso ni koro idonjo e pap gi gik mantie polise ni kanyo ma unarmed mabiro guide to kisedonjo e pap ni tibedo piny ibedo e seat ni then e mbele kanyo nitie reflectors ma kila steward nigi namba ne nigi namba ne ng'eye ng'eye ni ng'eye ni emomiyo ochiwo kuchocho. Koro nitie jok mang'iyo mang'iyo ma observers, jok mochung' ne stadium management ng'iyo. Koro wan tijwa kaka steward en ng'iyo ni ng'ama dwa wuok fan moro ma dwa wuok kucho madwa donjo e pap cha ema wageng'o. Ok tijwa ka en neno mpira. Mano ok tijwa. Koro gigi te owinjo bed ni by now ni wasebedo gi those information. Lakini being ni samoro nitie gik moko pok otimo. Pod ok gitimo nyaka sani. Lakini wakwayo ni mondo gigi e. Okaw time mondo oluong ji mondo omiyo ji obed trained, mondo ji obed awareness to nikech chike mag opira gin chike ma malokore okinyi godhiambo. En chike en gima ngima ma lokruok bedega. Ka lokruok montie in terms of steward nyaka wang'e ni nitie, nyaka wang'e ni to en pesa adi in terms of payment, nyaka wang'e ni tabedo kanye to watiyo seche adi to ere kaka wadhi to atiyo tich adi gi tich adi gi tich adi to atiyo kanye gi kanye gi kanye. This information te owinjo chop in time mondo ng'ato ojipanga gi kando gi tije motimo nikech is a part time job mondo ojipanga ni ma to bomiyo ne time mane e sa adi. Koro mano watimo gigo kamano. Erokamano ahinya Odembe. Yes. Arita kwe kar kaka kama onego bed ni ride. Nitie gik mathoth kanya mowach kacha no ok oyieni donjo godo e pap, chuma, gik machal nade manyalo kelo risk mago mag weche go mago mag arita kwe. Kama warange tuke ma kamagi. Picha ma piny Kenya onego bed ni uso ka gintiere oko. Ma ema dhi bedo iwacho ni 100% online digital ticketing. Kendo gindiko kacha e ote margi ni ka ok en digital ok en legit. Ka ng'ato biro kacha gi gimo print ni kaw ma ma idonjgo ka idhi maki e gate nono werigo kik idonj. Mano bwa koro ka nyakura moga jwang' jok mani Bondo Bondo tiyo kuom ranyisi. Kara waloki. Joma ni Migori. Joma ni Migori. Awa gi jo Bondo. Joma ni Migori. Joma ni Bondo gi. Ng'ato kik print ni ticket to koni ni ati kaw ma ma dhi donjo godo stadium. Ooyo, idhi maki. Bende onge gima lit ni omaki ka in Nairobi, ibiro neno ball gi ticket moro ma bandia ma bende onge. Owacho ni kiseyudo SMS nikech jogi oro ni SMS. Koseor ni SMS, SMS ibedo jogo e gate kacha to ma SMS kende ma ichiwo. Kendo ing'e SMS biro kawuok kuom muk dot com ma bende koni ka nyaka link mari kanyo kaka obiro achiel kachiel. Gikone kacha thank you for your payment for Kenya versus DR Congo. Mano for example. Ukoni kacha ni click here for your ticket. Mani message mitango kacha. Ka gise confirm tidhigo. Kik item print kata. Yadhi gi simbi. Kata message machielo morni cha dhi biro e sim ng'ama omiyi M-Pesa cha tine kaka idonjo kode achiel kachiel. Ticket no to mari Odembe. Arita kwe kinde ma koro ji odhi digital. Wadhi range yo machal nade. Jobulero oselore gi oko jo vuvuzela achiel kachiel. Okay, aparo erokamano Nyakleo. Aparo ni mokwongo ng'ato ang'ata mabiro kata kiwuok Asembo oyude kacha kibiro. Ng'e maber ni pap nyolosi kendo canopy nyoketi kendo kombe oket mabeyo ma kombe manyontie gi nyogolgi mamoko itero Siaya moko aparo ni moko ibotero Homa Bay. Okel nini manyasani kombe manyasani gi olos pap. Koro ang'eyo ni gima nyaka wawinjre Cleo wach mar gimoro biro e Kenya ka ni Gen Z. Gen Z ng'euru maber ni kwachopo e mpira, mpira ni ya, mpira nitie gima iwacho ni it has no equal but it's make people equal. Yani kisedonjo kacha ka onge wach mar hooliganism, wach mar ng'ane must go no aparo ni mondo kik wawe nikech magi gik makelo confusion kelo weche mang'eny e pap. In bi kibiro ni biro neno mpira, kik ibi ni biro kelonwa weche moko mang'eny ma maonge go nikech awinjo kiwacho ga ni ma ok lwenjwa, mano tawacha wacha but ibi ka kibiro neno mpira nikech wan kaka wan stakeholders wadwa neno mpira to wan ing'eni kaka wan Cleo kata mana in sani koro kidhi e pap nitie gik mang'eny midhi somo idhi somo kaka nini kaka Kenya gocho, idhi somo kaka jo Morocco nini ka, ni, do DRC gocho, idhi somo kaka pap, gik mang'eny midhi somo. Koro an gima anyalo kwayo ni kik wamiuru our officers tich matek nikech gin be gin mana dhano to mana kaka iwinjo kocho wacho ni iyudo ka seche moko e Kenya ka koro mana nyalo kocho kapo ni in achiel kuom steward. Wach mar steward kaka aneno ka ma jo Gor Mahia ma steward neno mpira cha mano were go uru un bi ni biro rango ng'at mowuok ka mawuotho madwa dhi madwa kinyo ng'ato mondo mi tinyis ofisa to ofisa handle maber nikech style ma bende wa handle godo our fans bende ok ber ga Cleo to gi anyalo kwayo ofisa bende weche moko mag tear gas mibolo aoyaye e papgi bende onego bed ni officers wa mag Kenya be onego bed ni koro gichako ng'eyo ni nitie time mar tear gas to nitie time miwuoyo gi dhano. Nikech Kenya ka Cleo en ana commotion moro matin ni police oseoro tear gas surely tiyudo ka seche moko koro sani idwa dhi gi nyathini, idwa dhi gi jaodi, idwa dhi gi gosiepni moro. Koro aparo ni mago gik ma bende onego bed ni sama ji bedo kanyo to kata na officers wagi be inyisogi ni sa tear gas we warit ka nini maandamano mar GNC lakini mpira ok wadwa nikech mago dhi scare jogi mibiro yudo ka nafas ing'e ni nitiere pinje moikore manyalo madwa kawo AFCON ni ma ka gik moko bila gi nitiere joma dhi mana ndiko report Kenya kacha ibawo tear gas abalabal, Kenya kacha itimo kama kama, Kenya itimo kama to ka gitero report cha ma gitero headquarter CAF tiwinjo ga ni Kenya oma kendo right mar host AFCON to mano wadhi hinyre kabisa nikech maendi en kipimo moketnwa moro mondo jo CAF one ni to bende are we ready, Kenyan people are they ready to host gine machalo kama. To Cleo gini notimre maber ka nwatime fourth All African Games 38 years back notimre maber kabisa mana ka nineno kaka ne dhano mor. Koro wa expect ni kata na e generation masani ni wang'e maber ni sama wadhi neno mpira, mpira ni moterowa to akwayo officers gima akwayo kabisa aseneno weaknesses moko matin mag officers rita to ber lakini tear gas dwa bedo machiegni ga ahinya e pap moloyo gik moro amora. To tear gas is no solution. Inyalo wuoyo gi ji, unyalo mana loso kata parade moro kama to ji kobiro koro kata dhano go koko to ng'ato go aga koko koonge nikech nitie ng'ama biro biro owuok gi Githurai kacha to oneno odwa biro ni kacha odwa biro neno mpira to onge ticket koro odwa force himself mondo odonj kata self mondo odonji. Aparo ni afisa gi onego bed ni uloso mana parade moro mar mondo jogo kabiro to koro udino negi ting'e ni tear gas no sama ibaye bane idhi yudo ka kata jo press ma international press kata jo local press jo nini away team en confusion nikech tear gas no kelo confusion. Koro aparo ni kaka wa handle our local matches ang'e ni dhi bedo mopogore gi kaka handle ma iluongo ni international match ma joma ng'eny nitiere joma wuok oko, nitiere joma wuok kamoro amora Cleo. Koro mano e gima anyalo kwayo jo security magwa. Agone nyakwara mogi jwang'e erokamano ahinya kamoro amora ma intiere kanyo awacho ni wadong' gi kombe 30 agin 30 sama nitiere kar ka en 30. Nyakwara mogi jwang' giserumo kombe go oserumo te ondik kanyo ni sold out mano mag tickets mag ordinary kamano wacho dong' 149 cha mano mar silver michulo 500 gidong' 98 rakri nyakwara mogi jwang' kaka idhi kanyo achiel kachiel aneno ka Ochola obwok. Koso ne pok ong'ado koso ng'eto. Ochola ka ne pok ong'eto many many 500 ni bed gi Willis Odepe gi moro ok anyal donjo nono. Ibed kod carpet makwar. Kata ok inyal donjo nono. Be dhi gola police station. Iwacho ni koyudi kidonjo nono Odepe dhi gole e police station Makasarani nyakwara mogi jwang' githoth ahinya mantiere kar ka wanuoni mana picha cha kendo kacha mondo ine kaka inyalo yudo ticket mari mar siling 500 to mano mar silver nyakwara mogi jwang' donj e mbui mar www.chan mano chan dot muk dot com mano kama iyude kacha achiel kachiel mano mbui kama wantiere kar kacha chan dot mook mook no en m 00 mano 00 mano ka m o o ine ka achiel kachiel m o o k h dot com mano kama iyude achiel kachiel kaeto bang'e iyud kanyo select seat mari midwaro ino kanyo mar 200 mondik diere kanyo nosedhi mano sold out modong' en mar 500 ni kidonjo kanyo to idhi kawe achiel kachiel to gini be kimedo mana refresh portal no bende ineno mana ka gino medre ameda kwano medo mana dhi kendo medo mana dok chien iwacho ni kama owuok e 98 no pod ema entiere nyaka sani kaw otiko mari kanyo kaeto bang'e ket namba ni mar mpesa kanyo idhi kwayi nyaka iwacho ni details magi nyingi namba simu kaachiel koda ka email ichiwe kata kanyo achiel kachiel kaeto bang'e iket namba midhi orni e prompt prompt en gima ikoni kacha ni ket pin mari idiye kacha achiel kachiel ti submit indiko ni confirm inya download kaeto imede calendar mari mondo mi omiyi reminder ka tuke ma kamago pok ochako inya download kaeto bang'e bende ioro nigi e email mari sms bende dhi yudo kacha makoni ni isenyiewo otiko mari mondo mi donji iluw tukegi mag chan nyakora Ramogi Ajwang'. Erokamano jogo duto mosenyiepo siling 200 kuom ji 30 ka osedhi te sani kidong' mano idong' gi thuolo mar nyiewo otiko mar siling 500 to kik ibed gi kibaji nimar siling 500 no kama entiere kinyiewe idhi bedo e kom ma nyadhi owada ji 200 ji 30 moringo kawo mag 200 ka wan gini wadhi bedo e gate moro mopogore kama entiere achiel kachiel. Ang'e ni waloro twak mar chan achiel kachiel ang'e ni ma ok wadhi twake kendo nyaka chieng' ma chan bochakre wabedo kode achiel kachiel ka mano chieng' wuok tich ka waloso ewi duoko ma Kenya bende dhi bedo kata kobedo geno ma piny Kenya obed godo obed wach mogik e wach chan kaeto bang' warang tuke mago mag sekondar mar chakore odiochieng' ma kawuono ayanga iwacho ni ka timbe chako donjo kawuono e kaunti no ma Kakamega. An kuomi Ochola giote mar ne Harambee Stars. Okay, gima awacho mokwongo ni ne jowa manyo samoro handle wach mag security mar Premier League. Sani koro ng'ama ochung' ne security mar CAF ema take charge kendo instruction mag CAF and CHAN ema dhi take charge. Nitie ke charge e peche wabedo nyaka gi traffic police mang'iyo ga kaka yore te ma but Kasarani go te dhi monitor. To kata kokelnwa 40 platoon mag GSU to ing'e ga ni platoon mag GSU to 30 platoon bedo ga gi bunde ariyo kende ma bunde gi nyaka ofisa maduong' gol amri koka gitiyo. Koro wach mag tear gas Odembe to kang' wane e chan nikech gino koro osegwe ng'wech en e lwet jok molony mosebedo katime e counties mapiyo piyo. Koro mana gima wacho ne jodalawa jo Kenya ni wang'eyo kaka wan lakini ng'eyo kaka wan e ot to kik wakel ne nyaka welo ma samoro jawuok Gised ma samoro jawuok Congo. Weche wa wawach mowinjore lakini kwa wadhi Kasarani to en opira gi national anthem ma unite wa to gi kala magwa mag national anthem. Kik iketwa gimoro amora midwa kelo kata cha hapana mano to riti opira ok wabi goyo chan ok wabi goyo nyaka chieng' Yesu oduogi wadhi goye seche matin to bang'e no tichak iduog aduoga gi weche gigo iketgi kama owinjore sama owinjore lakini kacha to wadwa neno national anthem kochungi kendo kower ka wan kaka Kenya to wa represent Kenya ma kodwa wawacho ni e Mungu ma wang'e kama wachakogo Nyasaye biro telonwa kopo ni wadhi kacha kas wan akod wechewa mag different mag udi mag ang'o gang'o to ter bang'e kucho gito wabiro duogo te ne Harambee Stars ne jatugo moyudo thuolo modhi o represent Harambee Stars bed ane piny mondo e dhood chunyi mondo iwinj kaka yawuoyi osechulo tiket gi to mondo ipenjri ni to gini ang'o madhi timo kacha cha ok bi bedo kanyo maler nitie jok manoseluong mbele ma sani dhi neni kaka igocho kaw thuoloni kata ka en dakika 15 give it all nitie kacha reserve team nitie kacha technical bench ma wang' ne kawo patik mondo ong'e ni ise give it all ne national team wachako kawo ng'ato kete kucho ok wadwa tugo ni gima Nyasaye talent midhi gogo ne mi represent Nyasaye mondo omiyigo coach en 80% ma Nyasaye omiyi coach omedo ma 20% kawe gigi tete tete mondo itim gima owinjore wadwa neno ni Kenya be obede kama timbe nitie jok manyokelo ka mana mogik e wach chan ago erokamano ne sirikal man sani wasebedo gi sirikende ka timiyowa gikelo to bedo postpone ikelo gi to bedo postpone lakini sirikal man sani omiyowa avenue mokelonwa gini mondo wadhi wayud chiemb wang' e siling 200 kende jodalawa e Kasarani ka wakaw thuoloni Mondo dalawa mondo wagone sirikal tuo erokamano mondo waketu kacha cha to wadhi wamor chunywa. Wadhi wamor dendwa mondo mi kasa orumo to wang'e ni gini wang'ni. Wan be wakawe kaka jomoko kawe. Gigi go gichwo ka en mar chuo to mana chuo te. Ang'o momiyo jomoko dang' tim maber molowa to chuo to chuo te kilewo. But sani to an gi hope gi Harambee Stars gi Gor Mahia players abich moket kacha ka. Ang'eyo mano em king'iyo kata mana okawo ang'ogo nyaka iyud ka jo Gor Mahia. Makati ne obiro kendo I told him ka wan kwawuok kode Manchester Kenya United kwabiro kode Harambee Stars ka ni Makati ye kacha cha wapogore to Nyasaye emomiyo okelo to kabila to kabila kabila gi jong'wech wang'e kama wuoke jo adhula wang'e kama wawuoke koro kidhi kacha to focus mari king'eyo kik idhi kawo jong'wech kakel adhula kaka jong'wech we waringi to kaka jo adhula kata iket adhula oseketo gimodong' en ang'o konogi ni kaka ne miwa thuolo ni wanyalo time to waket elect machielo Erokamano. Ei jong'wech kanyo bende wayudo Aldrin Kibet. Ei jong'wech kanyo wayudo Aldrin Kibet. Miwacho ni sani rwako namba 13. Timno mano mar Celta. Jologi to nyok gocho nyowago koko Kama gintie achiel kanyo sani jo Kenya penjo gimoro amora ni Aldrin Kibet bosechiemo. Bonindo. Wacho ni La Liga bowinjo maber ahinya ka jo Kenya ni kanyo. Odembe. Wach mar ibuyi kotenore kod Chana alafu ang'e ni bang' waduogo wayudo. Wan gi dakika achiel kende kaeto wach mag secondary school games. Erokamano ahinya Cleo. Mana kama nini Ocho osewuoyo ni korka security no to Ocho bere kabisa nikech mano gima osekoda somo. Koro aparo ni kanyo gidhi take care. Ma ywago mana koro tear gas wacho ni tear gas bunde mana nitie ariyo mantie tear gas to onge. Koro aparo ni mano gima ber. An kadhi e weche mag team wuon wuon, aparo ni mana kaka Ocho wacho, komiyi nafas jowadwa, ing'e ni mondo mi oketi among 25 players, wan gi more than wan gi gine mang'eny sana locally, players mang'eny sana locally. Tineno ka trust ma, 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 ma nini ma coach mowuok mana oko oketo kuomi moluongi mondo i represent our country. Jowadwa akwayo nyithiwa ni mondo giwuog oko nikech mokwongo Cleo ma maendi en nafas maber nikech nitiere scouts all over the world. Ng'ama dwa dhi Europe kik wachak wabede gi gine moro ma machandowa kaka Benson Omala weche ne ok dhi maber sate sani. Kodhi ka to ni lweny owuok kendo nyo dhi ka ni lweny owuok. Wabed ka igocho king'e maber ni igocho ne idwa ting'o flag marwa to in wuon bon nitiere gimitimo in iwuon mondo mi igo hatua nikech mpira en mar higni. Mpira awacho ga pile ni kichopo okete nyaka 20 nyaka under 23 timedi higni ariyo odonjo 20, 25 matiende ni kisekalo 25 koro idwaro ni ichako loso pesa kaka business. Koro aparo ni is high time kwayudo nafas kama ng'ato ang'ata moyudo nafas sana sana players mag gorgi kiyudo nafas ng'ato kaka Alpha, ng'ato kaka Austin, ng'ato kaka Sylvester, ng'ato kaka Omija maka joma dhi mabor. Sani wan nyaka gi Brian ma Omondi ma biro mowuok Bandari ja goalkeeper. Komiyi nafas kik i disappoint, eri igoch dakika 10 maber to koch ogoli moloyo keti ni dwa gocho 90 tiuso 90. Koro aparo ni mano e gima anyalo kwayo players wa to ok en mana mag jogor kende giduto te wakwayo gi mondo gibi to e weche mondo mi kapo ni wachopo e final Cleo nyineno Morocco chiegni ni games giduto te gichopo e final. Mano manyiso ni how serious they are. Koro wan wadwaro ni kaka nwatimo e fourth All African Games mane wachopo gocho mwachopo nyaka e final gi Egypt, wadwaro ni ma bende kaber wachopo e final eri ywag e final moloyo ywak e group stage. Erokamano ahinya kama ntiere kar kaachiel kachiel kono jong weche gi thoth ahinya weche mag chan nde wahero mondo wawach gima thoth ahinya mantie ka dakika modong' kani atigo e weche mag Africa School Games ahinya mantiere kar kaachiel kachiel tuke mag chan nyakora Mojwang' Kenya Harambee Stars dhi yudo omenda maromo milion 25.8 mana mar timo participation mano 25.8 million for their participation kende. Ka gitieko group stage ma gidonjo kuma koro irango ni ng'ama otieko namba 3 gidhi bedo kata ka giyudo milion 30 milion 38.7 mano jok motieko namba 3 e group A, B, C kod mano mar D kama gintiere. Jaloch e tuke mag chan gi nyakwara Mojwang' dhi bedo katero dala omenda maromo milion 452. Mano pesa mawuok Kenya ka gi Uganda gi Tanzania tok final midhi go kanye. Mano penjo mwaketi kacha e mbui nyakwara Mojwang' achiel kachiel. School games kanye kama watieke kendo watieko chan wach mogik. Watieke gi kaachiel kachiel. Achak kodi Ochola. School games dhi konyi gang'o? Okay, Kar ka. Scouting mari kaka ineno ka idhi time scouts gi sani oko te kama gintie achiel kachiel. Kleo, Kleo an gi great concern wach school game kaka custodian kata kaka ng'ama deal gi development mag nyithindo gi ka giwuok piny ka gidhi ku. Gima akwayo mana kaka jawacho pile ni ng'ato ang'ata ka yudo nafas to tim gima owinjore. Ok wadwa neno mach wach ni ka game osewuok to appeal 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 appeal. To ang'o makelo appeal? Onge kaka apani directive nosewuok and chik waonge gi lak waonge gi lak waonge gi koso chike mag gavana mpiche mag skul gi. Ok ang'eyo kaka koro nyathi ma ja form 1 yudore e primary school gima nya neno cha. Ok ang'eyo kaka nyathi magoyo sub county, nyathi mago county, nyathi mago regional, nyathi mago SN, NSL kaka chak yudore e secondary school games. Wawere u gi gigi. Wakaw thuolo kwang'eyo ni wadwa participate ka school ong'eyo ni odwa participate e football games to chak invest from all the way from form 1 identify nyithindo gi ka gitimo aboro tikelgi e secondary ka tiketgi to gidonj timanye gi coach ok mobilizer qualified CAF D coach okoch nyithindo gi towards school games mako kinedo Otieno Chola team manager mago obiro ta an min kabiro school akwongo abedo adhi gi data mar school akwongo atimo my own intelligence nito this nyithindo gi be gireach e skundni koso gin agina yimbo koro adwa ni kabiro kucho kadhi register ayudo ka nyithindo magocho gi gin gi belong to those schools then koro amanyo ni to namba di madwaro adwaro left back koso adwaro full back koso adwaro center forward koso adwaro DM tang'iyo kayudo nyithindo taduogo e hikgi higa chal nade kichan gi higa koro gima kwayo magoyo erokamano nyo wan gintie silent fans manya yudo ka nenowa sana kileo ni ng'ato no Hussein Mohamed mane nie fourth estate kacha mano osiep jo osiepwa sana kendo kare ayudo ni ng'ato onyuol mana Airbus ka ong'e dholuo te eh nyo kare ne ni serious to koni chakore na mosi wan gi William Odida Ogola mane cho ni Obama Estate ng'ama neno mago are silent fans maneno wanena mos gi wuod Odida go ni erokamano keep it on Chola. and gi Jose Magawa te wawacho ni wan warwako ji te chan to wabi to ng'ato ka ng'ato ong'e mana ni sani chan to koro pogore chan to mana lady emiringe wuod jokanyanam Erokamano, nyaka ang' watiek Chola. koro wana ang'eyo ni go ang'eyo ni Harambee Stars final Erokamano. Urwako jatelo maber. Urwako Kindiki maber Migori. Kindiki nyo waketo one of our elders erokamano. jaduong' Kithure Kindiki kendo gima wacho ni aneno ka ji go koko koni gi koni lakini akwacho ga pile pile kineno kotamo babawa to kele babu be oteme kileo Erokamano. Odembe watieko. Osago Odembe. Akati Kisumu omanye obed. Obed coach. Ojoni ojoni aparo ni obed ni kata kaka wanene onyalo nwano otwang' sude koro mondo ne VOJ onene. Kamano watieko. Koro gima anyalo wacho Cleo wach mani ni anyalo go erokamano ne Agai to kod Sigoti. Mago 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 timbewa madhi wakilisha nini korwa koni. Koro aparo ni kaka wan kata bed ni appeals and whatever gik manya otimre ka wariwre uru koro kamoro achiel kik wane ni o ni jogi nyodonjo kama jogi nodonjo kama nikech nya neno ka jaduong' Owalo nya neno ka okonyogi maber kabisa nya neno PS nani Dr. Raymond Omolo nya neno koda nini deputy governor Owili nya neno ka obiro kanyo ma gikelo gik moko koro mano e gima akwayo mogik agone akwayo mana jowa ni kapo ni pok iyudo ticket to kik iwuog Asembo yude mibi Nairobi ka ibiro miwa mzigo in bedo abeda koro next time ing'ade mapema nikech waseketo nigo kanyo wabiro bedo kwalando nigo pile pile mondo kiidho kiwuok oyude kanyo kibiro Nairobi to tari gi ticket In gi ticket e lweti. Yes. Jokoro Mojwang' erokamano ahinya. Iwinjo kanyo wacho otiko no. Sani kidhi e mbui no ibuko ni kacha ni sold out. Mano kidhi kacha achiel kachiel ka irango gi mana kama gintiere ka mano chan.mook.com mano kama iyude kacha achiel kachiel mano kidhi manyo tugo no mano mar Harambee Stars kidhi kacha sold out. Mano wacho odong' 81 ka. Odong' 11. Oriti masani nyakoro Mojwang' awe lwet gi OJ kokelo chenro mar kaka wanene ka wantiere kodi kar ka. Katieko wuoyo kama odong' nono many ticket mari oriti masani. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeyo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 500 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakeloni nyaka e dhoodi maonge chudo moro amora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 63 83 83 kata chwal oda mari e www.royalmabati.com. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro king'e en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia chologore nyajaluong' sandi nang'o nyako chia mimigiere kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia itemo kaka Duto teka un usiyie gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Yesu e ngimana, Ruoth Yesu e tekona, okano e lweny loya, en ochung'na e kedo. Ruoth Yesu e ngimana, Ruoth Yesu e tekona, okano e lweny loya, en ochung'na e kedo. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Jatuo nyathi josakwa. Jaber Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wa ni gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Oyawre nyakwara Mogajwang' en 12 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono warwakni machiegni e chenro ma kaka wanene ma chenro kende e piny Luo mangima ma bende kolo kendo fuono kendo mulo thuok weche mopogore opogore kod dwaro makende mar mibed gi ng'eyo kaka jawinjo kendo janeno marwa. Chenro ni biro ni achiel kachiel e Ramogi TV kod Ramogi FM. Nyinga en Otieno Makajuma, aneno kanyo ka kweth mar kaka wanene oseyoro ka kendo en kinde mowinjore mar go kodi mbaka nyakwar Mogajwang'. Akawo thuolo mar rwako jowetewa okinyi ma kawuono mondo wachak mbakani weche thoth. Ang'e ni saa biro romowa mar wacho weche ma wan go okinyi ma kawuono kaluwore koda kaka wachane kawuono. Yie mondo akaw thuolo mar rwako Senior J Bonyo. Senior oyawore. Okwe. Okwe ma Kristo. Iru piny maber. Nyasaye nokurita maber ahinya. Ing'e ni sama iwacho noyawore to jomoko Australia chamo lunch to wacho ni gini winjore e piny mangima. Koro ok ing'e ni sama iyawa ni to giwuoro ni to jogi koro eko chiewo. Aru maber. Nonego awach ni oyawore East African time. So. Mane kikete maber. Okay. Nikech ing'e ni kisewacho ni en piny mangima. Jomoko bende pod nindo gichiew achiewa mondo giwinj. Joma ni Amerika gi koro gichiyo achiya gin gi earphones giketo e itgi mondo giwinjie. Ma e YouTube bende nonowa YouTube gi Facebook live. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Kiny an maber. Nyasaye otaya maber weekend kendo koro berna ka waduogo kendo warado gi jowetewagi to gi ji duto mawinjowa kendo nenowa e Radio Ramogi gi Ramogi TV. Kamano. Erokamano. Nyakwar Pres oyawore. East African Time. E, jomoko wache nosawore. E, jomoko wache nosawore. Kopuonjore dholuo to iparo ni ang'o miwache nosawore? Jomoko wache kamano. Osawore gi dholuo lo ne en tok saa ang'wen mos mag konyango nyango kanyo. Oseyawore. Yes. Oseyawore. Yes. Yes. Oseyawore. Eh, en E kind oseyawore. wang' Yes. To koro ng'ato kete machuok Yes. nikech saa ng'eny ji odich. Koro en osawore. Achiewo maber. Okay. Eh, ang'eyo ni jo kaka Jay osewacho nitie joma pod nindo, nitie joma koro kochiewo, nitie joma osechiewo, nitie joma go tich. Wan gi team maduong' ahinya pinje maoko. Piny Amerika kucho nyamera BT Ope. Nyicha ne wawuoyo godo juma mokalo kong'isa ni seche moko chune mana ni nyaka to koro oketh kata mana nindo mar mondo mi en be owinje gik matimore koni e Ramogi TV gi Ramogi FM. Koro en gima kare mana kaka iwinjo wawachone nikech weche mwakologi ok wakolgi mana ne joma nitiere Kenya ka kende to nitie joma bende nitiere kama chielo mopogore gi Kenya ma ka wawuoyo kata kwa wacho weche kata kwa mulo gima mulo ngimagi to lokruok bedie. Ne gin giwegi to kata jogo moluorogi mantiere e pacho ka. Odira obedo maber Victor, kata obedo ni maricho to wawacho pile ni ok ginyal lewo ma ok gitimore. Ne waneno masira mar nyathi mane ondiegi ongamo gwenge mag Naivasha kendo mago gin gik manyisowa ni wamed mana keto arita motegno ne nyithindwa. Ing'e ni sani kod dhi lor skul to kuonde mwadakie gi gik mathoth jatimre, nyithindo samoro nyalo kwayo alanda, ginyalo tugo ahinya to gik mamoko nyalo timore. Samoro jomoko biro kawo wuoth madhi pacho, samoro nyathi dwaro mondo mi opuonjre ng'eyo idho yien ka koro wuodi ma wan cha Nairobi ka samoro ok ong'iyo gi yien koko dwa dhi idho maembe moro mondo oponie. Koro nyaka to jonyuol bed abeda motang' ahinya to e thuoloni ma koro iloro skunde. Koro aparo ni en achiel kuom gigo mana awacho ni nyaka tamule okinyi ni kapod ok wachakie chenro. Erokamano. Wach mangima mokalo. An be akawo thuolo mar kwayo chang mapiyo ne jafwambo gi keyo mano Kefa Otieno manyocha jomahundu moko monjo e ode Nyamasare Kisumu. Chandruok mar arita kwe ma ok osebedo maber e city ma Kisumu kod alwora mare osebedo ka kelo penjo mathoth malo duoko. Yande ka endi otim lokruok gi National Police Service ne OCSS mamoko e county onogo ma Kisumu kod tesende obila moko ma Sanja mayudo e county no ma Kisumu. Wan kod geno ni joma notimo tim makochno sirikal biro rakore kodgi kendo biro makogi. Ne jofwambo wetewa duto te ma Kisumu e lo Kisumu Journalist Network KJN gi tende jofwambo duto te wakawo thuolo matimo mos ne Kefa Otieno gi joge mane jomahundu ne omonjo e ode Nyamasaria. Tinende odhi nyime kod yudo thieth e od thieth moro e city ma Kisumu. Chang mapiyo Kefa jandiko wuod Awendo, Nyasaye ni kodi, wan kodi e yor alam bende. Gavana oyawore. Mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya moso nyikwa Ramogi Ajwang' noyawore uru duto kamoro amora ma uchiewie okinyi ma kawuono. Jogo ma samoro bende nochiewo chon kaka Jay wacho kata ma koka dwa dhi e nindo. Wakwayo ni hawi maber mar Nyasaye Victor. Amor nikech juma mokalo ing'e ni duondi nyocha nopoto. Duondi notwere, nyocha notami chopo to kawuono awinjo ka duondi ber. Ng'at nomayi kweyi. Koso nyota nolal. Gima chielo aneno ka Nyakwar Perez kendo biro kawuono kokuot manade. Ng'eni je nyocha ne odwa kike gi Gen Z juma mokalo. Odagi ni tin tin ok midekre. Ba. Eche macha miso cha be jaluo nogole mwisho. Miso dwe. Osedonjone. To en mare ni odwa telo molo mekwa manade. Ojadito ng'ama otudore gi jo Kalam ka. Aneno ka en ga osiepe HR mwalo kacha. Erokamano BOJ. Mana kaka wacho ni jatoko ok ng'ong'ne. Ong'iyo gi jatoko. Erokamano VOJ. Yie achiw mos makende kawuono ne obila duto ma pacho ka. VOJ afwenyo ni obila ahinya ahinya jowa mawinjo dholuo. Jo keto ga chenro mar kaka wanene ahinya. Kiyudo feedback margi to samoro gikoni obila wambe watiyo mana tijwa maber. Nitiere mana kuonde ma samoro gibede gi ng'ikruok ariyo adek, lakini ne obila duto ma ketoga kendo winjo chenro mar kaka wanene, wamiyo gi mos makende. Kaachiel koda inyalo paro jaduong' Ndiege ma obila mantiere Mfangano kacha, ma inyalo paro chieng' ma wadonjo ni tip to gi kaka nokwanyowa to gi kaka otayowa. Gi obila ma duto te mamine gi machuo wang'eyo ni kinde duto giketo, ok anyal luongo nyingegi te, to wayudo mosu kendo wago erokamano ni uketega kaka wanene kendo uhero chenro ni. Kamano Victor. Erokamano ahinya nyakwara Mugajwang' elo nyawadwa George Bati ma bende nyocha omakona kaonge. Agoni erokamano maduong' ahinya wuod Suna Migori kamoro amora ma intiere kuom okang' manyocha ikawo mar bedo kod tim ma kaka wanene nyakwara Mugajwang'. Wadwa chake achaka weche thoth kaka nasewacho motelo kacha gi sama koro wan go ni nyakwara Mogi. Dibe ni duond bura mar ODM bagni ma alwora koda dhok ma opogore ma bende jotelo mag ODM osebedo ka golo. Achiel kuom gi en jagoro maduong' Edwin Sifuna. E twak mare gi tipo ma Citizen TV, Edwin Sifuna nowacho weche ma bende jo ODM mamoko wacho ni chal ka gima kiko it jokanyo mag ODM. Ka gweno pok omuonyo bando, jatend ODM Raila Odinga nyocha oloso kachalo ka dok ne jagoro mar ODM. Jakom Raila Odinga wacho ni e ODM e yor loro ratiro mar demokrasia, ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar wacho pache. Chieng' odira mokalo ni nyakwar Mgajwang', jatend ODM Raila Odinga wacho ni chal ka gima jofwambo mamoko ne ok oketo wachne manowacho Kakamega kaka dwarore, kowacho ni gin gi winjruok gi duond bura mar UDA maloso broad based government. Omin mare maduong' Dr. Oburu Oginga, youth leader, bende nyiso Edwin Sifuna ni opare chien ong'iye kama jagoro machon Ababu Tofik Namwamba nitiere, ma bende weche ma ne owacho mokikore ODM ne chal ka gima nomiyo omote bade. Winj anena kaka weche nobedo juma mokalo chien mar mondo mi waket gini kaka dwarore nyakwara Mugajwang'. Kapok oikore kamano, senior wachni ka. Sifuna loso, jakom wacho ni en e jago poro, en e jawach e lo party mar ODM. Chal ka gima ODM bagni koso nitiere karata moro ma gigoyo e iye ka. VOJ. Duond ODM en ng'a? Kichik gi kit chal kata structure mare, jagoro ema onego bed ni wacho weche e lo duond bura. To ODM ok en ODM ka onge jakom Raila Odinga. To weg ODM gin jomage? Ok en mana jakom baba. To gi members. Ng'ama nokwongo wuok oko mowacho ni kaka ODM gibro dhi konyo Ruto mondo giti kode nikech Gachagua thage. Jakom. Youth leader ema nokwongo wuoyo. Youth leader no en ng'a? Dr. Oburu Oginga. Notimore koso nokotimore? Notimore. In fact, mana ka wane chenro ka koloso ka en yo Siaya kocha cha. To loso okawo ndalo moko adek kama, to aneno gima nyo owacho cha katimore. Bas. Bende nyaka ne ODM wach ni giriwore gi Ruto gitiyo kanyakla. Bende Sifuna osechung' chieng' moro mowacho ni riwruok no oriwo lwedo. Bende nitie gima ber mosewacho? Nitie gik mosewacho. E wi riwruok mar ODM gi UDA. Sifuna to pok noloso. Kata mana chieng' mane iketo kogno cha, mare, noneno ng'ama nochiwo mane nindo. Jomong'eyo somo dend dhano bende loso. Yes. Ne wacho ni bende ne gini, koso gini otimo nochune go achuna. Koro ang'o miwapenjo ka ODM bagni ka koro nyodhi oloso kendo e TV mar Citizen? Onyiso kite. Ok owacho gik mowacho ga pile. En mana ni koro ok owacho gi e liel, ok owacho gi e floor mar Senate, ok owacho gi e Twitter kumolose. Koro obiro wacho gi ang'owa? Eka ji mang'eny winjo. An ok apar ni ODM bagni. Sifuna ema bagni. To Sifuna bagni nikech weche adek. Mokwongo, Sifuna pok nohero twech achiel mar UDA gi ODM. To en e jagoro mar ODM. Koro gini pod thago chunye. Pod thago chunye. Karibu dweche auchiel nyaka ne jogi ndikre ang'owa e gini. Nikech gini donge gindikore dwe mar adek. Sani wan e dwe mar abiriyo wadhi e mar aboro. Yes. En karibu dweche abich. So gini pok odonje chunye ni gini nitie. So en ema obagni nikech ong'iyo ni to gini mana somoni to gi chunya ok ayiego. So mano mokwongo en ema obagni. Mar ariyo, Edwin Sifuna ng'iyo ni to future mare e siasa ka ni kanye. Nikech en achiel kuom josiasa ma e pacho ka ma hinya to rowere mag Gen Z gi gitemo riwre godo. Ong'iyo mbele. Ong'iyo mbele. To kidwa bedo jasiasa e higni mabiro, tineno ka Gen Z wacho ni gir Ruto ni rach, tibende itimo ang'owa? Nyaka ikwed no rach. Nyaka ikwed no rach. Monde ka gipenji higni 10 ni to ndalo mane wakwedo marach cha, in ne in kanye? Ne in kodwa koso ne in kodgi? He must stand to be counted. O protect future mare e siasa ka. Mar adek, Sifuna ong'e maber ni siasa ma Nairobi ka itemo ng'i ni to ka ji odhi e kura 2027 jomage mabro go kura mang'eny ei Nairobi ka. Gin jok miluongo ni middle class. Middle class ema odeta e kagi. To gin ema giwacho ni sirikand Ruto ni ok osebedo kodgi maber kaluwore gi lwete mokawo nyume pay slip gi mogole affordable housing mogole SHA ma koro nitie kaka pay slip no timo ang'owa Ong'wony. Koro ng'ata ng'ata ma support Ruto sani, Ruto ma okawo affordable housing e msachgi to kawo SHA 2.7 e msachgi ni ok gibi dwaro unless gigi ogol. Magi jok mang'eny mago kura Nairobi ka. En senator Nairobi ka. Ok aparie ni Sifuna bro wuok Nairobi ka ni dwa dok Kandui dhi manyo MP kata Bungoma dhi manyo senate. Kandui kono nosetemo ga hape ndalo moko gi ODM ni. Mogore piny noyombe nomination mag mag party. Mag party. Emomiyo nokele Nairobi ka. Kigo mbaka gi josiasa ma Nairobi ka e, to nitiere term ma gitiyo ga go. Giwacho ni nokele mondo wakonye kaka jagoro mar party wamiye lemo. Mane kaka giwacho. Nikech en noa Kandui. Otema pani 2022, 2017 oyombe nominations. Chako temo 2022 to yombe ekokele Nairobi kochung' ang'o Senate ka Jubilee osewacho ni gikawo gavana. Koro Senate owene ODM. Nokony kore gi kisungu maler. Okay. Koro magi emong'iyo. To ok en kata Sifuna kende. Mano bende gima thago Babu Owino. Tema thago ji kaka Caleb Amisi. Caleb Amisi. Tema ji kaka Anthony Kibagendi. Ma gin josiasa ma hikegi gin 35 nyaka 45. Ging'iyo ni pod gin gi higni mathoth. 20 kadhi mbele e siasa ka. To king'iyo trend mar joma go kura midhi ndik mang'eny kapo ni ondik ji kura to gin rowere gi. Koro rowere gi ting'e ni mna kaka nyicha wacho ni Ken Mugagere gi dwaro instant coffee. Gin ok gidwa chae mochwak mochwiny mokete chak to kete majan to chungi to kete birika. Gin gidwaro mikete birika mar sitima ni. Tiolo okombe tiyiecho sachet tiketo timede sukachi timadhe sano. Kwaro ne wacho ni chai migo ni ha tigo. Bas. Mane maber ne. Mane kama Sifuna giri ng'iyo ni to Gen Z gi joma tindo gi to gi jo middle class gi. Ere kaka wabedo option margi ka ji odhi e yiero. Emomiyo owacho gik mowacho e ODM gi nikech ong'e maber ni chuny ODM to nie broad base. Chuny ODM to tiyo gi sirikand Ruto. Kata giwach mana ni en nyaka 2027, kata giwach mana ni en nyaka 2032, to gin kode. To en to formation no ok tim ang'owa, ok berne. Nikech ogo kwande ma mbele. Emomiyo ayie gi Raila Odinga ka nyowacho ka gin Kakamega ni Sifuna nigi ratiro mare mar wacho pache. To kendo nyowacho maber ni Sifuna e spokesperson en e duond ODM. Kata kamano, e wi riwruokwa gi UDA kata gi Kenya Kwanza, party pok obet piny Moloso. Molose. Nikech nyocha owacho ni CMC onego bed ni romo juma ni. Kata juma mokalo no ne giromo ma gigolo statement. To gimomiyo akoni Sifuna bagni en ni par ni Raila Odinga notimo interview gi jo NTV mana Jumapil to tich ariyo to biro loso. Kabed ni nitie gimiluongo ni party structures, to ka party leader oseloso, kata obed mana noloso gi od fwambo achiel, ok aparie ni nitie ng'ato kendo monego bi mawacho gik mopogore gi gima ne party leader otimo ang'owa owacho, unless nitie gimidwa timo to chunyi okoni ni adwa time, to ok idwa none ni time, idwa ni iwache mondo jok otim ang'owa emotimni gimidwa notimni no. Ichalo ng'ama chiega ang'owa adhola mondo koro rami. To koserami tikone adhonda ni to koro kumochope ni watimo ang'o, tienda ni kata koro mondo ochodi. So mage gik ma an kaka nene temo timore. Nikech adiera makende, ata wuo nyako kanyo owacho ni gin gin e ang'o? Broad base. Broad base. Onge kuma gidhiye. Ang'o momiyo ne oparo ne Sifuna wach mane midhiero mane omako Ababu na Mwamba? Ing'e ni gima jaduong' neno kobet piny joma tindo ok nyal neno kata kochung'. So samoro nitie gima Oburu Oginga oseneno. Sembe mipimo gi nyamin. Sembe mipimo gi nyamin. So samoro nitie gima oseneno, wan wakia, ujaduong', wabende waluoro, ma bende samoloso to wachiko itwa. Yvonne nyocha openjo jagoro ni to ka jokony liet ni kama, dak igwe tawo? To chal ka gima nobadhore abadha gi wachni. Gi chunye ma iye. Gi wan kaka jofwambo, wawacho ga ni wan jofwambo wang'e gik mang'eny. Kata mana barua chali ne nitie manosendiki. To some manotamore. Governor. Senior wacho ni jali temo go kwano mar ngimane mar siasa. Nikech ong'eyo ni 2027 osepar ne jo Kenya nyadi mang'eny ni joma tindo gi ema kamoro nyalo biro loko kaka ji biro go kura mbele ka. Koro nyaka wach wach madonjo ne jogi gi jo middle class. Victor, Jeyo owacho ni wach moro to owacho ni go e yor penjo. Koro wachak ka nuoni godo. Nikech seche moko ok ijawinjo ga wach. To kawacho ni ok iwinji to ok in. Nitie ng'ama nie toki ma ok winj wach. Kiwinjo youth leader, Dr. Oburu Oginga oloso. Wonyakoga. Mano e de facto spokesperson mar ODM to gi jakom. Structure mar ODM en ni gin gi party leader, gin gi National Governing Council, Council, yes. Gin gi Central Management. Central Management. Committee, yes. Kaeto gibedo gi NDC. Yes. Kaeto gibedo gi delegates. Gi delegates, gi gik ma kamago. Eka bende raia yudore mwalo kacha. Kiwinjo sama Oburu Oginga oloso, to mano jakom loso. Kidwa ng'e kamano to aduoki kuma Jay wacho. Ni ei riwruoge te kata winjruok te ma ODM osebedo godo. Ng'at matelie kata mathedho gigi en Dr. Oburu Oginga. Kata ing'iyo mana handshake mar Uhuru Kenyatta, ok ibi nene kanyo. To samoro ng'at mago mbaka ma samoro nyalo romie gi Mama Ngina Kenyatta kuchocho. We koro awachni gik ma ok idwa nawach mm. Mago yie mbaka e tok hema kapok okel gik moko ka. Sifuna gini iyudo mana ka gik moko ne osetoki. Wadwa elo ni dinga dieri matin. Sifuna gini iyudo ga mana ka dinga dieri nosetoki lakini jambetre madhi ga loso e wi gigi ma ka William dwaro to okuongo manyo kodwaro jakom ok odhi ir jakom direct. Weri kata gi Junet gini. Junet to koro biro bang'e poromogo. En Oburu Oginga. Ma en owadgi ng'a? Raila Odinga. En owadgi Raila Odinga. Koro eh maduong'. Kendo e family bende Kach Jaramogi. Bas. Ei family bende en ye moduong'. En mana Raila koro duong' e weche mag siasa. Siasa. Lakini kogik e weche mag family, ting'e ni siasa is about interest. Siasa bende chakore mana gi e family ni wan kaka jok Oginga to wayude ang'o? To mwelekeo mar party chalo nade? Koro miyo gima Oburu Oginga wacho, koburu kawuono chiew, mowacho ni broad base ni ok wane ka terowa maber. Baba ng'e ni gino orumo. Mana kaka nobu ne ji pok Odinga. Winj ka Dr. Oburu nyocha oloso ka en e nyasi moro e kanisa e kaunti ma Siaya. Winj anena nyakwara Mogajwang'. Talked in Kakamega, he said Sifuna also has his right to speak his views. I also have my right to speak my views. And my views are that the arrangement we have with the Kenya Kwanza government is an arrangement which was made by the party ODM. And if you are a spokesman of ODM and you want us to come out of it, can you please officially put it to the party there so that you tell us, and we shall move out if our party leader tells us. Mano gimoko yie. Mano gimoko nyal yie. Kaka neno, feels popular. If somebody feels he is not popular, let him consult Ababu Namwamba. Ababu Namwamba tried it. Ababu Namwamba, you are just a balloon. Dr. Oburu Oginga, senator ma Siaya loso kanyo. Gavana, wachne pod nitie kuomi. Kowuoyo, mano e chung' mar party podi. Mano e chung' mar jakom bende. Okay. Ting'e ni jakom kaka ng'at motelo ne party to otelo ne dhano oganda mathoth. Nitiere weche mang'eny ma ok olosie ga directly. Kineno ka ncha ne ago mbaka gi Gaucho achiel kuom rawere mag party. To kona ni gisomoga body language mar jakom chon. Ni ka gineno ka jakom omulo wang'e kama. Ni komulo diriyo to yuo wiye to giseng'e signal momiyogi ni kiny ng'ato ringo. Gaucho kona ni kineno komulo wang'e diriyo ok owuo to kiny ng'ato ni ewi koke. Gima timore e ODM kae en ni ODM yiekore kendo piedhore ka nyoyo. To sama oyiekore to piedhore ka nyoyo ni, mana kaka Jay wache, nitiere rawere matinde e ODM kae ma jotelo machalo Babu Owino gini, machalo Caleb Amisi Caleb gini. Amisi gini, machalo Sifuna, ma joyiekore ging'iyo mbele margi. To sama ging'iyo mbele margi, nitiere jodongo bende machalo Dr. Oburu Oginga gini, man gi interest mar party bende, to margi bende gin godo. Mana kaka iwinjo anyisi ni siasa en gima ng'ato yude. Koro Sifuna bende ng'iyo ni to en ang'o moyudi e gini. To nyim e ndaloge ma mbele chalo nade nikech ineno ka bang' koloso ni to ODM Executive Director Oduro Ong'wen ochiwo statement ma oriwe lwedo. En ochiwo statement cha kaka executive director mar party mochung' ne secretariat mar nyiso ni party en achiel to gima owacho cha bende en adier nikech typically on paper ng'at monego bed ni loso e wi ODM en secretary general. Koro ineno kobedo otiyo gi a lot of otiyo gi lony mare ma ok o contradict nikech ko contradict to wan kaka jo media mane mane warito. Iwinja? Mane mane warito. Koro ineno ka odogo umo dug cha. To Ji adek ni ka miwinjo romo nikech ka sama oburu ni e mesa, to tok mesa no ibiro yude Oduro Ng'wen. Kapok inwang'ie Sifuna. Nikech Oduro Ng'wen brief jakom omiye briefing on a daily basis. Kaka party chalo. Kaka party chalo. Nikech en ye motelo e lok tich. Mano emomiyo kineno jofwambo ndiko kacha tiluongo ni ODM boss. Boss, yeah. Ipenjori ni boss mane to kendo jakom be ni Yes. ne jomokia. Tiende ni en boss mar secretariat. Secretariat ni o report directly ne jakom on a daily basis ni to party chalo nade. Chairman wa makama kama oseringo, ng'ane dwa donjo, ng'ane dwa biro. Kaka itayo party Pile ka pile daily affairs mag party ni e Yes. lwet ED. Ni e lwet ED. Mano kaluwore gi katiba mar ODM. Okay. To bende ok katiba kende kata kaka chike matayo duond buche pacho kae dwaro ni nyaka gibed gi executive nyaka gibed gi directorate executive matayo weche mag party osara ichulo nang'o gik ma kama gitimo kaka ing'eyo ni bende ginwang'o Pesa kuom omenda sirkal. yes, mar yore mag accountability no ofise mag ODM ochul nade gik ma kama giringo koro miyo ODM nigi structures ariyo in terms of management. Koro structure machielo koma Sifuna wuokie cha koro macha wing mar siasa. Koro kineno jakom nyo owuok moloso Victor adwa wacho ni ka we mondo anyisi kendo kiwinjo ni yore miriembo godo jalaw nindo thoth. Jalaw nindo oriembo nang'o? Ok obro mana chieng' mogedo thurgi. Koro nitiere jok ma timbegi richo ok adwa wacho ni Ken ong'egi nikech Jay be yande nong'egi ndalo moko ni ka ng'ato dwa lawo jalaw nindo to ot en ot achiel obed Nairobi ka kata dala to odni ok ong'ade tineno kodhiambo kodhiambo ka gik saa adek ang'wen to obiro gi wendo. Mano dalili. Obire gi wendo ma nyako to kata ka en nyako to obire gi wendo ma dichuo to un e odni to ok ong'ade. Mano dalili. Babu nyisi ni ti gi wiyi. Nikech ing'e ni nindo ni otieko. Tidhi lawo nindo. Koro ka nindo ni otieko, ndalo ariyo adek moluwore. Baba dong' kiny manyo makama. Ok okoni. Koro we kik adhi matut e mano nikech nyithindo chiegni loro sikul gintie. Yo machielo en lal goungu. Sa adhi adek ang'wen baba ng'ani pok oduogo pod obudho go mbaka kowadgi. Tin ing'e ni sebiri rite e dhoot. Ang' obiro sa auchiel ofungu bok oloso ni mondo ibed gi mari. Penjo bok inyal penjo nikech jalaw nindo muol pile. Kaka nyisi ni anyise mani baba kawuono to wiyi bet odwa wil koda ni an ka. Ang'e ni kata nyoro wiyi nowil akia ni ginene abiro chalo gima achale gima paroni. Mar ariyo en keto ni odi rot kama ininde ni. Odwanye ma kaka okete nindo ni bedo matek samoro iyude ka kane ogolo oduma e ginene e puothe koko ool kae ma koko suso gi to sa dhi adek otieno koro ibiro konye suso oduma gi ma ang' otieki en sa abiriyo eka ininde kaeto kiny idhi machako ng'olo lum igero odi Nyaka iti gi wiyi. Ichako achaka ng'olo mago timbe adek mago timni gi jalaw nindo otieki. Koro winjo ka youth leader ogolo ngero moro ni gima notimore ne Namwamba. Yes. Matiende ni gino nong'eyo. E siasa gik moko ok timre atima. Gik moko ok pore. Kawuono Sifuna kigolo Raila Odinga, Sifuna en ng'a? Sifuna kigolo Raila Odinga, weri gi ODM. Sifuna en ng'a? Koro nitie yore ariyo man ka. Kaka nene. Aidha, Sifuna itiyogo mondo ogwe dhoth. Nikech gigi bende gin siasa. Ng'ama tiyo kode to ok adwa wacho. Inyalo ti kode mondo ogwe dhoth matiende kaka omedo gweyo e kaka ODM medo dwaro kuonde mamoko. To gineno kaka gini dhi. Mondo medwa mamoko. Ing'e ni kata lemo moko bende nitiere e nyime ka moko ma pod ok opogo tieki. Mag PSS moko pod nitiere kanyo. Koro ineno kaka gini oridore ka nyathini dwa ni mondo wawuogi e gini tineno ka ridore. To kopo nono nowuok gi wiye owuon gi pache owuon mokalo gimokego ne joluo ne kaka nodwa dhicha to ndaloge tin e ODM. Ni ineno kaka joka nopudho Magerela ng'ato. Koro bedo ni ne pod oweye Kacha mogikie kama ogikie ni to en bende ong'eyo Sifuna be ong'eyo line mok onyal kalo. To kopo nono nodhi ahinya ni pogruok ni e kinde nikech Victor katieko mondo awene Ken ombok wiye. Ing'eyo jakom nowacho maber gima nomiyo obedie winjruok gi William Ruto. Mana adier. Bang' kowacho ni adier ong'iyo jowa osetho. To king'iyo sirikende mang'eny mosebet chien kae nyaka mar Uhuru, onge gima nosekonyo godo oganda Luo ahinya. Mi nong'iyo wacho ni ah, donge wanyalo change e pattern mana kaka nwawacho kae to BGJ jawacho pile. Namba ne gisombo gi malo. Juma ka juma pod wanuoyo. Ojawacho ga ni pap ka diny ti change e pattern. Mi jakom no change e pattern. Koneno ka nyithiwa inego ka ywech. Ma Kisumu ipielo gi bila pielo gi apiela. Mochako neno wacho ni a we wa change e pattern between now and 2027 mowacho ni a kucho to ok wang'eyo wabiro kalo aora kwasegik e dho aora. Jogi nyise ni a jakom awacho pong' miriu opong' nyiswa nyisa to koni a kasechopo e tie miriu kuno eka abiro ng'e ni opong' wayoro gi yie koso wayoro gi tielo koso wadhi yore nang'o. Koro macha to we kacha. Koro ong'iyo ni to sani ang'o ma wanyalo yudo e kind riwruokwa ni gi William Ruto. Ting'eyo ni king'iyo oganda kata kuma Sifuna aye gi mamoko neno ni samoro winjruok ni ni konyo mana kaluo ahinya. Dibed ni mae gimomiyo thothne kowuoyo to jotend migepe ariyo ema ojataloga ahinya. Obed Mbadi, obed Wandayi. Yes, to sechego to wiye wil no Paranya bende ni kanye? Ni e sirkal no. Wiye wil ni Mudavadi e jatend jatend migepe ma bende orwa maya kocha. Mago pod ok ineno kowuoye be ok ineno rido. Sakaja tich otamo Nairobi ka. Kama entiere e seneta. We kik idhi kata mabor. Nairobi ka kineno ineno kaka Nairobi chalo. To en e seneta ma ka. Onjawore. Onjawore. Nairobi onjawore mogik. To en e seneta monego bed ni hold Sakaja accountable. Ang'e ni kwa wacho kama to Sifuna biro ywak ni wamule, ni watuomo dende. To adieri ema owacho. Koro pod ok hold kata mana Sakaja mowadhi gi Nairobi ka e. To account e tich motame timo Nairobi ka. Koro king'iyo tiyudo ka lweny modhi oyaw gi ODM ni. Kapo nono chomo lweny no tir. To samoro ndaloge mana kaka iwinjo youth leader oloso no nyalo bedo ni chiek kabisa to jakom no osetemo miye thuolo. Jakom otemo miyo Sifuna thuolo mondo nyis ni nitiere demokrasi mar wuoyo gi mar go mbaka e ODM ka. Mak mana ni bul bende kogo ahinya. Koyoki. Koyok ahinya. Koyok ahinya to nyalo muoch. Wawe ne nyakwar Perez Omboke. Nyakwar Perez ma sigand jalaw nindo. Nyaka iti gi wiyi. Bunde moko be nitie ma kigo ahinya ing'e ni wan be nwamielo Ramogi dance. Kigo ahinya to medo ridore. Muya moro nitie madhi ma jaso iye kacha cha. Ma koro toke koni iyudo kendo ridore ma koro kigoye to kendo mitne koro nitie. Koro mago be nitiere. Gisewache apani adwa mana medo wiye matin. Ing'eyo ni kinyalo paro higa mar mane ogwe depe Kasarani. Ne nitiere kweth mar rawere motegno ahinya e ODM mane owuok. Inya paro kindeno ma bende ne nitie wach moro mane obiro ni Kalausi. Ma bende ne nitie rawere ma kata jotelo ma David Ochieng, Agostino Yugi Neto, kaachiel kod Silvans Osele. Ne nitiere Ne giluongo ni ne en Sega Declaration koso ma? Gijoner. Tinyalo paro ni mbino notegno kendo anyalo paro kindeno kane wago mbaka gi wuonwa ma koro osenindo. To ne owacho ni to nyithindo gi sani ubiro matek manade udwa dhi gi duond buchwa ni. Nikech ing'e ni mano ne girgi, mano girgi. To an bende nangere ni a gini to wang'ni tapani kijende madong' kode. To seche moko iwacho ga ni ng'wech joma tindo nyalo ringo ng'wech to wigi wil ni nyaka to pod mak badi kiywayi tiweni tol kidhi. Koro aparo ni kinde cha samoro nobiro morem. Maneno gima notimore kendo bang'e to kineno kata bang' kane midhiero mane osetimore Kasarani bang' kosegwe depe to duol kata mane Raila Odinga notiyo godo nok en mar seyo kata mana rawerego. Ne en mar seyo joma nobiro kanyo mogwe depe ni mano gima ni kare ma duond bura mar demokrasia onego bed ni otimo yiero e yo makare. Koro mago to pod inyalo wir nikech koro en kod ting' mar neno ni ok owach apiaya ni odwa ni mondo pogruok obed e duond bura. Koro kiduogo chien king'iyo kindeno to gikone ne wabedo gi mutni ma bang'e to Ababu Namwamba nowuok e telo. To nowuok e telo kendo ne nitie thiano bende nie iye. To bang'e tineno kama siasa nodhi oketie. Kiduogo chien e weche ma osebedo ka wachore mag Sifuna to kod ji mamoko bende nie duond bura mar ODM ma bende temo ka gima ginyalo yudo kaka ginyalo rocho duond burano mondo obi obedi mano manyalo ng'iyo agenda margi kendo winjo gima giwacho ma ok oluwore kod kaka nitimo gik moko kinde machon. To asebedo kawacho kata e grube ma wantiere gi ni mana kaka winjo Jai owache, nitie joma ka oloso ting'e ni mano fuolo mar kuku mar telo mar ODM. Nikech duond buchegi chalo mana ka kambi. Kambi king'iyo kata mana kembe mag Wahindi, nitiere muhindi ma samoro nochako kambi ne higni machon to pod ongima to nyithinde nitie. To nyinge ma pod iyudo ka pod nyinge ma nying kambi no. Ma kata wuode moro biro mana kawo nyinge cha to pod tiyo ga tiyo to en e wuon kambi. Koro kembe gi thothne iyudo kata ka kono samoro wuon go ka osenindo kata kowuok eka koro iwinjo ni nitie ywaruok e kind nyathi ma kama, nyathi ma kama, nyathi ma kama, koro ji lare. To sama pod wuoro nitie to thothne iyudo kapo ni gimoro katimore marach to wuoro biro ting'o duonde to wacho ni ma gi ma gi ma to kambi pod chung' en achiel. Apani mano ema osekonyo ODM nikech duol osebedo ka nitie achiel kata obedo ni samoro ji kere to bang'e tineno kigolo ng'ama dwa keyo ji cha to dong' gimoro achiel siro mochung'. Mano osekonyo ODM kipimo kod UDA, kipimo kod DCP, kipimo kod Jubilee gini omiyo magi osebiro ka biro to dhi. To king'iyo kendo sani Raila Odinga wawacho ni en ema entiere kod nduma to en kod pala e lwete. Onyalo yiedho nduma no, onyalo ng'ade diere. Kata onyalo weyo aweya ni en gi pala koni nduma koni pod ong'iyo ang'iya gima odwa timo kode. Onyalo biro kawo okang' mar tiyo gi nduma no higa manyien kata mana dweche manok mabiro. Koro en e wuon nduma. To twak mar Edwin Sifuna king'iyo kata kowuoyo gi mirima ma entiere godo gi ich wang' ma entiere godo to king'iyo ji mamoko ma obalo kod wechegego to nyisi ni chal ni en mochung' kende. Nikech kata ka bed ni en ojanja moro moketi to kapar ni nonyalo dong'ie kende ma kuku mar telo mar ODM duto te ochung' konchiel to en ochung' kende. Samoro domiye kata ji moko ariyo adek ma giwacho go dhok achiel to ji mamoko odong' koni. Jakom mar duond bura en Gladys Wanga. Gladys Wanga ochung' koni, jolup ogaye mag duond bura bende ochung' korka Gladys Wanga kono, jotelo mamoko gi bende ochung' korka kono, en ochung' konchiel kende. Donge Osotsi Viga senator ni kode? Ma kaka to ne mana mbaka mitemo wirgo wiye kama ne ji nitiere. Kaniba Misi ma bende chalo gima koro ng'uro wach gi chien. Kiwacho telo motegno matayo ODM. Yes. Telo matayo ODM. Ochal ka gima en kende. Ochal ka gima koro ochung' kende. Nikech kata mana jatelo ma nitie National Assembly, Junet Mohamed. Kiwinjo koloso, nikech en emochung' e low party e bunge kacha. To chal ka gima owacho gima party ochung'ne. Ema miyo anyisi niya, Sifuna ochung' tenge. Kech kuku mar telo mar ODM bedo piny to giwinjore ni mae dhok ma wadhi wacho, mae duol ma wadhi wacho. To kiwinjo kata Raila Odinga kane wuoyo, ok owacho ni Sifuna owacho gima ne wawinjore kaka ODM. Owacho ni Sifuna nigi ratiro mar wacho pache. Nikech ODM ochung' e mise mar demokrasia, mar ni ng'ato nyalo wacho pache. Mak mana ni ka intiere lemo mar telo, to koro nitiere kaka iringo tichopo. Nikech koro in ichalo ka koro rameny, ma gima koro menyo ne joma moko yot oluwo. Koro aparo ni kata mana wuoyo mar Raila nyisi ni en owuon okawo weche Sifuna kaka weche Sifuna owuon mok mag duond bura mar ODM. Mak mana noparo ne ji ni en to e jawach e lo ODM, to mak mana ni en kod ratiro mar wacho pache. Matiende ni gik mane owacho ka ok gin mag ODM. Gin pach Sifuna. Gin pach Sifuna. Nitiere mise mar ODM osebedo kochung' miwacho ni demokrasia mar wacho paroni. Kiwango ma ng'ato nyalo wache pache machwe chop kama koro iwinjo ka jomoteno ogai mar duond bura ke kode nyisi ni nitiere kama iwacho ni red line moro makwar mosekadho. Nitie kiewo. Nitie kiewo mosekadho. Ichalo ng'ama koro samoro yoro pi tikia ni mil polo bende nyalo biro samoro amora makawi. Koro aparo ni Sifuna an owuon kwakadho dwe mar 10 higani kapod lokruok ok obedo e wach mawuok e lewe to samoro ok apar ni wadhi kalo dwe mar 10 kapod en e ODM. Mane singonwa kamano. Mano dwe ni, dwe mar apar. Itere mabor. Erokamano ahinya. Nikech wang'eyo ni juma ni CMC onego bed ni bedo gi romo moro mar poro weche mag party e kindgi kod sirikal mar UDA ni. To chien kocha e wach mar kaka iwacho ni samoro en gol ni inyalo gole gi structure mar party koso en mana lepo kaka jomoko osebet ka ilawo koso nang'o nikech weche ma Sifuna osebedo ka wacho gi ok en mokwongo kaka Jay Bonyo nowacho cha nyaka ne winjruok ni ketie tim chal ka gima osebedo ka oringo e reru mopogore gi party mar ODM kabisa chal ka gima Sifuna owuon ni kaka ne wacho nitie kwano moro Ababu Namwamba kanowe bedo jagoro mar ODM, bende nitie gima noyiere piny Kenya ka? Nobudho. To kata sani ing'e kuma entie, bi iwinje, bi ing'e. Nyocha opon ne lemo kaka jambetre UNEP headquarters kae kama entiere. Bas. Magerer Lang'at kanowe bedo Secretary General mar ODM. Tindo lal. Pok awinjo umbe. ODM en chama maduong', kik wawuondre. To chama ji mang'eny miyiero iyiero nikech weg party. Nikech weg party go ema wacho ni ka e wadwaro ng'ane timiye tiket. To kosemiyi tiket to gibiro campaign ni. To ka gise campaign ni to jopiny neno ni party oheri, wuon party oheri, in ema party dwari. Tiyieri. Senior, adwa mana ng'adi matin nono. Ka ODM ne pok owuok gi tende mar keto winjruok gi UDA, ne waneno ka jood bura moko ma Sanja notimo limbe State House manowacho niya, yiero oserumo, wan gi sirikal manyien, wanyalo tiyo kode. Nobedo wach ma jomoko nondiknegi nyaka barupe. Malich ahinya. Ka ne en demokrasia kaka Ken ni wacho cha ni ma en party ma oguro mise weche mag demokrasia, ang'o ma koro opogore? Gima opogore en niya, ODM e kinde cha ne balo nok giyie gi yiero mar William Ruto to nitiere gik ma gene wacho ni sirikal nok tim maber. Ndalogo ne nitie maandamano mar ngima matek. Yes. Mane iluongo ni Sufuria Movement. Gifungua saba. Gifungua saba. Kane ji ochiko kanodhi, gima nowach mokwongo en ni party nokomiyogi thuolo mar dhi bedo gi twak gi jatend piny mondo giwach ni gin koro gidhi tiyo gi jatend piny. Mar ariyo, party ne neno ni gimomiyo nikawogi mondo gidhi gilos gi jatend piny en nikech ne nitie gik mane important mane timore e bunge ka. Mane Kenya Kwanza dwaro numbers morome mondo gikal gigi. Emomiyo ne gikawo ang'owa jogi. To ka koro party oduogo bet piny mowinjore mokoni koro wanyalo tiyo gi William Ruto gi Kenya Kwanza mare to ne neno kaka ta cases mane koro Ojienda, Gideon Ochanda, Mark Nyamitagiri ni nini notimo ang'owa nolal miru. Nikech koro party bende koro timo ang'owa no sanction nopuodho tudruok mar ODM to gi Kenya Kwanza kata gi UDA. Okay. Kapok opuodhe to en makosa. Nikech nitie gima iluongo ni party discipline. Ma kiwacho ni uniform ma skundni en rambulu. An kasomo Bondo Primary School, nwarwako uniform ma shati ne en checked ma blue gi white. To nyasa to ne en navy blue. Talan Obiero Sinapanga ne girwako akia ni macha ne red to akia ni ne en maroon. To gi shati ma bende checked maroon. Onge kaka in kawuok Bondo Primary School tadwa dhi bet e klas Sinapanga gi uniform mar Bondo Primary School mok openja ni to bende mibiro Sinapanga kani gi uniform mar jobondo bende jobondo ong'e ni ibiro ka. Ineno. To nikech samoro aber e opira to jo Sinapanga to orwaka arwaka. Nikech adhi loyo negi gonde sama koro watugo ndalo cha ne wan gi gimoro ni base kidhi e zonal. Nikech kwatugo base ka to watugo Bondo, Nyakasumbi, Sinapanga gi Uloma. Koro mane mane timore. To ka koro ji dhi e zone tikwanyo jotugo. Jabondo golo goalkeeper, jo Sinapanga ogolo midfield, jo Uloma nigi strikers, jo Nyakasumbi ogo igolo to koro team bedo ang'o manywanda. Koro mane matimore sani. Broad based. E broad based. Joka nodhi awanya. We kama wagoye mbaka ni nitiere bites moko Stafford konyalo tugo mondo gi ne nitiere liel moro Kabonyo Kanyagwal. Yes. Liend min MCA ma Nyabonyo Kalolalo. Ma bende weche gi nowachie ni to kaka oganda ichapo wiwa ni nitie ng'ama ok ohero gik ma oganda wa yudo koso en ang'o matimowa. Nikech mana kaka Ken owacho to Fred owacho. Jagoro mar ODM ni lweny mokawo gi jotend migepe ariyo kende emosiko wacho. Opiyo Wandayi to gi John Mbadi. Okay. To nitie jotend migepe mang'eny. To nitie Nairobi kama onego oversight. Ma bende ok otim ang'o? Ok oversight. Ok oversight. So, Stafford, kwanyalo yudo bites go. Warito winjo bites go nyaka Ringo e Ramogi. pap ni wang'anyo oromowa. Nyidho monyidho matin ni wakome uru mondo wakawru cham waduok e dero. Pingo sirkal tek, wabe waol gi ng'anyo jomoko be ong'anyo. Ruto bodonjo odhi tieko hike 10 odhi. Kaka oganda nyaka wapenjre ni sama otieko hike 10 wan wachung' kanye. Ok wanyal keto ni hike 10 go wadhi bedo e ndara kata wadhi pingo to odhialo ogandawa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo ogandawa. Adwa ni ka wadok e mier wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje ma Raila oseketo wadonje ni we cannot go out. Magi notimore e kinde nyasi mar kowo e kar yweyo. Jagoro mongirore e migawo mar arita maiye Dr. Raymond Omolo kanyocha odhi e liel moro yo Kabonyo kanyo e Gwal kocha kowacho ni koth ma nyidhone ema oganda Luo onego bed ni tiyogo ka komo kendo bang' komo wan gi geno mar keyo mondo dere opong' kod cham e puothe nyakwar Mgajwang'. Ji nyaka lok pattern. Wachni pod mari senior. Gima katibu wacho kanyo ma important en ni sirikandni osedhialo oganda Luo mohingo sirikande mamoko. Dibed ni dhialo modhial godo oganda Luo ni ema rach ne jomoko. Emomiyo gini ok ber negi. Nikech nyaka wayinjre to bende nyaka wayie ni e kind higa achiel mwaseneno ka William Ruto to gi Raila Odinga tiyo e twech achiel. Adiera makende en ni waseneno gik mang'eny kendo mabeyo. Kata bed mana ni sirikandni nigi gik motimo mok beyo ma nyaka kwer. To king'iyo piny Luo, king'iyo kata welo mitime sirikal, adiera makende en ni wadwa yute. In fact, mbaka moro nye wago gi jomoko kamoro makoni tich abich ka tich abich ka gazette notice dwa wuok. Tineno mana ka jaluo odich ni bende iseyude, bende iseyude. Ang'o manitie gino? Nikech welo biro. Obed University Council, obed board mar parastatal. Ng'aka niyude ka nitiere wuod Luo kata nyar Luo moro ma nyinge nitie gigi. Dibed ni magi ema miyo jomoko neno ni gini benefit mana jaluo kende. Emomiyo gin ok gidware. Make mana kanyo. Penjo maduong' mokalo nyakwar Mgajwang'. Dibed ni jomoko chal ka gima omako ne oganda Luo nikech kamoro olemo ma oganda Luo oseyudo e sirikandni nimar king'iyo kaka ji nogo kura e yiero mar 2022 oganda Luo ne ok ogocho ne jatend piny William Ruto kaka ne iparo to kata kamano neno ka gima giyuto e gop jomoko. Ma en kaka waneno okinyi ma kawuono, med mana go kodwa mbaka nyakwar Mogajwang' SMS bende wabiro somo ka mana bang' kinde manok kende. Ni saa 3 okalo gi dakika 2 mar okinyi ma kawuono. Ma en kaka wanene. Yud thuolo mar dhi neno tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyudo e bwo pekeno e namba mar 29844. Yud thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma airtime pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mana gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajong'o twak mar rameny piny. Chik bai. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwara Mgajwang' en kinde mar somo ote mag jopiny. Bernard Kagrace kane dala mar Alego wacho ni Joramogi bende owere gi siasa manono. Ok unyal ketho career mar youthful leaders like Sifuna and Babu Owino nikech gin ni. Sifuna podi dhi bet Nairobi Senator with or without support mar ODM. Mano Bernard Kagrace nene kamano. Jeremy Odhiambo wacho ni Sifuna is out of order. The feeder that feeds you, you cannot buy it. Jakom ong'eyo kama ji dhiye. Koro Sifuna obed mana mos, kelele mekego ok bi kelo konyruok ne ng'ato ang'ata. Erokamano maduong' ahinya. Maka Juma oyawore, oyawore ahinya. ODM oguro mise mare motegno e weche mag demokrasia. Ma emomiyo ji nigi thuolo gi ratiro mar wacho pachgi. To kata kamano party biro miyo wa way forward. Gladys Atieno Merikaendi, Lazaro Kanyambok bedo ni ODM top brass pok ochiwo firm decision margi. Emomiyo dhano kaka Sifuna gini bagni. ODM chal ma pod oketo double chance ka watermelon. Kabeto sani ODM noseketo well laid down structures kapo ni gidhi stick to Ruto kata oyo mondo gichak keto ne Ruto position ma gidwaro kod role ma gidhi play e siasa mabiro. Nono to coalition moro nyalo biro telo negi e kwayo gik ma gin ema onego bed ni koro gikwayo. Ma Lazaro Kanyambok Jamaguje wacho kamano e ote mare kaendi. Erokamano maduong' ahinya. Moro kaendi bende wacho ni Maka Juma gima Oburu osewacho osetieko weche. Ng'ato kaparo ni en wuoyi moromo go dalane to owuok e simba to ng'iso wuon gi mondo osiemne kama odhi gede. Mano kaka iwachona kanyo ni ochopne Edwin Sifuna. Josiasa makaluwe mabagne giloko ODM chama mar oganda Luo. Sifuna ako sawa, Bernard Kagris chako duogo kendo. Aito machielo kaendi bende wacho ni Martha Akinyi Maka Juma Sifuna is right. Opimo pi ni to tut maromo nade king'iyo demokrasia mar ODM. Japuonj Pinto Kondoro wacho ni kaka wanene winjore ma mit ka North Karachuonyo Ward, Ramogi Kabuya ka. Sifuna chalo balloon to ego bloated kuome kaka sadhi. Dwe mar 10 bor onyalo neno matek mbele ka. Japuonj Pinto Kondoro lieko kamano. Victor Marende wacho niya, oyawre osiepna, awinjo kaka ukolo weche mag siasa maler zaidi, amor. Penjo en ni youth mag chama to wacho ang'o e weche Sifuna? Mano is very critical. Owek pingo jakom Amolo wuod Oganda. Mano Victor Marende nene kamano. Pauline Oginga wacho ni ODM was not disbanded. If ODM continues like this, then what will they use to bargain in 2027? If you pause and look at it critically, Sifuna and some people know what is going on. Nitie gima dhi mbele ka. Okay, Pauline nene kamano. An kaka nene Jakom Raila Odinga ni kende e wach broad based government. Jatend piny William Ruto osedonjo e ODM momake mafwanda. Nyime ka ODM opogore ariyo to mbi mare dhi dok piny ahinya e 2027. Kuom mano chung' mar Sifuna nyalo reso ODM ka. Erokamano ahinya kuom ote mari. David Ochola janyabola wacho ni en saa 12:16 Aberdeen, Scotland, UK. Asechiewo awinjo maber ahinya. Ok kaka ne wacho cha. Oore chon saa 2:16 ema oore ote mare kaendi. Erokamano ahinya. Jopiny oloso ni kawuono boru manade neo. Pambo romo dendu ndi. Gisiema siema ke. There is a message Baba wanted to pass to UDA and cannot know. Mesha Kambuso ore ote nini chalga gi maibag ne kamoro ka erokamano ahinya. Jopiny oloso kendo kamane kaka ginene. Bernard Kargeso ywak ni chal ka gimitiyo kodwa. Wan e broad based kata wambe ka omiwa kong'e joma miyo ji gimoro no wambe kwachamo gir broad based ere makosa. Nikech ji chiemo e broad based koro wambe kwachamo lakini ng'ama miyowa no bende owuoye gi ng'ano nikech samoro dwa deko pok ochoponwa. Erokamano. Okinda Ojuka wacho ni as a staunch advocates of the broad based government arrangement we are fully aware agenda ma idhiro kod Edwin Sifuna dwaro mare makende mondo tem tungo ODM to destabilize the ODM party both internally and within the broader framework of the so-called broad-based government. Kowacho ni rieknegi gin mag keto pap mopie ne biro rwako Tawe movement ma bende osebedo ka temo so tiende. Kowacho ni initially prior to Raila Odinga's AU bid paro nobedo tiyo gi Governor Orengo gi Mheshimiwa Babu Owino to undermine Raila Ruto truce in Luo Nyanza. However, the outcome duoko chal ka gima gini nogo gi nyang'eng. Ma kaka Okinda Ojuka, SG mar Green Congress Party of Kenya kendo chairman mar Nyanza Youth Leadership Caucus nene. Okay, aparo ni en kinde mowinjore ahinya. Osemiya report ka ni Ramogi FM oseduogo e yamo tok weche manyien ma saa 3 kane gin weche ma otuch e kor gwenge. Ken Apudo momakonwa nanga kocha. Erokamano maduong' ahinya. Stafford nyisa nitiere video moro kama oikore kapok duoko mar katibu chande koro yude maber. Erokamano ahinya. Ma jagoro maduong' mar Interior kod National Administration Dr. Raymond Omolo kanyocha loso e gwenge mag Kabonyo Kanyagwal. Winja nena. Awinjo ka bende wawacho ni koth machweni ema okomgo. Mano ber. To kisekomo donge nitie keyo? Koso udwa komo to ringo weyo winy ketho. So ok wakoma koma. Wakomo manyaka wake. To mondo wake, Raila nosemiyowa barabara kotiyo gi President Ruto. Wakomo e sirikand Ruto kendo nyaka wake e sirikand Ruto. Wawinjore maber. So ok wan e sirikal kaka oganda gi tielo achiel oko. Wan e sirikal fully and ng'ata ng'ata kata jatelo moro amora mathurwa ka madwa kiko itwa ni gini owuoke nyaka wakwere ni mano jachien ogol. President Ruto wabro dhi e yiero ka sa ochopo. Ok atin ahinya, asebedo e piny ka mang'eny. Adonjo, achako bedo active ka Kibaki donjo, timo higni 10 tieko. Uhuru chako donjo, timo higni 10 tieko. Ruto bodonjo, odhi tieko higni 10 odhi. Kaka oganda nyaka wapenjre ni sama otieko higni 10 wan wachung' kanye. Ok wanyal keto ni higni 10 go wadhi bedo e ndara kata wadhi pingo to odhialo ogandawa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo ogandawa. Odhialowa ma kata kura mwamiye onge. So jothurwa joluo gin joma joratiro. We are not con men. If someone has treated you well, it is only fair that you equally treat them well. Emomiyo adwa nakwa jo kanisa Jumapil ka Jumapil kuwuoyo gi jowa nyaka ugol odok e itgi mondo uwachnegi adieri. Ng'ama odak kodi maber ok idago marach. Sani ka koro uchako mbaka ni awinjo ni kia ni ji wuok. Mbadi biro kelo pesa miloso go nderni mokwano gi nade. Ok nyalre. Kabonyo ka wan gi division, wan gi locations, wan gi sub locations. Nyaka wamany pesa mondo nyithiwa oyud tich, mondo jothurwa oyud opportunities ma sirikal nyalo tiyo negi. Mano ok bi timore ka usaso it joma oseyudo thuolo mondo obed e kombe kaka wan gi koko ma ok kel dongruok ne oganda. Wadwa ni ka sama Wandayi ni ofise to otiyo kong'eyo gadieri ni oganda ne supporte. Sama Mbadi tiyo e treasury, otiyo kong'eyo ni jodalagi support bedo ne kanyo. Sama Dorcas ni ofis Attorney General, nyaka obed e ofis no kong'eyo ni jodalagi obet kode. Sama an PS mar Internal Security, nyaka abed e ofis kang'eyo ni kabiro dala to jodalawa ochung' koda. Ok gichung' achung'a koda nikech gin jodalawa, but nikech watimo gik ma dongo gwengewa to gi Kenya mzima. So adwa ni ka wadok e mier, wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje, ma Raila oseketo wadonje ni, we cannot go out. Nikech kisedhi oko, kaeto ang'o madhi timore? Mondo udhu ugone Wamunyoro kura mondo ochak oduogi. So Mano jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ka loso gi oganda mano nyocha oyuoro e iko e gwenge mag Kabonyo Kanyagwal ka osiro chung' gi lwasi mar siasa ma jakom Raila Odinga oketo kod jatend piny William Ruto kokwayo jo kanisa ka oyie oter ote ne jopiny okwayo jo Kanyanam ni ka dipo nitiere ng'idho moro ma jowa nyalo kome ni komuru to kendo uchwe uka cham ma dere mekwa obed kod cham ma wanyalo chamo nyakwar Mgajwang' kowacho ni sembe ipimo gi nyamin ni wendo ma odhiali kata kidhi ka wendo to orwaki maber to kanye ma koro nyaka igurie anena nyakwar Mgajwang'. Senior, wachni pod en mana mari kapok amiyo Ken gi gavana thuolo ka watieko agenda mar lengruok ma ne iparo ni ODM oleng'ore e sirikal mar Kenya Kwanza. Victor Marende ne openjo penjo kanyo ni duond yudhe e ODM kanyo kosewuoyo mano bende otieko atika wach. To donge Marende ni bende gin ga gi group gimoro kanyo. MDD. MDDA. Gibende nyaka gigol duondgi. Nikech gin e joma tindo. Nyocha nawacho ni youth Ken ugik e higni 30 adi? An asekadhe. Ok apenjo ni 35. To seche moko bende ka del oyie ka koro yiani to pod wakikore maigi. Erokamano. So gima temo wacho en ni ODM kaduoko Marende gi structures ge nyaka gibedi mondo koro gima ne Raila Odinga wacho ni duond party gibiro bet piny ka gigol biro biro. Gima bende nyaka wache ni matenore gi Sifuna kapok aduoge mipenja ni en ni nowacho kolose Citizen TV ni bura moro amora mar ODM madhi goye mbaka e tich mar kata winjruok mar ODM gi UDA en oonge kik tim ang'o kik luonge kik luonge oseloge lwete nyisi ni en gi pache gi dende gi gige duto ok obi bet e bura moro amora mar ODM mabro discuss weche mag ODM gi UDA. Tene jagoro mar party onego bed ni sama party romo to kawo minutes. Gi kisungu sama iluongo bura tikonwa ni wabed piny to jagoro wa en Ken to Ken okoni an buchu no ok abi Donge mano abscond duty? To ng'ama abscond duty timo nade? Indikone. Indikone ni koro duok penjo gimomiyo Momiyo ok Remo wanyal ok biro. ok wanyal Ok wanyal kawo kawo ni ni atwa. okang'. Iparo gima wawacho ni chal ka gima oketore kamoro mondo timne gimoro mok odwa timo kien. Okay. Mondo wang' wach dong' ne jogi oriemba. Style mane Muturi Justin Bas. temo timo ne jatend piny cha. O play victim. Okay. Mano e gik madhi timore mbele ka. Mondo koro wacho ni an nogola kacha nikech nokayie gi winjruok mane timore e kind ODM UDA. Samoro be onyalo loke ni nogola kacha nikech nakwero weche mag abduction nek. Gik ma samoro donjo e chuny the constituency miwacho cha. Modwaro no. Okay. Mano ratiche. Obiro timo kaka berne. Okay. Duond party e duond jopiny. Gima bende mondo achak awachie ni tij political party maduong' en manyo telo. To kimanye amanya, imanye gi yore duto. Emomiyo idhi ombulu, emomiyo imanyo cooperation, nikech sama un e telo cha, to gimoro nitiere nopuonja e GHC to chako puonja e history to chako puonja e political science miluongo ni national cake. Sama ilose to joma nie telo ema timo ang'owa ema go mbake tema lose. Sama ionge kanyo to mbaki ok go. Emomiyo political party moro amora iloso mondo gimany ang'owa telo. Jatoko toko ne mana ng'ama nie tao. Kionge tao to ok nyal tokni. Emomiyo sama wan ka timiyo Fred nafas loso, timiyo Ken nafas loso, timiya nafas loso. Ng'ama onge kaka George Bati, ok inyal manye kuma entie ni Bati in tinene nang'o. Nimbe go e wiye. Mana joma nie mesa ka ema yudo ang'owa nafas. Imiya paro ndalo moko ka wadhi kwath koro wabaro walewo watugo koro merowa to dani oseloso gimoro pacho. E pod igalori e tugo koro cham tukino. Bas. E gima itemo wacho. Dhok pod acha tuomore kucha koro mano emichamo. Kata irado ga wino giri ka bende dhi kulo koro igo mbaka ga wino giri mochamo ledhini. Kabire wakwonga wach moro mogik ni duond buche mag siasa ma piny Kenya ka bende nyaka tenore gi kabila moro amora. Kok itenori gi kabila, to adiera makende en ni kwandi en mar minus. Emomiyo wang'eny kodgi karibu 130 gi wiye. Tibiro winjo UDA Kalang'o, ODM Kaluo, DCP Mrema, Jubilee Mrema. Nikech nitie gimiluongo ni king maker politics. Oganda koganda nyaka bedie gi ng'atgi moro, wuodgi kata nyargi ma giwinjo. Masiemo negi yor Masiemo negi yo. To wuodgi kata nyargi ni nyaka bedie gi chama ne moro. Mobende ka ang' owuotho to kona wuotho kama. Emomiyo iwinjo ni nitie Labour Party, iwinjo nitiere ni movement for green akia nang'o, ging'eny. To ka ji odhi e yiero to ok iwinjgi. To mana mwawacho mang'eny ODM, UDA, nikech ginie goganda e tokgi. So political parties in Kenya are tribal. Mana dieri manduk Mana manitie. dieri manduk. Moko ma Political Parties Act wacho ka gin agina mag wuondo wang'. In iseneno gi e kata Rangwe ka gin e ofis. Party mane man go ofis Rangwe kende? ODM. Bas. Kabondo gi ng'ani mar UDA bende anene. Kacha wan kod John Odek gini. So mano e dira ma Kenya. We aduoke gima katibu ne wacho. Ni en wakomo to wakeyo. Nikech kikomo tiwe aweya to winy timo ang'owa? Winy dhi ketho cham. Winy dhi ketho. To winy madhi ketho ema koro iwinjogi. Sifuna gini kore winy ka koso? Mano ok awacho. Nikech Awacho ni chal ka gima jomoko neno ni to gini oganda Luo keye manade. Nyocha aneno ka senator ma Kakamega County Bunia Lwale ndalo moko go nduru kosiemo Mudavadi gi Wetangula ni to jawanya ma iluongo ni jakom ni e yor ngero e sirikandni chal ka gima oyute moloyo joma ne oyuto moloyo weg dala. To nisewinjo nyaka ka Rigathi Gachagua wacho ni mimi shida yangu na William Ruto ni sababu ile maendeleo na ile nafasi za serikali angeleta huku kwetu, anapeana Raila na watu yake. Mane sigu koro. Hey. Nitie jok maneno ni oganda Luo odwa yuti ahinya. Okay. To kwani oganda Luo ok chul osuru? Oganda Luo ok jo Kenya ka? Emomiyo Raymond Omolo wacho ni sirikal masani osedhialo jaluo mohingo sirikande mamoko. Nikech king'iyo kata lemo, kom mar Interior PS ni, jaluo nobede mogik mana gi Hezekiah Oyugi Ogango. To Hezekiah cha dongo tho kata kapok ibiro. In isome mana e history donge. Adhi mana e Science Congress Oyugi Ogango Secondary. Mano kende tudruok ni kode. Ineno? Treasury ka. Attorney General. PSS kadhagi. So en adiera makende ni William Ruto osedhialo jaluo mohingo sirikande mamoko. To bende mana kaka owacho ni jaluo wang'e ni to wakomo. Ok wakoma kuma to wakom kendo nyaka wake. Ijapith. Kabisa, kendo mongirore. Hey. Sani an gi bel miluongo ni ochuti makwar cha. Ojo BL koso wanyo wanyo dala gani? En moro mar mogo kuon. Oh, kendo mar kibole mariwa matin kati iyude ga ruda moro. To bel no mara sani bing'e ni guom tek ma kiketo ng'ato gi guom dakika 20. Kodwa Ne jo Gen Z. Mondo gonyre. Mondo gigonyri agonya miti. Mondo awene jowetena gi. Adiera makende en ni wan kaka oganda wachulo osuru, gik ma iwacho ni wayudogi gigi beyo. To wayudogi mana nikech sama igo mbaka, sama iloso national cake ni, oganda Luo nitie kanyo. Okay. Handshake ne wachungi oko tiduogo tiwachonwa ni ne wawinjore ne watimo. Ni mbele kacha to nitie gimoro maduong' maritou. Maritou. Koro un kik ulaw magi tindo. To sani to wayudogi. Emomiyo ibiro yudo ni dholuo cha wacho ni jowi matimo ang'o ema ichuogo piene. Jowi mager. Ema ichuogo piene. Oganda Luo jowi mager. So lweny ibiro go oganda Luo mang'eny. But wan kaka oganda nyaka wabed to wapenjre ni to kama wantie ni ober kodwa, nitie gik mwayude. Erokamano. Madikwana. Governor PS owuoyo wach mar ng'idho, komo gi keyo. To e puoth bando ni nitie kit winy moko masodho bando. Mana kaka senior ne temo kete ni inyalo wacho ang'o? Achiel kuom gi en osogo. Osogo. Winjo osogo no ohero bando ahinya. Kata gak bende. Bando motimo chak kama en. Odonje. Victor, to kapok abire mano. Yes. We ago wach achiel ewi Sifuna kasto agoye kanyo to ka en tieke to gino tieko. Yes. Penjruok mipenjori ni to Sifuna be nyalo take head on jakom. Nikech iwinjo ka japiny moro penjo kacha ni jomoko dhi baro party. Ni Babu Owino okia gi Sifuna. Giwe wuondo raweregi. Giwe wuondo nyithindogi. Babu pod rep kik ipime gi jakom. Kanyo pod ok oginene, kanyo pod ok ochopie. Wawe kete kama oonge. Sifuna bende pod rep. Ka Sifuna omulo mwanduge mowinjo koromo lwete. To kiny owuok awuok. Awuoyo kuom mwandu Victor. Nikech ing'e ni mwandu gi ma kimulo, in ema ing'eyo gima iparo. Tho charomo kama. Bas. Koro komulo mwandu gi mowinjo kopong'o lwete maber, to kiny odhi adhiya ka registrar of political parties gacha, to ochako party ne. Iwinja. Kosechako mare to koro odhi opimore godo kaka nineno Riggy G obiro gi DCP cha. Nomulo mwandu ge oyudo koromo lwete kaeto koni en ochomore gi ng'a? Gi William Tir. Ang'o momiyo waloso kamae? Gimiwinjo Jay wacho tiwinjo PS Omolo cha wacho. Ok nyal timore ka jo oganda Luo ok los e twech achiel. Pod ok obudho kendo wi kik wil ni mana gimiwinjo wacho ni bang' yiero mokalo nitie oganda Luo moko ma jomoko mane oreto State House kacha. To kata odoko ni ne gireto, ka nyocha jo Gen Z dwa golo William Ruto e telo, ne ok ginyal konyo William. Jakom ema oduogo e rescue mar William kokonyo godo piny Kenya mondo bede kweth mag jonjore kik dhi donjie. Ang'o mane jakom miyo jakom bedo ne mayot mondo mi nores kor William? Nikech en gi dhano bang'e. Nikech dhano maluwe lose e twech achiel. Mae momiyo ojienda gini gi jok mane otelo ka. Nyocha ne ok nyal konyo William. Adier nyaka wawach ka e. Ne William okelo gi mondo ne gimed namba kaka iwinjo Jay wache cha e parliament kacha. Kinde cha. Kinde cha. To ka koro ni idwaro mbi ma koro ng'i ni tere kaka inyalo pim ratil to William oyudo ka jakom e ng'at man gi mbi mane nyalo konye. E gima Sina ne temo wacho cha ni kaka kit siasa marwa gi duond buche mag siasa ni kodwa. Yes. Nyaka wabed gi ruodhi moko masiemo ne oganda yo monego bed ni Yo giluwo. monego bed ni luwo. Koro yot mondo jatelo maduong' oti gi ruodh oganda gi. Yes. Mano nyisi ni kene jatend piny nyalo yudo kane jatend piny nyocha ne nyalo yudo migosi Raila Odinga to mamoko 200 ma nyocha notelo State House ka koro chalo ka yiem nono. Kech koro gin koro giwe thweth. Koro ka jakom obiro dichiel to jakom obiro gi ji e toke. Ang'o momiyo biro mar jakom ni nitie wach madwa naten gi gima ne PS wacho cha. Biro mar jakom ni bedo important ne oganda nikech luor mar jaluo osebedo ni jaluo loso gi duol achiel. ODM wan ok wan jo party. Sama wan kae wan jofwambo. To bedo sama wan jofwambo kae wawacho dholuo tiende wan oganda luo mano ok inyal golo kuomwa. Bedo ni ODM loso e twech achiel no okelo nyadhi ne oganda luo. Kaluo en achiel kuom simba mag siasa mar duond bura mar ODM. En ni luor mar oganda luo ma sama koro joluo kineno ka sama gin ka yande dhano donjo Uhuru Park tineno ka gimiel gi machungwa go. Dhano miel to ji te wacho ni mago oganda mane. Kata odoko ni ODM nigi mbi e piny Kenya mangima. Oko to gi. Koro kapo nono nitiere ng'at ma samoro neno ni oromo to chik oyie imbi wuok awuoka titimo ang'o ichako mari kata wan be wanyalo wuok ni kawuono koro wabiro kaka wanene wa register kaka political party. An e treasurer. An asekawo lemo. An awena ka secretary general kama Sifuna wuoyeno koro abi awuo. Kara an party leader. Koro osekawo gi teko gi mare. In ibedo vice party leader. Koro party gi nigi weggi mano kaka Jay wacho ni. Emomiyo japiny ma samoro dwa ni pod waluoro mabor onge luoro gigi party ka party nigi wegi. DCP en mar Rigathi Gachagua, UDA mar William Ruto. Emomiyo ka nyocha ne Malala ondekni matin tineno kod ire oko sani Hassan Omar, Omar ema loso kacha. Sama in secretary ma general mar party ok iwach pachi. Gimineno Sifuna temo ma samoro bende Babu gi jok mamoko temo no. Baba Nyong'o notemo gini moting'o bade Anyang' Nyong'o professor otemo koso ok otemo? Lich ahinya. Orengo otemo koso ok otemo mochung' president. Sani gin kanye? Giduogi e gini. Oganda luo lose e twech achiel. Samoro wan be wawuok mager kodgi, lakini ka koro gik tadieri chung' maduog died kar kende. Penjo maduong' ma koro wapenjo jotelo kotelnegi gi PS Dr. Raymond Omolo ni sama koro giwacho ni wakomo ni japiny bende komo koso jotelo ema komo. Ka ji ochopo 2027 jopiny biro penjo Mbadi ni nomiyi lemo ni eru nyisowa ni wan e sirikal itimonwa go ang'o? Sani japiny man ka Nyaluo, japiny man Ndiwa penjore ni to nyaka nyocha wandaye mi ministry mar energy ni ang'o mosekonye godo? Stima bende osechopo kama odwaro. Mbadi bende ang'o mosetimo? Mano e penjo ma koro ji biro penjore. Juma mokalo nyocha ne wawuoyo weche mag arita kwe. Game. Gino koro kama wawinje godo mbi mar Raymond en na arita mar kwe ber ka luo. Dhok ma nyocha ikwalo e gweng' tikete probox ka. Koro ochung gi. Victor. Jokuoge manega nega ji e Kisumu kae odhiambo michwa chwa ji gi pala to ng'ato osethoka. Koro wayudo ka OCS mane chicho mane oticho tamo cha. Koro tim nade? Obedo transferred. Obedo transferred. Kuonde koro eka oganda wa bende owinjie mondo mi kik obed gima ponono jotelo mowinjo mit sirikal. Nikech ing'e ni gigi be kiyiero to ok yiero ayiera dhano adhana guo gi lewe. Guo gi lawe. Iyiero samoro jok ma bende nigi tenruok. Penjruok ma japiny mawinjowa e redio sani ma samoro kata TV onge go. To man gi TV bende, oganda luo te en ni kunyisowa ni wanie sirikal, bas un bende koro wan be wawinjie, to ji te ok nyal winje gi e seche achiel. Mano bende oganda nyaka ng'e. Ni ok didonj dichiel tiseloko gik moko te. Gik moko biro mos mos. Mak mana ni jotendwa manie sirikal bende koro nyaka mi jakom tich mayot. Mondo mi jopiny bende owinjie ka gini chalo ang'owa, gini bende chopo negi. Bende sirikal ni kik obed mana gi Nairobi ka e gi teche madongo machalo mekwa gi to gi jok momi nyamburko. Ok ji te ma sirikal nyalo miyo gari. Mondo mi ging'iye ni to gik miywayo manyalo chopo kaluo, manyalo konyo ogandawa, bende chopo ne jopiny. Mano e penjo mantie. Ka ok kamano to ibiro mana bende wacho ni wanie sirikal, wanie sirikal. Ndalo moko bodo ka nwagogo mbaka niwinjo kowacho ni a Raila osemiyou tich koro tiuru. Ok iwacho ji adi ma ibiro nyiso ji ni inie sirikal nyaka nchi donj kanyo. Ngima ji adi miseloko. Victor katieko mondo awene Ken. Yes. Iseloko ngima ji adi kata ji ariyo adek. Isiko ing'e ni ka in ema in gi gari madongo gi tielo madongo awacho ka pile gi bodyguard in ema jogi oluori. Koro ok ichak iduog inyiswa godo ni ing'e ni an CS. Iwinjo? Ni ing'e ni an minister. Minister no nyaka tickle down mentality ma wan godo. Nitiere kaka inyalo kel oganda wang' achiel mondo wang'e ni to opportunities mage mantiere ma jowa nyalo invest mondo olok ngima oganda wa. Erokamano. Ka ok kamano to bende wanyalo mana riyo nikech isegweno to iseogwang'. Erokamano. Ginyalo miyo jakom tich matek mana mar ni wanie sirikal to gik mitimo gin ang'o? Onge. Onge. Erokamano. Imiya paro nyagendia moro wer namba 87. Ere jokeyo. Ken, wach nitie kuom waka. Agombo ni itiek ma piyo piyo mondo wadhi e wach machielo. Apani we wase mere kong'o ni. To mana kaka niwinjo Fred osetene no. Gikone to kata kochopo yiero mag 2027. Kapo ni ODM gi UDA biro bedo ni tiyo kanyakla. Mano bende jopiny biro bedo ka penjo ni to thuolo mane untiere godo kanyakla cha ang'o mwaseneno manyalo miyo ni koro waselwedo riwruok ma kama. Koro en gima nyaka to jotelo mantiere lemo mag telo e ODM to kaachiel kod UDA nikech duond buchegi duto nitiere e kaluo. Oyier gi UDA kata intiere lemo mar telo e sirikal kokalo e UDA, intiere kod ting' mar in bende ichwale minyalo chwalo e tiyo kod teko minyalo tiyo godo. Ni iwacho gimoro ni yande ne Boni Khalwale ywak ni dibed ni winjruok mobedo mar sirikal mar Manywanda ni ochal ka gima koro ochiwo thuolo mathoth ahinya kata teko mathoth ahinya ne joma wuok e gwenge mamoko ahinya to mano ka king'iyo kaka noloso gima ne temo mulo gwenge mag Luo Nyanza. To king'iyo kata mana gwenge mag imbo mar Kenya, ok apar ni gin marach ahinya e sirikal mar William Ruto nikech king'iyo kata mana kama owacho ni nyicha ne omiye Samuel Atandi jaod bura ma Alego Usonga kaka jakom mar komiti mar budget. Jatende en speaker mar od bura miluongo ni Moses Wetangula ma bende pod nitiere kod teko mathoth ahinya kata bed ni onge kod teko machiel kachiel nikech kaka chik tayo chenro mag loso chenro mag budget to pod nitiere kod teko nikech en motelo en prefect mar od bura. King'iyo kata mana jatend migawo mar omenda John Mbadi, ichak ng'iyo jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Jatendgi ma bende pod chalo prefect margi pod en Musalia Mudavadi ma bende en jatend jotend migepe. Koro pod gintiere kod mbi motegno ahinya e sirikal mok owinjore bed ni samoro ichak irwako e weche moko mag akwede mag dhoudi ne samoro lemo mathin ma dibed ni ondong' ne jomoko. King'iyo kata mana thuolo miwacho mag chwalo chenro mag dongruok e gwenge en ting' ma koro jotelo ma kore kono bende nitiere godo gin bende gitime ma ginyalo timo gi yo ma ginyalo ywayo mondo kapo ni ng'at machielo imiyo to ok nere ka gima ni koro nitiere akwede moro kata samoro nitiere athuya moro mitemo kel mondo mi tem gayo ni ji mamoko kik yudi. Koro aparo ni mano siasa ma kinde mar owinjore bed ni rumo. Iparo kane Rigathi Gachagua owuok e telo to ka samoro gima ne samoro owuog oko motegno ne ok obedo ne mayot to yudo yo monyalo tiyo godo mar temo wacho ni a oganda wa koro igolo e sirikal. Ma ok en adieri. King'iyo kata mana nonro manyiso ni pod oganda mawuok e Masawa ema pod thoth ei e sirikal kata mana e bede migepe mag sirikal. Koro apani en kit siasa moro ma kwawuokie to piny Kenya nyalo bedo makare mondo mi oganda duto obede kod thuolo ma akwede moko miwinjo samoro donjogi ma gikone chopo ketowa e siasa moro ma tinde wabedo ni wagoni ma otamore loko kite nie pod wayudore mana kama chalo kama. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' ok wadwa dhi alanda e wachni, kata kamano pod wamiyi thuolo in bende wanyalo medo go mbaka. Kidhi e X mar Ramogi TV gi Ramogi FM, kidhi e Facebook mar Ramogi TV gi Ramogi FM, bende ne jowa ma winjowa kendo nenowa ka in oko, pod inyalo yudo lendo gi achiel kachiel kokalo kuom Facebook Live, YouTube, kaachiel kod Citizen Digital App gi Viusasa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang'. Mopogore kod mano, chal mar somo bang' ka jatend migao mochung' ne weche mag pesa John Mbadi lieko ne komiti ma ochung' ne weche mag somo e bunge mar piny Kenya ni chal ka gima kawo ting' mar siro somo nono maonge chudo e sikunde mag primar kanyakla kod mogonyore e sikunde mag sekondar kidek bedo ting' mapek ne sirikal ma luwore koda weche mag bajet, wach ma nyaka sani osekelo paro mokikore okikore. Telo mar Kesha ywago dhogi tieko ni kade ber sirikal onego bed ni koro medo pesa ma oket ne wi nyathi ka nyathi mondo sikunde mag sekondar obed kod nyalo mar tayo chenro margi maonge kod ng'ikruok moro amora. Ma timore ka sikunde go kanyakla bandho omenda ma balang' ma giwacho ni lawo na bilion 20 nyakwar Ramogi kuom sirikal mar piny Kenya. Jatend migao mar pesa John Mbadi wacho ni chal ka gima ne ok owinj malong'o gima en owuon nong'iso komiti ma kamano, to nong'isowa picha hie kaka weche chalo kokwayo jood bura ni ka oyie one kaka nyalo keto pesa mang'eny e bajet mondo osir godo chenro mar somo ma nengone ogonyore e sikunde mag sekondar kaachiel kod mano ma JS gi ma iluongo ni free primary education. Kama e kaka Mheshimiwa John Mbadi nyocha oloso e wachni nyakwar Ramogi. Chika nena iti. Mos makende chal ka gima pod wan gi ng'ikruok matin kaendi. Senior, isebedo kiluwo weche mag loso mar bajet kaka oloko kite kinde ka kinde machopo e kinde ma koro komiti mowinjore gwelo jotelo manie lemo kaka jotend migepe mar pimo ne jopiny chal mar weche migepe mag rito. Wach mane John Mbadi owacho ni jatend piny nyowacho ni of course sirikal onge kod paro mar ketho chenro ni en gima biro dhi nyime. Wan kama chalo nade king'iyo kaka Kenya ringo sani e sekta mar somo? Erokamano VOJ. Apani gima oganda ok ohero en ng'ama wacho negi adiera. Emomiyo ineno ga koro nyomak John Mbadi gi lweny. Nikech John Mbadi nyowacho ni chenro gi sustainability gi dholuo cha iwacho nang'o jowete? Neno ka gima sirikal gin gi pek. Mar chopo kare dwaro manitie. Ting'eyo ni ka free secondary education kata bedo ni ok en free kamano, but en subsidized, nikech nitie ma jonyuol chulo to nitie ma sirikal chulo. Primary cha emiwacho ni free. Primary to yot. Kanochake, ngima ne chalo nade? Mano e gima okwongo ma nyaka ing'e. Ibiro yudo ka japuonj maduong' mar skul moro amora biro koni ni oduma samoro ne ginyiewo gunia siling 1600. To sani oduma gunia en pesa adi? 4,000 gi wiye. 4,000 gi wiye. Oganda ndalo manochake ibiro yudo kikoni ne en siling 3,000 gunia. Sani oganda beche osedhi nyaka siling, iyudo kata kuonde moko siling 18,000, kuonde moko dhi nyaka 20 gunia. Nyisi ni bech ngima osemedo e kindegi. Yuto mar sirikal bende osedok piny. Nikech sirikal yuto nade? Sirikal yuto diriyo. Mokwongo en osuru ma japiny chulo. Mar ariyo en gowi kata hola ma gikawo. To mana kaka wasewacho e chenro ni, mana kaka osewachi ni sirikal osebedo kuma koro gi live hand to mouth. No osuru mochoki kawuono donjo to wuok. Donjo to wuok. Nikech yuto mag ji osedhi piny. Ahinya ahinya kaluwore gi gima notimore ndalo Covid. Joma nondik tich mang'eny noriemb e tich. Kembe mang'eny noduoko sache ji piny. Then Jogi ng'enygi odonjo e ohala, ng'enygi bende pod nitiere kaka manyo kaka de giyudi. Koro kuma ne sirikal yudo osuru mang'eny to timo ang'owa? Onge. Koro ka sirikal pod dwa chulo pesa e sikul, to kaka nweng'o mar sirikal odok piny, mana kaka dhano duto, ka nweng'o ni odok piny, nitiere adjustments mitimo ka gi kacha. Sirikal pok obet piny mogo mbaka gi stakeholders mag education. Kanyo kende ema nakone sirikal pod notime makosa. Mondo giket ler ni kama wantie gini wayude pek. Watimuru nang'o? To mano ka gitimo, tibro yudo ka giwinjore ni koro jopuonj sikunde nigi nafas mar timo gik moko ma bende nyalo miyo sikunde pesa mar timo ang'owa mar sustain nyithindo gi e sikul. Mar ariyo, waseogwang' to wasegweno. Capitation ni bende jopuonj kwalo godo sirikal aduwa. Nade senior? VOJ Wan nyaka gi NEMIS mo yangonwa kwan jopuonjre e skul. Yande niwinjo ni Equity Bank manigi jo forensic to nigi ng'ang'o jomoko nolal gi pesa bilion mang'eny e yor osara. Donge niwinjo? Ka koro bank manigi systems malich to magi timo ang'a mono jopuonj medo nyithindo e NEMIS ka? To donge nyi iwinjo ni nitiere accounts schools maonge mochaki to pesa iore? Yes. Gin mag jomage? Nitiere apisa moro maduong' nyocha tiyo kar Kakamega man ndalo moko jo EACC ne omako. Nitie sikunde moko ma ghost mane yudo pesa to moko ne iwacho ni en ema no register gi. So kanyo bende nyaka wawach adiera ni nitie kuo matimore. So an gima dawachi en ni gini bedo unsustainable nikech gik moko ariyo. Bech ngima oseidho. Jopuonje winjo matek, sikunde winjo matek nikech budget migoyo higni 10 mokalo cha opogore gi budget migo higani to pesa to pod en macha macha. Bedo matek. Mar ariyo, sirikal yorene mag yudo osuru oseduono mang'eny. Machuno ni nyaka gihol pesa mang'eny eka chenro gi ringi. Jogi nyaka bed piny mago mbaka mayud ni to ere kaka waketo gini mabedo sustainable. Nikech kuma idhi gole pesa mang'eny to ok ane. En mana ni gibed piny, giwinjre mondo gi agree ni how do we ensure ni sikul bende nyalo yude kuonde magolie pesa. Kuom ranyisi an ang'e nadak Maseno to naneno ka Maseno High School. Maseno School ibro goyi. Sorry, Maseno School. Ibro yaw kodi lweny. Ne gin gi puothe moko mane gipuro, ne gikayo nyaka bando gi dho gredi, dho dume. Gredi gin go, to Ne giuso ginyiedho chak. to giuso chak ne jo mane odok alwora kanyo. Mage yore ma koro bro miyo gini bedo sustainable. Koro bedo abeda ni en education ma subsidized chande. Nikech nitie yore moko ma kata giyie ayiea ni Fred Ogweno kaka gini nicha kodok Got Rateng'. To koni an Got Rateng' ka e higa achiel abro kelo ga milion 5 mar konyo sikul. Ok iwak ta amen. Amen. Akwayo ni hawi maber ni ji giwegi manyalo kawo jok mane osomo e sikunde mondo odogi otim ang'o ochiwre. Mane ka gini biro bedo maber. Erokamano. To kapok amiyo Ken gi governor, nikech thothne ang'e ni ihero ndiko weche mag ohala gi weche mag budget ka senior. Nyo owuoyo kowacho ni notemo address jood bura nikech kowacho ni gin be gin ga gi duol e weche mag loso kendo puodho budget. Budget duto en od bura. To ywak ni chal gi gima jood bura ne temo walore e wachni. Maber malich. Nyo tuomo kata mana wach percent 20 migolo e agulu mar CDF. To chal ka gima ma nokodonjo maber jood bura. Be ma dibed ni en rieko moro manyalo konyo? Ineno VOJ, rachwa kaka oganda, jo Kenya, en ni madonjonwa to wahero, to mawuoknwa to ok watim ang'o? Ok wahero. Mamoro wang' jopiny gi it jopiny miya hola ng'ang'o gi bende ber kwawacho. To kwaduogo e reality, to we don't want to agree. Ni ma is the reality and this is how we need to. Budget is very political. Emomiyo ineno ka nogol ng'ato chairman mar budget to tinde koriek ahinya owacho kaka sirikal timo marach to ndalo mane en jakom gigi ne timore to ling' aling'a. It is very political. Budget making process is very political. Norito mana chik mar mesa. Erokamano. Governor. Victor, ang'e ni sa reto. Yes. To Jay be osemulo thuok wach. Gima ni kae. Mokwongo ne wawacho ni kae. Koyier Mbadi gi Wandayi. Gidonjo e sirkal mar William Ruto. To wanyisi ni Mbadi gi Wandayi gi jogo mowuok e Azimio kodonjo chalo gi jal modhi otedo e dala ma wuon dalano timo ang'o? Jajuok pitipiti gotieno. Koro chuno ni nyaka oring mana kodgi. Ok ibi wacho ni an aya e dala ma ji leme ni koro ok aringi. Ka William jotindo ng'wech mar pitipiti otieno, mano e ng'wech ma nyaka Wandayi gini bende nyaka tim ang'o? Nyaka ringi. Adiera mantiere ni sirikal mar William Ruto pok oketo sinani mathoth e weche mag somo. Mano adiera ma nyaka wawachnegi to bende giwinjo. Sama wawuoye ni Victor, kiyawo ayawa simu ni kae mondo jonyuol ogo simu kae. Nitiere nyithindo man dala ma kaka samoro nyathi noriemb dwe mar ang'wen pok odok nyaka sani. Sama wawuoye ni, sikul moro amora. Nikech mokwongo kata mana pesa mar CDF ma giwacho mar bursary ni, bende nitiere constituencies ma pok ochiwe nyaka sani. Mano ang'e ni ing'eyo. Achiel kuomgi en Makadara ka. Jopesa nyocha osewacho ni pes CDF manodong' 68 billion cha nyocha osegol. Osemigi te. Osemigi te. Nitiere constituencies ma pok ochiwo CDF nyaka ncha higa chakre sama wawuoyeni. Naam. Kendo ging'eny. Mano koro gin ema ging'eyo. Pesa to osemigi te. Pok gichiwo. Mar ariyo, ibiro yudo ka sekta mar somo ni obedo gir loko gi mibadhi bende mogoye tach. Jopuonj loko, illegal charges moko mancha ni neno Jay wacho kaka. Mosewuoye ka, news gang kocha bende ne olosi. Ma jopuonj go agoya illegal sani koro gimoro gibiro godo kopogore gi tuition cha, nitie kaka giluonge gokinyi ni remedials. Remedial. Ma remedials ni ka nyathi dok owuok e half term, omenda mopogore gi fee kende michoko kuom nyathi, siling 10,000 gi wiye. To nyithindo gi to wuok e family mopogore opogore. Samoro miyo moro luoko mana ne ng'ato e kor gweng' eka nyathine odhi sikul. Samoro ng'ato goyo mana ngware eka nyathine odhi sikul. Nikech education ni ema onego bed ni bedo equalizer. To sechegi to nitiere omenda mathoth madhi e kuonde moko ma king'iyo priorities mag gi to ok important. E piny owacho ni, Victor, adwa penji penjo achiel tapenjo bende Mbadi nikech ong'ado rieko ne piny owacho. Gi josiasa te mawinjowa. Adwa penjo penjoni. E kind gero ne wuon nyathi ot miluongo ni affordable housing. To gipuonjo nyathi miye somo makare mondo mi obi oger ode bang'e. Ere ma important? Aduoki. Duoki. Jopiny biro duoko. Nikech Victor, kimiyo Jopiny nyathi uneno nade un kaka jopiny? Wan kaka wanene ka, to un unene nade? Unene nade? Ka weche gi ogik ni tek nikech Mbadi dwa ni mondo ging'weny osara ging'weny pesa CDF 40% madhi education cha. Ere bende gichak gimanye kata 20% mar affordable housing ni bende ng'wenyie mondo med kacha. Mano penjo mapenjora. To ok nyal ng'wenye nikech ochwe jowe yot. Penjo mar ariyo, kata gimachielo machaka kelo Victor ma pod tenore gi weche mag somo gi. Ing'eyo ni kaka Kibaki nokelo weche mag free education gi ma primary ka iyudo ka sirikal mar Uhuru ochako biro gi Free day secondary education, free FDSE. day ni to gichak gikelo bende gima ne William Ruto biro godo ni 100% transition. Transition ni wasewacho weche mag classes mamoko onge. Nitie ka Jay wacho ka e weche mag laboratories. Miyudo ka nyaka laboratories gi bende onge, nyithindo ol ka dhok. Donge juma mokalo ema ne wang'iyo weche mag quality mar education. Winjo ni nyathi ja klas 7 to ok som. To ka en kodi ni weche mag Bunsen burner gi gi gik mamoko gi ka onge, gi chemicals mitiyo godo, to nyithindo ol mana ka rombe. Koro namba achiel en quality ma jogi wuok godo kae. Bende ne walose ka juma mokalo. Nikech ok wadwa ketho sa. Sirikal ok okawo sinani monego bed ni giketo weche mag somo gi mowinjore. Koro dhi okawe ole aola nikech sekta malichie moloyo e sirikal moro amora. Mokwongo en arita. Mar ariyo en weche mag thieth. Mar adek en weche mag somo. Gimoro amora nyalo rito, kata ndara nyalo rito. To nyithindo dhi sikul. Onge gima litie ne janyuol sama wawuoye ni miyo moro ma onge konyruok Victor. Simu donjo ni ga kanyo pile. Mang'eny kabisa. Arambe matinde dhano chako dok. Nikech Victor, ing'e ni ka ok watang' to nyithindo mang'eny dhi e sikul kendo thothgi weyo. To mae momiyo ineno ka nyithindo mang'eny dok dhi dok e ndara. Nyithindo ma Kiswahili luongo nikech lack of a better term ni chokora. Matinde ineno ka kwan gi odok chien e bombe ma wan godo. To ka nyithindo gi ok onwang'o lwasi makare kaka ginyalo bedo e skul to gibiro wuok giweyo. Nikech Victor, ing'eyo ka ndalo machien kacha tero nyathi skul ne ok en gima yot. Kata mana sani jonyuol tuonore malich. Koro sirkal nyaka kaw ting', nyaka kaw gine gi pek mowinjore. Mondo mi ging'i niya, ng'i ane budget ma gimiyo parliament, ma gimiyo wajumbe, ma ji luorore gi alwora, ma nyaka mibadhi bende nitiere mileage ma giketo e fuel ma giringo godo gi. Omenda ok ni pesa tin Kenya ka, pesa nitie. Kendo Kenya nigi pesa moromo. Juma mokalo eka Auditor General nyocha ne owacho ni 44 billion monego bed mawuok e e-citizen ok donji nikech pesa no ok donj e gimo agulu mwaluongo ni consolidated bank kata account. Ok donj kanyo, pesa no dhi kanyo. 44 billion komedi weche mag somo ni donjo kanyo. Okay. Koro Kenya nigi pesa mak mana ni priorities ema sirikal ni to gi mar Uhuru pok oketie mano. Uhuru koro ok wadok kuome nikech William Ruto ka nodonjo nowacho nodhi timo ang'o? Odhi keto free education. Ka koro mano oket matin ni ema gigolo. Koro mano ema ochako wacho ni koyiere 2027 to nodhi kelo free education. Government nyaka ket priorities mondo ng'i ni ere kaka piny owacho nyalo romo ne jonyuol kamoro. To ka nitiere kama rach to communication nyaka ketie e yo motimo ang'o? Yo ma uyanga ma jonyuol ng'eyo ni kama koro gini ogikeni ka gik higa manyien to chak ikori chon nang'o kaka Jay wacho ga ni mbele rach. Erokamano. Dibed ni koro bunge ma kosa maduong' nikech bunge We alere kamoro, Fred onge capitation migolo king'iyo budget. Onge. Aseng'iyo budget no te. Ka nitie tang' ni wachna toki. Onge. Onge capitation e budget. 16 mowacho ni. Migolo. Mheshimiwa Mbadi wacho niya, pesa ma bunge approve for that program kigoyo gi nyithindo ma wan go e Kenya ka mangima nyiso ni karach ahinya. Nyathi ka nyathi yudo 15,000 gi wiye kanyo. 16. Nawinje maler. Opogore gi 22 miwacho ni. Mambadi wacho ni en koka bunge osepuodho ni en 54 billion kosekowe te. To osekowe te. Awinji, mano emomiyo nyo wacho ni kaber to gap mantiere e kind 16 gi 25 ni mondo mi omenda mar CDF cha yiene mondo dhi direct 40% cha. Jomage manigi CDF? Mondo odin gap ni. To CDF ni wajumbe ni godo gimoke. Emomiyo nowacho ni oloso ni wajumbego mokonegi. Ni 20% cha. Ofungu ni e lwetgi. Ofungu ni e lwetgi. Tapenji Jay. Yes. Apenji baba. CDF ni donge osegolga nonro seche mang'eny to bi winjo ni nitie nyithindo mamoko ma be yude to ok yude. Wajumbe biro yie gino dhi to gimbe kanyo ema gichieme. En gini chieng' chaka gin e committee. Emomiyo gini Chieng' dok chaka ne ne gin e committee. wajumbe. Ne gigo koko. Ok piny owacho. Sama dok nene, ng'ama hinyore en janyuol. Nikech wajumbe omoke nikech mowandgi giloko godo gimokie margi ni. An aparo ni mbaka ni ber. Biro miwa mondo wachak twak ni ere yo mwanyalo reso godo kama fuok nitiere. Nikech waziri ka wacho niya, bunge kose approve pesa maromo kama, to kogo gi nyithindo te ma wan go e Kenya ka, 22,000 ni ok moro ka moro ok bi yudo pesa ni. Ma koket ni nyathi ka nyathi to yudo 22,000 gi wiye no, nyithindo moko ok dhi yudo pesa ni. Koro bunge ema nyaka sama iloso budget ok onego bed ni bwaso budget nikech nyowacho ni proposal mane wachiwo ne committee mar finance jogi nonyisowa ni nong'ade. Nong'ade. Kata mana mar penj cha nineno ka bagni nyo nitie. Emomiyo gini te dok ne od bura. Od bura ka. Budget making process is a parliamentary process. Ting'eni piny mangima be nitiere riwruok mar piny ngima be oketo kiewo nowinjore bed ni sekta mar somo yudo atamalo Yes. 20 mar budget. To mana kaka winjo ka Jay gi Fred wache no, ting' ni e lwet jood bura. Nikech kanyo milose chike to kanyo be milose budget. To kanyo gin ma gikawo pach jopiny kata ma ewi budget. Gin ma giwuotho e kuonde chung' ute bura mang'eyo ni skul ma kama rach, ma ber, ma rem nitie. Koro gin ma gikawo pach jopiny To gin be magiloso budget onogo. An gima nachich godo e gini, kanya neno ka jood bura ka Mheshimiwa Mbadi otumo wach mar CDF ni, to girwako ne gele gi tegi Mheshimiwa. Na antie dala giko dirani kendo nche yudo thuolo mar ka ncha dala to ayudo ni kare ne nitie romo mar jonyuol gi jokanyo mag skul mar Makolal. Ming'e ni en mana mita 100 kowuok kara kacha. To ayudo thuolo malidho machope. Tanyalo ng'isi ni skundewa ni matek. Kabisa. Skundewa ni matek kabisa. Maka winjo ka Jay nosewacho ni gibiro biro limo Kabondo cha. Kama dar kuongo chak kuong nudonjo na mokwongo. Bwana ni ejaje jamsamaria mwema madwa kelo milion 5 got rateng. Koro nani mondo Yesu koro wacho ni wachak wakel gimoro go rateng. Koro wawuok go rateng Ji ariyo. to waridore kolal. Uter milion 5 got rateng. Watero. Wawuok kodu got rateng to waridore kolal. Kolal. To watieko Kabondo. Kapok wadok lala thurgi Victor. Nikech Sinapanga gi to noneno taya chon. Jogo bei noneno taya chon. Jomondo nomondo neno taya. Je gini ne joma dhi gi wuoche sikul. Sani gima tek ahinya jokanyanam. Sani gima tek ahinya. Ken Korimbi wacho ni ting' nitiere e lwet jood bura nikech budget making process parliament bedo gi ting' maduong' nikech approvals gin ema gitimo. Koro National Exchequer ok nyal spend pesa ma bunge ok approve. Gin ting' ni e lwetgi e chakruok mar loso chike, e kawo pach jopiny, e loso budget, keto rameny mar ng'iyo ni to itiyo gi pesa e yo machalo nade. Nikech kata kowacho ni nitiere mibadhi ni nitiere skunde moko 33 ma gin nyawawa ma gionge to gintie to gionge be budget iketo negi itiyogo to kidhi to samoro en mana sideboard eboket to skul onge ama samoro skul ioro ne pesa lakini gik mitimo gi pesa ne skul kanyo be king'iyo to ok nere. Koro magi pod gin magiketo e rameny nikech gin kanyo moting'o komiti ma bende ng'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny kanyo moting'o kanyo bende ma kata Auditor General chiwe report mare gin be magichako gichako luwo bang' report mochiwo Auditor General. Koro ting' duto ni e od bura. Erokamano ahinya. Senior J Bonyo, Fred Governor kanyakla kod Nyakwar Perez sa omayo wang'wa kama piyo piyo. Arambe obedo mang'eny ahinya. Pesa ni akanye. Pesa rambe mane? Mar empowerment. Ok ma empowerment ma Kindiki lundo godo Kenya ni. Pok ochopo Rangwe. Biro wacho e weche manono. Omiyo nafas. Aparo ni ing'e ni ang'o miyo wapenjo ni pesa ni akanye? En nikech jotelo gi gole koso nikech igole mang'eny nikech siasa mar William Ruto en siasa mar pesa. William Ruto kago siasa ne chakre chon en Harambee to en e siasa mar Moi. Erokamano. Piny imako gi pesa. Piny imako gi pesa. Erokamano. Ken, mapiyo piyo, aneno ka sa oringo matek ahinya. Stafford wacho ni sa oseringo matek ahinya. Odwa dhi e chai. Abro mana na kabiro okinyi aneno lori moro mondiki ni opuk ok pim liet mar de, chwakruok mar dende. Adwa manyo tiende. Opuk ok pim chwakruok mar dende. Apa nikech nikech tate cha. Wuotho gi ode. Giwuotho gi ode. Gavana. E mana kama Ken kete no, Jay be kete. Luoro emomiyo opuk wuotho gi ode mapek. Wanatieko gini. Nyakwara Mugajwang' ne wanyalo dhi alanda. Jathum moro nowero ni kineno ka ng'at kopuk ni e wi yien. Ng'e ni onge gi thoche mar twenyo yien owuon oyud wi yien. Nitie ng'ama okete kanyo. Ka kamano Nyakwara Mugajwang'. Oriti ma kawuono ne en mor mar bedo kode chenro ma kaka wanene wameduru mana go mbaka kokalo kuom yorewa mag tudruok manyasani med mana kete ka bang' kinde mano kende mbaka oromo biro kete mana e Ramogi FM gi Ramogi TV nyinga en Victor Otieno Makajuma kapod watemo nyiero wach mar opuk Nger, ngeche mag opuk ng'eny ndi erokamano. Kiswahili bende wacho ni kuchinja. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn, because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design Ochange. E chenro mar Rameny Piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikeloni gi Lydia Okeyo. Koro ngojong'o twak mar Rameny Piny. Kik bai. Nyakwara mag jwang' machiegni bang' winjo chenro mar kaka wanene mano ma orumo kinde machuok mokalo en kinde modak kawo thuolo mar mondo mi warang ane chal mag weche mopogore opogore te e sekta mar somo ni gin to gin gik mage mosebedo kae katimore wich bar mosebedo kar kae achiedh nade kionko maponono ne obiro ne oganda tok twak mane jatend migao mochung' ne omenda yango ne od bura ni nyaka sani teko ma gintiere godo mar siro weche mag somo gi dipo ni bedo matek. Mae kama wadhi bedo kae ka warango iwacho ni dipo ni omenda nitiere piny. Adhi bedo gi twak kanyo koro mojwang' gi jalony weche mag somo to mokwongo ne madano winjane kaka jatend migao mochung' ne weche mag somo ne oloso mano jatend migao mar weche mag omenda John Mbadi mano ne owuok e lela kendo yango ni piny owacho onge kod nyalo mano mar siro somo maonge chudo e sikunde mag primar kod mano mar sekondar. Mbadi ne owacho mago kaluwore gi gope mathoth ma bende owacho ni piny Kenya nigodo ka piny owacho osebedo ka rem chwalo chudo ne jopuonjre kaachiel koda ka jopuonjre mago mantiere e sikunde mag primar kod mago mag sekondar. Jafwambo marwa mar weche mag siasa Chris Owino noluwonwa sigana ma kamano juma mokalo kendo koro sani oleronwa kaka jood bura ne oketo migao mar somo mano e tago maliet kuom chwalo omenda mag somo bende modeko. Wawinj ane sigana kae to bang'e aduogo kod jalony. E nyim komiti mar od bura mar somo, jatend migao mar omenda John Mbadi oyawo chunye kendo wacho ni piny owacho onge kod omenda moromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre mag skunde mag primar kaachiel kod sekondar. You see, the problem is we live a lie. Let me put it this way, and I've been around here. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. E akirikiki mar umo miriambo mar sirikal e wi omenda mar siro weche mag somo kod wacho adiera, Mbadi oyango ni kuom siling 22,240 ma sirikal onego bed kachulo ne japuonjre ka japuonjre e skunde mag sekondar, piny owacho osebedo kachulo mana siling 16,900 kende. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi olero ni kaluwore kod medruok e gope mag piny Kenya, sirikal osebedo ka thembo e chulo shillings 22,240 ne skunde mag sekondar, 15,000 ne junior sekondar, kaachiel kod shillings 1,500 ne jopuonjre mag skunde mag primar. The reason why probably 5 years or 7 years ago we were able to meet the requirements, apart from the fact that we adopted a free secondary education, was also because that time the debt repayment was low. Now the debt repayment is high and it is said everywhere. Kata odoko ni jodongo ne ogoyo ngero ni wacho adiera gonyo ng'ato thuolo, adiera mar Mbadi okete e lot mager ka jood bura penjo gimomiyo sirikal osebedo ka oling' thi e wi wach ma kamano. You should have been honest with us and tell us, yes, it is 22, but... If we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figure than what is, figures than what is in the budget. Jokanyo mag komitino owuok tumusuo kod migao mar somo magiwacho ni osebedo ka chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde ma Nyawawa. We talk about Bomet High School. We received 50 million. Bomet High School does not exist. E kinde ma sirikal wacho ni gionge kod omenda moromo mar siro weche mag somo e skunde mag primar kod sekondar, kweth machielo mar sirikal osebedo kaluoro gwenge ma pacho kae kendo chiwo kony ma kore lach mar omenda e juma ka juma. E kindeni ma sirikal wacho ni gionge kod nyalo mar siro somo manono e skunde mag primar kod sekondar, penjo maduong' en ni ne ging'eyo wach ma kama karang'o, to ang'o momiyo gisebedo ka giwuondo oganda jo Kenya ni gichung' ne chenro mar somo manono e skunde mag primar kaachiel kod sekondar. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. Mae ema kela e twak kae kod jalony e weche mag somo nyako Ramogi Jwang' Samuel Otieno ma bende ochung' ne chenro mopogore opogore mag tudruok mago advocacy kod partnerships mano Kazizi Afrique Foundation. Wan kod okinyi ma kawuono ka mar mondo mi oketnwa gigi e nyong'ong kendo okonwa maling' ling' mantiere kar kae. Sama oyawre kendo machiegni ahinya okinyi ma kawuono e mbaka oromo. Sirkal nong'eyo adier ni karang'o. Jatend piny machon Mwai Kibaki nyawacho ni all of a sudden you've become so clever. Sirkal ong'eyo ni gini onge omenda gi ok oromo e kinde machal nade to jatend piny Kenya bende nigi paro mopogore ng'e nang'o wawinjo e kinde mabiro. Erokamano ahinya Cleo to kendo atimo erokamano to arwako jowinjowa kata gi jonenowa man kuonde mopogore opogore. An kaka anene mokwongo en kinde marach sana kuom sekta mar somo e Kenya kae. Ka wanyalo bedo ka waneno mana ka jok madok chien. Kar go okang' mondo wadhi mbele to wachalo mana jok madok chien. Koro nyocha jaduong' motelo ne migawo mar omenda emero nyaka bed ni nyocha oor mondo obi owachnwa mondo obi ong'eng'nwa gini mondo be gipimie go yamo to wanyalo wacho ang'o. An anyalo wacho kama. Mokwongo an ok anyal yie to ok anyal kata nasiro paro moro yoyote ni piny owacho onge gi omenda moromo chiwo somo ka. Ere gimomiyo awacho kamano? Mokwongo mana kaka ipenje no. Kata jogi kanene dwaro telo, to nene gidwaro telo ka ging'eyo kaka economy marwa chalo. But mano nyaka wachak ka wadwa wacho wachni nyaka wachake mokwongo kuom wach ni Kenya kaka piny ok onyal tiyo gimiluongo ni in isolation. En achiel kuom ogendni mag pinje. To kaka ogendni mag pinje nitie gik miluongo ni treaties kata singruok singruoge mopogore opogore machuno ni serikal ka serikal e piny ka nyaka kaw weche mag somo motegno kabisa to kendo bende en ting' margi mondo gine ni somo maber iyudo gi ng'ato ang'ata. King'iyo treaties mang'eny, wantie kod treaties kaka the Convention of the Rights of African Child, African Charter on the Rights of the Welfare and Welfare of the Child, UN Convention of Rights and Persons with Disabilities. Gigi te king'iyo, alafu kibiro e Kenya kae wuon, tiyudo ka katiba marwa wegi ma wegi ne waloso oketo oyango ni ratiro mar somo en gima ng'ato ka ng'ato nyaka mi. Koro ka wanyalo chopo kama sirikal nyalo wachonwa ni gionge omenda moromo loso weche mag somo kae mochiwo somo mok chul to mano ok wadok mana chien kaka oganda lakini bende wacho ni koro watemo hepo gimonego bed ni watimo chal kaka odi koro in ikwer ni odi ji ok som koro ing'eno ok onego ibed kata gi nyithindogo koro an to kaka aneno an aneno ni nyocha gipimo yamo to gimomiyo nyocha aneno ka gipimo yamo gi gima nyocha jatend migawo mochung' ne omenda owachono en nikech ging'eyo ni gini en gima kata katiba bende osiro to mar ariyo nyocha waneno budget ma nyocha okel e bunge kineno budget ni ineno ka tinde osebedo ginene piny owacho masani loch masani nitie ni iyudo ka somo ni e gima ok gikawo motegno somo ni e gima sa asaya ma nitie pressure moro e budget kae matin to kanye ma nyaka lesie wiye somo ni tiende ne ok gimiyo somo pek jaduong' Mbadi kawacho kamano to kineno budget ma nyocha owuon okelo okelo e bunge tinango ka nitie gik moko ma gikete teko mang'eny iyudo ka kata nitie pesa mar gero kanise moko kanyo iyudo ka jogi ok chiw pesa moromo ne skul lakini kanisa to arambe wagoyo kabisa kendo sadaka bende wachiwo kabisa koro Cleo kata in kaka ng'ama e odi wuon kibedo ni jakristo magolo sadaka maber kabisa to school fees to kichul ne nyithindi be jakristo mar adier kibedo ni in gi projects moko madongo iwacho ni idhi gero plot kamoro lakini pesa ma nyithindi dhi kode e skul to ok ichiw an aneno mana e problem so an aneno ni ka duoki an ok apar ni piny owacho en ok apar ni en adier ni piny owacho onge pesa En gima nyocha giwacho kamano nikech en gima gidwaro mondo giketwa in that situation ma duto seche te waneno ni pesa onge mondo gi justify nikech kata pesa mosebedo kichiwo nogono mok osebedo koromono pesa no osebedo kikele e skul molewo koro jopuonje headmasters chandore seriously mondo kaka ginyalo run school nikech kokelni pes second term third term ibro, ibro timo nadi mano mokwongo to mar ariyo nyocha ineno kaka ta nitie mibadhi mang'eny e somo ka iwinjo nitie skunde 33 mayudo pesa maber kendo sirikal miyogi pesa higa ka higa to gin skunde maonge koro ineno ka nitie wach mar mibadhi nitie iye ka to an gima neno kabisa kabisa an aneno ni loch masani nitie ni ok oketo oteku ok giketo pachgi ok gikawo matek weche mag somo koro kanye ma sa duto sa duto idwaro ni mondo otim nadi mondo gole pesa to mano en gowi maduong' zaidi mineno ka waketo kuomwa nikech nyaka wayier gimoro achiel wadwa ni mondo wachiw sorry adwa ni mondo wachiw somo maber sani kose wadwaro ni mondo waproduce jok madongo mok bi bedo mok bi nyalo participate e dongruok mar Kenya ji mok bi nyalo yudo yuto margi manyalo miyo gidag maber tiende ni kok waketo teko sani e wach mar somo to we are building a generation madhi bedo joma ka sirikal ok okonyo to ok nyal dak tiende ni gik ma koro mistakes mwadwa timo sani gi gin, gin mistakes gope mwabro chulo for a very long time nikech you'll have citizens ma ok nyal chung' kar kendi to ma ok nyal konyo pinywa ni mondo odong mbele. Erokamano ahinya Samuel. E kinde mwantie sani ang'e ni oganda mathoth penjore mana kama kama girange achiel kachiel ni to gin gik mage ma ponono osebedo kae ka timore kendo thoth oganda penjore ni e higa mar 1980 nyaka 90 ang'o manobedo kata katimore ne nitie sir mane ichiwo kendo kata sirkal nokelo gino iluongo kata ni weche mag cost sharing mano e kind jonyuol kaachiel koda jogo mane sekta mano mar somo. Kaeto bang'e gimachielo manoduogo los kar ka e higa mar 2003 jatend piny Kenya mano Mwai Kibaki mano osenindo nokelo wach mar free primary education mano FPE Januari higa mar 2003. Kaeto bang' kapod en e telo mano e higa mar 2008 nokelo gino manowacho kata ni en subsidized secondary education. Kaeto bang'e e higa mar 2017 tend Uhuru Kenyatta kodonjo e tielo mare mar ariyo mar telo nowacho kata ni koro nitiere free day secondary education. Mano bende nogolo weche machalo kaka tuition fee ne public secondary schools mane gin day. Kaeto bang'e nyaka Ramogi Jwang' Ariga higa mar 2018 nyaka kawuono sirkal osebedo ka oro omenda. To ywak maduong' ahinya mosebedo ka nitiere kar kae mokwongo en deko mag chwalo omenda iwacho ni overcrowding kata jopuonjre mathoth ahinya manie sikunde kaachiel koda ka strained resources iwacho ni in gi library to ji mathoth ahinya biro tiyo gi library ni kama gintiere. Paro mane nitiere ka Kibaki gi tende nobiro e higa mar 2002 2003 ka ema koro chak time chenro mar free primary education ka nitie jogo mane sirogi manoting'o World Bank kod UNICEF. Riwruoge gi pod nitie kendo e riwruog pinje mangima mantiere e piny mangima gin gintiere kendo gin ema ne gi fund program machalo kamae. Kodhno ochako gowa kanye? Nikech ok awinjo notice moro amora kikonwa ni jok ma fund projects gi o pull out owuok kata chenro gi bende ochung'. Sam. You know, telo mar migosi Mwai Kibaki ne nitie gimoro achiel mane ne omiyo gifaulu kata gitimo maber sana e wachni. Mokwongo ne nitie that commitment, gima waluongo ni political will. Tiende ni jatend piny kowacho ni gima kama chakre kawuono nyaka watim to nyaka wakawe matek to nyaka wakawe serious. Tiyudo ka piny mangima ji duto te timo nadi? Ji duto te first of all sire lwedo. Then commitment bende ok dwa commitment ok en wach awacha. Mama ne maneno kaka koro telo mar Kenya Kwanza ni aparo ni gik moko mang'eny ka gi dholuo ma iye nyalo wacho ni ne giwala wala. Kisechiwo commitment mar gimoro kaka medo jiwo somo to nyaka bende iket resources, nyaka ine ni iketo mwandu moromo manyalo deliver e. To kiseketo mwandu moromo mineno ma commitment no neno ni adiera gini ikawe matek to gini in gi siso ni idwa timo gini. To koro iyudo ka support nyalo ga biro e yo mayot sana. To mano ema ne Mwai Kibaki notimo. Tiende neno fund free primary education maber. Koro en kuonde mantie nitie fuok kata gaps ema ne koro jogi biro to siro. Tineno kotimo gino progressively kamano mochopo kama owuok kosewenwa subsidized primary education. Sani an aneno ka shida maduong' mantie kata de bed ni nie World Bank, Cleo, Cleo, kata de bed ni nie World Bank. To kineno ka seriousness onge, tiende ni piny owacho ok ti matek mar neno ni somo ni en gima nyithindo yudo. To bedo matek sana attracting gimiluongo ni external support. Nikech ikonyo mana ng'ama bende tiyo matek. Koro an pod aduogo mana e wach mar commitment cha. Kibaki ne en committed. To nok onyiso commitment no by wuoyo awuoya. Nochiwo commitment no gi wuoyo kas omache bende gi resources. To kiyudo maber kinde cha resources mane Kibaki ne nitie go nene tin moloyo sani. Sani koro migosi Mbadi wacho ni gimomiyo ok ginyal finance free primary education nikech gope mwachulo. Ing'e ni gope ni to tinde ing'e ni en ema tinde oketne gik moko te. Tinde iketo mana kuome. To kata kichulo gope nitie gik moko e odi ma ok inyal compromise. Nyaka ji chiem e odi, kichulo ot nyaka ichul ot, skul nyaka ji dhi. Koro ok ibi wacho ni ne akawo gope mang'eny, nikech gowo ka sirikal okawo bende ok inyal wachonwa ni sirikal moro cha ema nokawo gope mang'eny. Gowo kokaw gi sirikal en, en piny owacho ma kata kata ibi mana bang' higni 50. Koro commitment manene Kibaki ne nitie kode ema no attract external support. To sani an kaka anene en ni bedo ni commitment marwa yom yom e wach mar education ni kineno priorities wa kama nitie neno ka watimo renovation mag ute mag piny owacho ute moko onego bed ni wakete pesa mang'eny ineno ka kanyo nitie shida koro attracting external support dhi bedo problem to mar ariyo bende ni mondo somo jiwre e piny ka onego bed ni joma chan, joma timo chenro gi bende nyaka bed ji ma iwacho ni they are consultative and inclusive nitie stakeholders mang'eny within the education sector kae monego bed ni bedo consulted e gik moko mang'eny gi but koro gima waneno ka ni en ni upo ka gimoro nitie e bunge ong'ad pesa ma kama kama from education nikech at the end of the day kata bed mana ni wan gi free 100% free primary gi secondary education to nitie ji moko stakeholders key stakeholders kaka jonyuol ma nyaka bende nitie part ma nyaka gi play mondo eka gitim nade gisir somo e Kenya ka lakini iyudo ka telo masani nitie ni kata migawo wuon mar somo mar Kenya kae iyudo ka gik moko mang'eny gi consultation tin emomiyo iyudo ka koro sometimes priorities bende waketo kama opogore iyudo kini idhi gero library maduong' to library ni onge buge ma nyithindo dhi bedogo iyudo ka sani weche mag junior secondary nyocha ineno ka sandruok nitie mang'eny iyudo ni gero idwaro dwarore mondo oger laboratories sani koro wacho ni percentage 60% mar nyithindo madhi join senior secondary school onego bed ni donjo e STEM gik mosirore gi science but iyudo ka skunde ok omi resources mag timo gigi koro wadhi bedo gi nyithindo madhi dongo to ka gidhi mbele gi somo lakini ok wamiyogi gik monego bed ni gitiyogo gige mag tich monego bed ni gitiyogo koro an aneno ka shida mantie en lack of consultation to mar ariyo lack of seriousness and prioritization mar education emomiyo iyudo ka external support dhi bedo marach but de bed ni kata na sani piny owacho wacho ni sani wadwa keto wadwa jiwo gini to wadwa timo gini kama kama lakini warem nitie kama waremie koro mano dhi miyogi dhi miyogi oteku ma migepni moko kata kaka matiye kaka Zizi Afrique Foundation nitie ways mwa bende wasiroga gima government timo but isiro mana government ka government bende ong'iso jing'o to ong'iso ni gini en gima gikawo motegno lakini sani aneno kok gikawe motegno mar adek iyudo ka koro an sani koro telo ni baga kech iyudo gima koro jatend migawo mar pesa nyocha owachono jatend migawo mar education nyocha owacho gima opogore wacho ni gibiro dok e bunge mondo omedgi pesa nyoro ka jatend nyoro ka ker nyo wuoyo nyoro ker nyo owacho nang'o ker nyo owacho ni gin gidwa dhi mbele gini koro wakia ni mar jatend migawo mar pesa cha noket mondo temwago kose Koro mano e penjo maduong' mwaduogo godo an gi duond jatend piny Kenya William Ruto koloso bang' yweyo makawo sani waduogo ka mondo mi warange nyakura mag jong'e wacho ni piny momiyo pek gedo mag kanisa to sikunde ne chal marach omenda ok chopi e kind gik mathoth mantiere gedo mag kanisa bende ok rach gibecho to pek onego bed ni imiyo gima chal nade wakaw yo masani aduogo kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Chonga gilo, emomiyo achalo kama. Chonga, emosemiyo asudo nyime. Chonga gilo, emomiyo achalo kama. Chonga, emosemiyo asudo nyime. Mondo iyud wendni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi machiegni pod wantiere kar ka chenro en mar mbaka oromo dhi nyime kod twak achiel kachiel kan ka kod Samuel Otieno ma en director Kazizi Afrique Foundation kendo jalony weche mag somo. Watemo rango pek mantiere e sekta mar somo achiel kachiel kendo dhi bedo kodi ka mar mondo mi wakoni kaka oganda bende ringo. Iwacho ni kama oganda nitiere mopogore opogore ka omiyowa paro mopogore kendo wamedo mana kole. E kinde maduogo ni an wayudo thuolo mar winjo duond jatend piny Kenya William Ruto kane oloso odiochieng' manyoro kendo warange achiel kachiel kae ka were were wacho ka ni an e chenro ka luwo chenro achiel kachiel kendo wacho ni aneni nera. Mano Sam Otieno en e chenro kodwa ka Ndiwo Bondo wacho ni en bende en kodwa ka achiel kachiel oluwo twak kendo mor gi chenro okinyi ma kawuono. John Otieno wacho ni mit ahinya kaka ukolo weche mago mag somo gi dholuo okinyi ma kawuono. Mano wach mantie kacha. MC Olwanda bende wacho ni wan kode kachiel kachiel. Winjo ni gima jatend piny Kenya nowacho odiochieng' manyoro kaeto wapenjre en ang'o ma timore? Ng'ama temo tut mar pi gi tiende? Wawinji. I just want to give assurance that education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. Jatend piny wacho kamae to kanisa ni bende osesingone kata weche mag chudo. Owacho ni pesa modhi miyo kanisa mane nitie nyoro nok odhi lande. To owacho nyaka odhi onene mondo mi opangre kode kaka datiek ger ang'o? Ger kanisa. En ni pesa ni nitiere tikete e yore moko mopogore manyalo tamo ng'ato pimo. Sam. Ang'o matimore? Mokwongo Clemo ka iketa matek nikech kanisa mane entie no en kanisa mar jo Angili to an achiel kuom members mag Angili ma Nairobi Diocese. Un ema udhi limo jatend piny. Koro jatend piny nolimo achiel kuom parishes wa. Clemo nyaka wapenjre matut wan kaka jo Kenya. Ni nitie gik mage ma muhimu e ngimawa. Ineno education kata somo en gima onego bed ni keto foundation ne gik moko mang'eny sana. Ka wabedo ni koro education ok wadwa fund, lakini kanisa to wagero. Clemo ok ine ka nitie shida ka en wanyalo bedo ni wadhi bedo gi jodolo makia somo mbele ka. Nikech koro waamua ni kar mi mondo tero jogi mondo koro Obed mariek kata kata jalolo bende dwaro mariek. Wan waamua ni koro konchiel mar kanisa mondo gero kanisa ok rach. Lakini ere kama onego bed ni wakete tekowa. Tij gero kanisa ok en tij piny owacho. Tich maduong' monego bed ni gigero en mar skul. Koro wan e situation ma wan gi nyithindo ma wasenyuolo, wan kaka piny mar Kenya. Wanyuolo nyithindo to waneno ni skul ni to samoro kata koko koko onge pesa ok wanyal timo ahinya, lakini kanisa to nyaka watim. Mano misplaced priorities en gima duong' sana madhi affect wa. To mano gino king'iye budget nitie kaka owuok e weche mang'eny. Nikech jatend ker wacho ni gini ok onyal compromise. To minister mare to nyocha owachonwa ni osechopo kama koro gigo badgi piny ni koro onge onge ang'o onge pesa. Koro wadwaro ni mondo wang'a waginene wa believe ng'a. Ng'ano mwanyalo neno ni wacho adier e kindgi kanyo. Seche moko nitie singo moko ma kidwa timo kisingri ni gimoro to nyaka imed mana gi action. To action en ni onego bed ni waneno ka resources bedo channeled on a serious note. To onego wabed ka weche mag somo gi ikawo gi seriously to twake maber. Nitie shida moro kilemo matimre e Kenya ka be. Iyudo ka pesa mineno mar somo ni, pesa ni odonjo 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 matindo tindo. King'iyo nitie pesa ma madhi e HELB, Higher Education Loans Board, en gimoro 35 32 billion. King'iyo pesa ma wuok e National Affirmative Action Fund 1 billion. CDF 20 billion. King'iyo bursary ma from the president's office en gimoro billion 3. King'iyo pesa ma koro oket mar capitation nikech million, billion 700 manyocha oketnwa e budget cha. Chiegni nus mare dhi e wach mar chulo jopuonje. Koro modong' cha ema donje e somo gi. Koro king'iyo pesa modonjo odonj ni, wan gi billion chiegni 300. Modonj moro mbunge ema chiwo, moro county government chiwo, moro women rep ema chiwo. At the end of the day kiduogo kineno pesa ni, pesa ni en pesa ma koket kar achiel to romo mondo wabed gi somo ma free. But ang'o momiyo idonje idonje kama? Idonje idonje kamae nikech koro ma en yo moro migolo go pesa moro kanyo mondo obedie mibadhi. Koro mbunge bende chamo mage gi jotije moko men gi jomong'eyo kanyo. Ang'o momiyo ok waket pesa ni ka pesa ni onego bed ni dhi e agulu achiel mar neno ni wan gi somo ma otegno e Kenya ka. Ang'o momiyo ok ket pesa ni kar achiel to gole dichiel? Kamano. To ang'o momiyo watiyo gi harambee kaka wagero kanisa gi harambee to waweyo wabunge bende samoro mbunge biro miyou klas achiel. Ere gimomiyo kar somo ka watimo gimiluongo ni tokenism. Somo ka chal kama ka wabiro to wakonyou sana. Waneno ni oroma koro mondo wakonyu mondo nyithindu odhi e skul. En gimoro ma malit. Ng'ama chielo kaneno chenro kiny ma kawuono nyalo wacho ni Kenya koro litne ahinya. Nitie ote madonjo kar kae. Ray Polo wacho kama, en midhiero maduong' ni watugo karata kod somo e piny Kenya kae. Pinje moko keto maino e somo kendo gimedo dongre. Wan to wakawo siasa kod mibadhi wadwanyo godo somb nyithiwa. Gine lit. Erokamano ahinya. Wanyalo kete pim mane e piny ma somo ok omi pek. Mibadhi okwako konde duto. Ng'ato iwinjo ka wacho sani nyathi mondo mi osom Kenya ka onego bed ting' mar sirkal. Machielo wacho ni kok inyal yudo skul ma nyathini nyalo dhiye minyalo afford to weri go. Mano e debate masani madhi mbele mar free primary and secondary education ni. Ng'ato wacho ni eri in kaw nyathini iter kama inyalo chule fee, ichul fee ne itieki. Ndhadhu mar somo ma Kenya ka, kata report ma bende ugolo kinde ka kinde. Ndhadhu kod tek pek kata teko mar kit somo mantiere godo e piny ka e piny Kenya odhi kodigni to ka dipo ni gigi biro kaka obiro ma iwacho mana ni ero wadhi siro skul omenda ni pod nitiere wadhi bedo ka wantiere gi karata machal nade migo ka. Wanego pinywa, Cleo. Wanego pinywa. Piny moro amora ma ok oketo maino e somo en piny ma ok nyal dhi mbele. Nikech Cleo gima luoro gimomiyo abedo ka ok wayawo thuolo ne somo gi population masani wantie kodo mar jok matindo kata nyithindo mwanyuologi takia ni en piny manade en piny ma samoro dhi bedo ni mondo ji biro lamo mondo kik gidag ahinya nikech shida mabiro kwako piny gik moko modhi mang'eny kata maundu kata bet abeta gi piny mar ji moko to kendo bende gima nyaka ing'e ni every generation nyithindo manie skul gi kata dhi bed ni wamiyo gi somo marach moloyo to magi ema dhi bedo engineers magi e jok madhi gero ute mwadakie to kanyo be ma dekteche dhi wuokie koro nyaka wapenjre ni to dekteche mwadhi golo e system wa sani chenro marwa kaka koro watugo karata gi somo kama gidhi bedo ji manade. Koro wan ok wanyal bedo ni Kenya ok nyal bedo ni neno ni Kenya ma koro iwacho ni gi dho ngere ni we are retrogressing. Pinje duto neno kaka koro ginyalo yawo somo mondo somo obed gima ng'ato ka ng'ato nyalo yudo. Lakini kiduoko gini kuom jonyuol to wang'i dhier ma okwako Kenya ka. Cleo nitie nyithindo mang'eny ma kata sani gimiwachonwa ni pesa mar capitation mowuok 22,000 ni nyaka 16 ni. Nitie jonyuol ma kok ichulo nigi pesano to nyithindo ok dhi somo. Free secondary education osebedo ka konyo sana kata e gwenge moa aye. Iyudo ka at least jaduong' nyalo temo ma us kata dhere achiel to nyalo bedo ni onyalo miyo nyathini gik moko moko mopogre gi school fees ni. Koro sani ka wawacho ni waduoko nyithindo e school fees to wang'iyo the poverty levels mantie kae. Tiende ni watemo ga mana wacho ni koro mzigo ne en mari. Kinyuolo nyathi to puonj to kok inyal puonje to bende obed kamano. Magi gin gik ma ok dhi kelo shida mana ni ni familias ma nyithindo gi ae. En gima dhi kelonwa shida kaka oganda mar jo Kenya. To an kaka aneno somo en gima ok onego wakelie tugo nikech gik moko te mang'eny kata jok mwadwa ni mondo obed e telo mana somo ne madhi konyogi. To kendo king'iyo kata na jok masani otelonwa mang'eny kata wajumbe wa mang'eny gin ji mosomo mana gi bursary kata university. Kinde no ne free primary onge. But iyudo ni kata mi mondo gitiek university gisomo mana through kony ma sirikal ne miyogi. Koro bed nadi ni koro sani gin ka koro seche ji mang'eny gi nie telo. To koro sani ka koro pesa onge lakini pesa to nitie ma ji nyalo idho go ndege kabayo e pinje pinje delegations moko madongo ma wakia gima dhi timo. Akia ni renovation mar ute itimo Empowerment program empowerment weekend ka weekend weekend ka weekend idhi igolo pesa. Ichoko ji igolo pesa. Nitie kata gonyo migonyo agonya ji mondo obi attend gine. Kanise ka wadhiyo to kanise wadwa gero kabisa. To school ni to koro ok wadwa. Tiende naneno ni nitie mchezo moro ma Ray Polo luongo. Ray Polo by the way en nyako ma watiyogo. Ma Ray Polo golo ni karata mwatugo ni. Karata ni dhi hinyowa mbele ka. Nikech karata ni Cleo, ka Nyasaye alamo mondo Nyasaye okonyi omiyi higni mang'eny. Cleo idhi bedo gi daktari moro mbele ka ma kok irango maber to nyalo kata yang'i kama ok onego bed ni yang'o. Koro an kaka an aneno ni ji duto te matiyo e weche mag jiwo somo ka nyaka koro chung' motegno. An aneno ni piny owacho ni nyaka sani koro watim gima iluongo ni pushback. Tiende ni piny owacho nyaka wa hold gi accountable mondo gi deliver gima onego bed ni gi deliver ma en free and compulsory education. Mokwongo ing'e ni education manyocha wan ga tiye kodo ma free no. Ne ok chudie, but ing'e ni onego bed ni wadhi okang' machielo. Ma koro tiende ni Cleo ionge rusa mar bet gi nyathi e dala ni nyathi ok dhi e skul. Mama nyocha en gima onego bed ni piny owacho timo. Mancha wan wasetemo, wasetimo sub counties kaka auchiel wasetemo gino. Gimilu ka wa support 100% transition. Tiende ni koro nyocha ne wakawo okang' mar hakikisha ni pesa ni kodhi e skul to nyithindo bende nyaka som. Lakini koro karata mosebedo ni osemiyo kata na kaka skunde gi bedo managed bedo problem. Sam, nitie gimoro ka mane jatelo moro wacho, ma en jaod bura e kaunti ma Baringo. Jamatia Sergon, woman rep ma Baringo. Ang' asome gi kizungu kae to bang'e ang' walok aloka achiel kachiel kama entiere. Owacho ni what do you get from free education? Do you get quality students? Penjo. When education is free, it's often not good. When we pay most of these bursaries, parents no longer feel responsible for ensuring their children work hard in school. En kama ichiwe bursary ma bende waselose kar ka. Ma gima otemo penjo kar ka ni en ber mane ma wayudo e weche mag free primary education kata free education. Bende wayudo jopuonjre man gi lony motegno makare. Kopenjo kanyo ni ka sirkal kata jotelo chulo bursary, jonyuol ok chal ka gima kawo kit somo ma nyithindgi somo godo gi pek madwarore. Magi omiyo inyalo kono ni pesa onge. To ka mae type mag jotelo ma wantiere godo, ok adapenj ni 2027 otim kodgi ang'o? To japiny neno gi sani kama gintiere. Mae kit paro ma jatelo moyier manie apis, ma bende osomo, ong'eyo kama gini bende ochomo. Kata joge moko bende mosiro kale free primary kata free day school. Cleo en gima lit sana. Ne higa ma sani wantie ni wanyalo bedo gi jotelo ma pachgi paro kamano. Ing'eyo ni samoro bende kanyo ma bende iwacho ni wan bende wantie kod jukumu moro kanyo. Ni bende sama bende idhi ling'o ombulu To bende parie ng'at midhi ling'o nombulu. Akia ka jatelo ni owacho wachni nikech omino gima owacho no koso owache awacha mar koro yawa dhi koda. Somo miwacho mar mok chudni, gimomiyo nokete ok nokete ni wach ikonyo jonyuol ahinya. Nene okete nikech ratiro mar chiwo somo maber e ne oganda en tij sirikal, en tij piny owacho. Ma mano is a right. Ma wan ne wadek adeka. Wadek adeka chako free primary education lakini koro kaluwore kod telo mar migosi Mwai Kibaki mane osenindo. En koro nene okonyowa mana chopo singo monego bed ni sirikal ka sirikal chopo. To ka koro iwacho ni jonyuol ok oket pek e somo nikech somo ni nono. Ere gima sirikal wuon osebedo katimo mi mondo o involve jonyuol? Cleo osebiro kae kinde moro ma wacho ni to ere gimomiyo samoro itamo jonyuol dhi kata e skul kendo chak ne wawuoyo about ginene skunde miwang'o gi mitimo ang'o ang'o gi. Ang'o momiyo janyuol ni en onyuolo nyathi to kosekele e skul kae seche moko inene kaka en emonyalo ketho nyathini. Iwacho ni kik jonyuol bi e skul kinde ma penj idwa tim nikech jonyuol biro konyo mondo penj okwal. Jonyuol gi golo ga penj ni kure. Magi gin jotelo maduoko wa chien to gin jotelo mawacho ni koro gin giwuoyo from convenience. Owuoyo mar mondo onen maybe kaka koro ng'ama support piny owacho lakini ok apar ka chunye wuon gi iye iye. Oamini kata oyie gi gima owacho no ne en gima adier. Nitie part ma government nyaka play ma en making sure ni wan gi resources moromo. Skunde go nitie kod mwandu kod gige puonjruok moromo mondo jopuonj obed ni nyalo chiwo somo madwarore to jopuonjre obed ni nyalo somo maber. Jonyuol nitie role margi mar tego kod luwo kaka nyithindo dhi mbele kod wuoyo gi jopuonje gitiyo karachiel. Skunde obedo well funded. An aseneno gwenge mang'eny ma jonyuol ose come up together mong'iyo ni to koro ang'ono ma waremo ka? To ang'ono ma wanyalo timo mondo watim nadi? Mondo wajiw kendo mondo wapong' kanyo. Koro jatelo mantie no mago e group mag jotelo ma koro higa ma yiero mabiro koro ng'ato ka ng'ato bende onego pimie ni to mano jatelo monego bed nikech mano en ng'ama onego bed ni en emojiwo somo. Ng'ano nie bunge en monego bed ni kodhi e bunge kacha chande to siro mondo migawo mar education ni omi allocation moromo. To koro ka en emosebedo gi paro kamano it means ni wan koro kaka jonyuol gi jopiny wan ono jwang'o ajwang'a koro kanyo watim kaka wahero to somo ok wanyal tugo go to somo nyaka koro sani wa hold government responsible mondo gihakikisha ni somo koro ok ketie tugo mila mang'eny ma koro ikete somo ni to ok wanyal bedo ni somo ni kuom somo ni iwacho e weche mopogore ji wacho dhok mopogore opogore. Koro nyaka sirikal ni bende decide ni koro kuom ji adek gi jatend migawo mar pesa, jatend migawo mar somo, PS mar somo mancho wuoyo gi ker nyaka gibe koro gitim gima iluongo ni putting their house in order mondo ginyiswa statement achiel. To an statement manyalo dwaro kuom ker ni nyaka obi omiwa commitment ni gima nyocha jatend migawo mare owacho cha en gima ok bi tiyo ni obiro commit to keto resources to gibiro tiyo gi partners moko mondo bende obi omed nikech somo to ok wanyal compromise. Kamano iwacho ni somo ok nyal bedo compromise, quality bende ok nyal bedo compromise. To kind gik mamoko mantiere iwacho ni gweng' mantiere kanyo ang'o moger malich ahinya ma kichung' inyalo somo kendo inyalo rango. En kanisa emoger maber mohingo kata klas gi osuptal koso ang'o mantiere kar kanyo. Kik wachna mako lweny gi jo kanisa kata kamano pod wantiere kar kanyo. Kanisa wa Mananga ogere to pod watimo mana wamedo mana go arambe mondo walose kata fence chieng' moro achiel ka kinde ochopo. Nitie penjo kae ka watieko achiel kachiel. Cleo an e chenro kae owacho ni wan kod shida e weche mag somo nikech weche adek. Mokwongo, poverty mag jonyuol en as a result of joblessness. Gini miyo quality mar somo osedok chien nikech domestic factors. Mar ariyo, sani Ministry of Education bedo led gi jok ma ok gin jolony e weche mag somo. This makes policy implementations a big challenge. Owacho ni how I wish the government can bring on board experts mag somo. Mar adek, most politicians ma bende chiwo paro kata advice jatend piny Kenya ma rais sombgi ni piny. Pes women empowerment nitiere lakini mag somo onge. Otieko kanyo ni sad. Ma brother Wilberforce Otieno mar Ruta Nairobi ka oneno achiel kachiel kane chuny boma ma Nairobi. Mano ote mooro kar ka gi wach mari mogik. Ote mari ne tend migawo ma pacho ka. Nyithindo man gi geno mag somo to po nono yudo buok kaluwore kod gigi duto. Gi gino ma jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho ni gini to ok dhi mul. Owe mana kama entiere ka watieko. Koro aneno ni mokwongo gimokwongo anyalo correct jawinjo no ni e migawo mar education wan watiyo kodgi wa collaborate kodgi e gik mang'eny. Nitie ji molony e weche mag somo kabisa. King'iyo kata kuonde kaka KICD gi nigo National Examination Council, Teacher Service Commission, nitie experts madongo kabisa. Lakini shida maduong' kabisa en shida mar adek cha. Mar politicians waketo siasa koro ema koro ema koro riembo weche to siasa ema koro ni experts an kod adier ni gin gi gin gi uwezo gi kendo gin gi teko mar chiwo paro manyalo miyo wateg education marwa e Kenya ka. I have no doubt about that. Ni advisors mag mag jat, mag jatend piny ok ok oso simple somb gi ni piny. Mano takia. Mano to ok ang'eyo ok adwa wuoye. But aneno ni waketo siasa ma siasa koro okwako wach mar education ni to dhi kethe. Nikech education ok wanyal bedo ni watiyo atiya gi wiwa. Nitie kata gine kata nonro mwatimo mopogore opogore from time to time. Tiende ni nitie evidence, nitie data manyiso piny owacho ni kae monego bed ni ukete teko. Sani wasebedo kwa go koko mondo jopuonje mang'eny ondik. Gisetemo but pod ok gichopo kama onego bed ni gichope. Ere kaka ere kaka wa finance gini maber mondo mondo odhi otimre to paro mara mogik katieko Cleo en ni watimo ne nyithindo gimiluongo ni psychological torture. Nitie nyathi moro ma kowinjo ni koro free primary education ni onge kata free secondary education to chunye chunye bedo mojony. Chunye bedo mojony kendo oneno kaka koro somo ni en gimoro mok odhi yudo. Koro waketho negi moral nyithindo kuom gik ma koro wawacho mopogore opogore gi. Koro onego bed ni kaka piny owacho onego gibed gi stand achiel. Gichung' e wach achiel to giwach ne ji gine. To moloyo to an aparo ni onego gima nyo ker owacho no mondo gi assure the country ni free primary education gi free secondary education ok dhi mul. Mano first of all is going to be a very important thing. But to mokalo kanyo ok oromo ni mondo wach awacha kamano. Onego wane action. Onego wane ka timbe ma piny owacho timo gin timbe masiro gima giwacho no. And I think that is where has been, there has been a problem. Ni wantie gi gik mwaluongo ni policy intentions and declarations mitimo atima e bath ndara kata e kanisa kata e arambe moro. Lakini koro ok wane kiliwogi. Sani koro skundewa sani madhi timo senior secondary school, skundewa especially manie gwenge mwaluongo ni sub county schools require a lot of resources mi mondo gitim nade mi mondo gibed gi nyalo mar kawo nyithindo mabiro biro e higa manyien. Ok waneno koket teko mang'eny ahinya kanyo. To ma en gima koro kata jo CDF gi gang'o nyaka bende koro waket wariwre karachiel mondo waket resources wa karachiel mondo wateg gini mondo somo obed dhi mbele nikech mano e kaka wagero piny ma wanyalo mor dakie to piny ma wanyalo mor kata chieng' moro ka wawene nyithindwa to wan gi piny Kenya ma en piny manyalo piem effectively gi pinje moko across the world. But sani to karata ni ka wadhi kode mbele to wadhi mana medo dong' chien to kendo wadhi mana bedo waloso ground mana mar bedo gimiluongo ni failed state nikech wadhi bedo gi jokuoge, wadhi bedo gi ji mok nyal tiyo tich, wadhi bedo gi ji mok nyal survive e 21st century ma koro wantie kodo ni to wadhi bedo gi ji mok nyal konyo gero piny. Erokamano ahinya. Ayudo erokamano bende Sam Otieno kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono e chenro ni mar mbaka oromo kwate mokolo pek mantiere e sekta ni mar somo. Ageno ni ging'eyo kendo koro giwinjo ni ka intiere gweng' ma Nyalenda tineno ka Jwelomino Secondary School ok oger moloyo kanisa mantiere bathe kanyo. Chandruok ni kanyo koso ang'o matimore? Ka intiere sikul ma Nyarenda mayudore malo yo Awasi yo Tho, oger sikulno molo kanisa man bathe. Jogweng' un gi ting' mar neno adieri sikunde kaachiel koda ka weche mag somo omi pek e yo makare. Sirkal bende okonye e chenro gi duto mondo mi warangi. Kik wabed gi kinde mabiro gi pastors mok nyal wacho ni somo wuok e wes machalo kama. Somo mokwongo wuok ka. Wayudeuru jok mariek manyalo somo mana ka gidhi e sikul. Wach mar hawi lo rieko awoni kinde osekalo kendo osedhi. Wamanyuru rieko kokalo e somo kod mathoth mantiere kar ka. Nyasaye mondo obed kodu, oritu kendo otau nyaka kiny ka wakelo chenro machielo mar Upiny kod Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango. Oriti masani. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka.